Chwalnwa paro. In kama intiere, osuru ochopo e kanisa, pachi en mane? SMS line oyaw en 23600 nimar ka watieko mano saa achiel gi dakika 45 wachako chuny banjo ma koro wadhi bedo kae ka en members day to koro wamiel amiela chieng' swaglaw wachako achaka kanyo gi thum rumba mayom to wadonjo e luo rap to wadonjo machiegni gi luo rap mano yeah. Watiyo kacha kod Steve Osipo Boy wadhi bedo kacha kod Omondi Mark Ngoe ma bende mwadhi bedo godo achiel kachiel kar ka kaachiel koda ka jothum mamoko bende nie luo rap mano dhi bedo diere kacha eh, Joyce ageno ni ikre e yo makare nikech kaneno Aikora, niya aikora e yo makare Cleophas adhi temo kaluwore ni ibing'e ni rumba tiwacho ni en muziki bila jasho ok imiel ahinya tinde inyalo mana ndeko wiyi mos tiendi be isoro asora mos kaluwore ni en muziki bila rumba rap cha takia ni imielo nang'o kata kamano Joma ang' wabedgo kae, ang' gipuonja ne mielo rap kawuono. Kapo nono ni nitiere kaka imielo rap. Ang' igochne ne onge na koko. Opuonja mielo rap. Eh, ang' ukoni kaka iwache Kingston, Jamaica, yo. Tok mano to ang' wabedo kod Steve Simple Boy. Ong'iswa ni nyaka no obi kae, wang'e ni nobiro kae dweche mokalo, mathoth mokalo. Nyaka sani pod no gin projects mage mosetimo ma nyakwar Ramogi Ajwang'a nyalo gombo mar ng'eyo. Tok mano to ang' wadonjo e mbaka oromo. Mbaka mwagoyo kawuono chieng' tich abich ka chieng' tich abich wagoyo mbaka kod rawere e kind tij andika kod tich ma ok ondikie ma po nono ikawo okang' mar yawo ohala mari mane maber. Wabiro bedo kwasumo paro kowuok kuom jo ohala kata jogo ma ondikre tich kigin kaachiel kod jogo mondik e tich mar mondo mi wane ane ni to ratil oyiengore kama, kumo, kumane. Omiyo kochakore sani nyaka Ramogi Ajwang' ichako chwalonwa penjo, paro, ote moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok mano moriwo nambawa mar ote machuok 23600. Facebook kacha kaka pile ibiro yudowa live Ramogi TV, mbui marwa mar X at Ramogi TV, TikTok kaachiel kod Facebook, mano Instagram bende ibiro yudo Ramogi TV achiel kachiel. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, mbui mara mar X, TikTok kaachiel kod Instagram ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Aya nyoko Ramogi Jwang' tudri gi Joyce kanyo an bende tudri koda Cleophas Oluoch kuondego duto Facebook, X kod mano mar Instagram gi TikTok yuda kacha at Cleophas Oluoch. Nyoko Ramogi Jwang' watudre sani nyaka giko miwa pachi kama intie gi ng'ama ineno go chenro in ng'ama wahero kendo watimo gini pile pile nikech in janenowa ma wageno machiegni nikech ma en En rupiny. rupiny. Mokwongo wayud thond weche. Watulipe pesa market value, ama kama sivyo mambo tu ni yale. Wan kaka od bura ma Siaya wan gi ratiro mar thicho ng'ato ang'ata oko mar tich. Oyawore nyakora mag Ejwang' kendo machiegni winj kendo ne weche manyien gi mago mag rupiny okinyi ma kawuono ka koro wachako kod mago matimore e kor gwenge ma opogore opogore. Nyinga Cleophas Luoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeu nyaka Sango. Wachako kod mano mag wechego mag lit gi kuyo ma bende okwako e kaunti mano ma Homa Bay kama yudo kanyo ni ji ang'wen otho e masira odiochieng' manyoro mano odhiambo manyoro e ndarano mano ma manotimore e junction mano ma Kasimba gi Oyugis town e apaya ma Kisii Oyugis e kaunti ma Homa Bay. Ji motho oriwo kanyo ji machuo ariyo e masirano kendo jok mamoko bende nitiere ji mamine ariyo mane ojuko masirano nojuko lorino kod apiko odhiambo manyoro. Joneno lero ni mane riko oting'o kite mano lori makamano kowuok yo Kisii otumo apiko mane rik nikod ji adek mane owuok yo chiro Nyang'iela kochomo Oyugis. Lorino otuomogi gi junction mano ma Kasimba kendo negogi kanyo kanyo mano bang' jariemb apiko no donjo e ndara ma ok orango malong'o. Komanda mar obila ma Rachuonyo South, Lilies Wachira oyango masirano. Ringre noter kanyo e kar kano ringre mantiere e osiptal mar Rachuonyo South Sub-County. Kamachielo nyaka romo ga jwang' kama pod nitiere lir gi kuyo ji 3 manonegi kama moko 6 odong' gi hinyruok marach mano bang' lisasi mano bang' mano mar lisasi kaluwore gi monj manotimore e gwenge mano ma Pura mano e kaunti ma Samburu ma otimore ka monj mamoko bende manotim e gwenge 2 mayudore Kipandasum mano kod Kiserian e kaunti ma Baringo. Monjno ma Kiserian yangore ni ne otimore kuom thuolo mar nus sa ka jamni ma kwan gi romo 60 bende ne okwal. Obila mag GSU ne oluwo ndach jokuoge mag jamni kendo duokogi e gwenge gweng'no ma Kipandasum. Jonjore yangore ni ne omonjo alworano mane ni machiegni gi sikul kapok obila mag GSU ne odonjore kodgi kendo kedo kodgi malich. E gweng' ma Samburu, ji ma onegi noter ringregi e kar kano ringre mano ma kendo mano yudo hinyruok nitiere e osiptal ma Samburu. Hatuna pahali ya kukaa, tumeacha manyumba yetu, tunakimbikimbia tu. Ile ng'ombe kidogo tulikuwa nayo imeenda yote. Sasa hapa ni umaskini. Unaona kwamba El Nino imekuja, watu wetu hawana chakula, watu wetu hawajalima, tunaumia mpaka lini? Kwa hivyo tunataka ikuifikie president ya kwamba tumesema enough is enough. Na president focus hapa, ukuje uangalie nini ambayo inaendelea hapa. I'm not guaranteed na safety ya watoto, na sijui kama hiyo mtihani itafanyika kwa sababu sijui hata kuanzia leo sijui kama watoto wameenda shule. So ningeomba huyu minister wa Interior, Honorable Kindiki, tuashua ya kwamba Lorian Primary na Pura Primary watafanya mtihani yao salama kama wale watoto wengine. Hawa ni watoto wa Kenya, wako na haki ya kufanya mtihani kama wale watoto wengine. Kama chelo kwa mgijongo duga na county ma Nairobi, rawera moro mawuok Kibra mano mayudore county ma Nairobi mano donjne kod ketho mar nego apisa mochung' ne weche mag omenda e od thieth ma Nairobi ma Nairobi Hospital Eric Maigo oyie kod ketho ni en ema nyocha onego jagono. Anna Dhiambo manochopo e nyim doho tok nyiso doho ni ng'at maduong' mano bang' nyiso doho ni ong'at maduong' kendo inyalo donjne noyie ni en ema nonego Maigo e kar dak mare ma Jamhuri. Sifros Okinda nigi mathoth. Kane ochopo e nyim jang'ad bura mar doho mamalo Kanyi Kimondo, Anna Dhiambo nosomne ketho mage kama noyie ni en ema nonego Eric Maigo. Ma tok doho yango ni Ann en ng'ama ng'ongo kopogore kod weche ma iwacho ni hike ni e bwo higni 18. Okinde mag Ann kata kamano nyono kar tiendgi ni gin gi obok Ann mag nyuol mare manyiso ni pod otin. Kaluwore kod obok manodonjne godo, Ann wachore ni onego Maigo e kar dak mare ma Woodley Estate, Nairobi, tarik 15 dwe mar 9 higani. Jang'ad bura notemo lero matut ne Ann okum minyalo miye ka en ema ne onego Maigo adieri ka Ann nodhi nyime gi yie ketho. Kanyi ochiwo thuolo ne Ann mondo olalre kod okil mage mondo olere matut gima duoko mare onyiso. Jang'ad bura nong'ado mondo Ann obi ochop kende e doho ma Kibra kama ibiro somne kethogi kendo kod jang'ad bura Diana Mochache tarik 8 dwe mar 11 higani. Achijno ibiro med geng'ne e od twech mar mine Malang'ata. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kamachielo ne koro jwang' familia moro e gweng' mano ma Konate e kaunti ma Nyamira ywago ratichgi bang' kweth jogweng' mago monjo kanyo dalagi kendo wang'o mwandu. Yangore ni kwethno ne omonjo dalano e otieno kendo ne giwacho kanyo ni miyo moro ei dalano timo timbe mag juok. Kaka jafwambo marwa James Okoth lero, familia mar miyono okwedo weche ma kamago. En lit makoro kwako familia mar jaduong' Samuel Morara e gweng' ma Konate e kar chung' od bura ma Nyamira East ka e kama jopiny manigi ich wang' ne otimo monj e dala anyuolani kendo tiaye mach kapok gichwe gi beto koda ka cham e puothe. Joneno lero ni monj makamano jogweng' ne otimo ka gichich ni min od jaduong' Samuel timo timbe juok, familia no to kata kamano okwedo wach makamano. Makuku ilikuwa ndani ya nyumba yote ili walichukua kitu, waliachilia hii peke yake. ni ng'ombe. Manguo sina, kilichomeka. Kitambulisho sina, kilichomeka. Certificate ya watoto silichomeka. Sasa naomba isaidike, hata sina yoyote nitaweza kusema. Kitu kilimpa yeye akapewa uchabe ni mtu aliusia uproti hapa chini. Hiyo mtu ni ndiye anakuja anasema ati nyumba yake inakataa kukuisha, ati inasikwa. Sasa ati hiyo mama ndiye anasika hiyo nyumba yake kuendelea. Tend gweng'no ka otelnegi gi jalup ruoth Siamani Teslin Moraa oseyo tim mar jopiny monjo dala familiano ma bende oyangore ni ne rik gisetemo timo kata mana e kinde ma okalo. Kama kuna shida tuko hapa, tuko ofisi kila wakati, tuko kijiji kila wakati, kuja leta ripoti tushauriane. Ni kitu ya usiku, watu wamekamatwa, lakini siwezi jua ni kiasi gani na ni suspects, uchunguzi inaendelea. Ochuno familiano mondo omany resruok e tesend obila ma Nyamira kaluwore gi luoro makoro okwakogi. James Okoth, Ramogi TV. Kamachalo nyaka Ramogi Jwang', jatend piny Kenya William Ruto koro koni ma osebedo kanyo, ji mosebedo kanyo ka kawo lope mag piny owacho nyalo mana resore po ni gichulo omenda ma piny owacho dwaro e lopego. Ruto mane twak e sikund piny owacho ma tiego lony mano ma jopuonj mar puonjo jopuonjre man gi ng'ol mopogore opogore okoni po ni jogo ma ok bi yie golo omenda ma idwaro kod piny owacho ibiro dargi gi thuon kaka osebed ka itimo. Kaka Judith Omondi lero, maromo kanyo heka 20 mano mar lowo mano mar Kenya Institute of Special Needs bende ji ogede kendo osemigi thuolo mar twak ewi kaka gichudo kata gidar. Ma okang' ma okwongo ma jatend piny Kenya William Ruto loso e weche lope ma kuom dwe achiel koro osebedo ka kelo wich bar e counties ma Machakos, Kiambu kod Nairobi. Ruto mane loso e kinde nyasi mar keto ayanga kar tiegruok mar thieth kod chwalo geche ne apisa mag somo e counties duto 47 okoni kinde ochopo ma nyaka koro gol achudhe ma osebedo ka timo dongruok e lope sirkal maonge wichkuot. Okoni oikore mar tieko chuth wach mar achudhe mag lowo e pacho ka. What we must get rid of in the whole of this is impunity. We must get rid of impunity. We cannot allow impunity in Kenya. You know, we all must play by the rules. We are all equal before the law. And so the people who are willing to negotiate, they should negotiate and have a settlement. That is the best way to go about it. Kata mana kar tiegruok mar Kenya Institute of Special Needs, kama ne obagie nyasini, gavana ma Nairobi okoni heka 20 mar lopgi oyaki kendo gedie kod ji giwegi. Ruto koni jogi nyaka yie chudo kaka sirkal dwaro, kata odar ka ok kamano to yo achiel achiel mar muko ma osebed ka itiyogo biro dhi nyime. This institution, for instance, had 76 acres. 20 have gone. What is remaining is 50 acres. And I'm glad that the directors raised it and Waziri. We need to regularize those who have built on this land because we cannot destroy their houses. Waje walipe. As a county, we will support that process, Your Excellency, together with the MP and the Ministry of Lands. So we are going to agree with them. We need the money to go and do the factory, so tutakata hapo, watulipe pesa. Market value. Sisi tutaenda, alafu tuende tutengeneze factory ya kutengeneza devices ya watoto wetu. Tutawafanyia valuation, watuletee pesa, waendelee na maisha yao. Ama kama sivyo, mambo tu ni yale. Director mar Kiseno mar Kiogora okoni bedo ni lopgi ne oyaki osemonogi chako kambi mar loso masinde mag tiego jopuonjre man gi ng'ol, gino makoro gin go gi geno ni dhi chopo kare. The intention of that land was to produce devices for the learners. The numbers is increasing day by day. Therefore, the effort by the president and the government to make sure that that land is back to Kise will make sure that the dream that was there to produce devices is available, because it has slowed down that particular activity because we could not be able to proceed as per the requirement. But now we are very excited today that the land will be taken back to its original desire to have the country meet the needs of lands with special needs. Kuonde moko ma weche lope osebedo ka chende kama oting'o Mihang'o, Choka, Njiru kod Kirima, doho ne omiyo ji nyaka tarik 31 dwe mar 12 mondo mi odar. Lope ma Mavoko, kaunti ma Machakos, ma bende ne osemukie ute buora, jatend piny okoni idhi chiel chakre odiochieng' ma kiny kendo ibiro chakie gedo mar kambi loso masinde mag konyo jopuonjre man gi ng'ol ma opogore opogore e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Aya, mano odiochieng' ma koni chak chielgi, warito kendo ang' koni ka kama gintiere kichielo gi nyakwar Ramogi Ojwang'. Kama chielo, jatend piny Kenya William Ruto koro ochwalo geche maromo 47 e counties duto mapacho kae mabiro konyo e chwalo chenro mag somo e counties. Ruto mane loso e skund tiego lony e puonjo jopuonjre man gi ng'ol mopogore opogore okoni gechego dhi bedo konyruok ne apisa mag somo ahinya to e kindegi mag piny koro bende chakore ayanga ma piny chakore ayanga juma manyien. Okoni chenrogo duto oseikore mago mag piny madongo. Is represented by Steve Toki. We have the Coastal County. We have Nairobi region. And we are privileged to have the governor present. Nyanza region. With examinations beginning next week, these vehicles will also improve the monitoring and distribution of examination papers across the country and the examination period tests the entire education system, and is one of the ways to ensure the system holds. What I'm saying here is that the opportunity we have next week is to test what our children have been going through, the learning they've gone through in the last 1 year. And I'm happy that it is no longer an all or nothing exercise. We are now looking at how to bring in competency-based education, that examination is not a do-or-die exercise. It is part of the exercise of learning. MCA County ma Siaya koro ni kama tek mano ka gikwedo weche mano maluorogi ni yande gin kod power mar thichoko gavana margi James Orengo to kod tend jotend migepe mago mage ma koro ka negiloso kod jofwambo. Speaker George Okode wacho ni pod gitiyo e twech achiel mano kod gavana James Orengo ka rombe ma wachore ni gisebedo kacha ka gitimo gin mana mag goyo mbaka. Lido Keyo nigi ler. Bang' weche moko liekore ni nitiere paro moro mane ochwal e od bura ma kaunti ma Siaya mageto thicho oko gavana ma kaunti no James Orengo e apisi. Spika ma kaunti ma Siaya George Okode okwedo wechego kawacho ni onge paro moro amora manie od bura ma kaunti no. Wakawo thuolo ni makende mondo waler weche mosewinjo ka fuong'ore oko kar kanyo. Wan kaka od bura ma Siaya wan gi ratiro mar thicho ng'ato ang'ata oko mar tich kapo nono ni otimo gik ma kitimo to onego thichi oko. But akawo thuolo ni mar leronu ni kaka od bura ma Siaya waonge gi paro moro amora gi sama wawuoyeni mar thicho gavana ma Siaya oko e tich. Okode wacho ni MCAs ma kaunti ma Siaya osebedo gi winjruok makare gi gavana ma kaunti no James Orengo ka gisiko gibedo kod romo ka gipango chenro mag kaunti no. Watiyo kode maber gi sani kendo wan gi winjruok. Emomiyo wan kode gi romo mag sa ka sa. Jumapil nyocha wantie kode Sakwa. Kendo Jumapil mabiro wadhi bet kode Gem. E diere kar ka waromo sa asaya. Omiyo mano kik chand ng'ato. Bende owacho ni kata mana jood bura ma iluongo nying-gi e wechego nitiere e mudho. Ng'ama ne wacho ni chal ng'ama kelo wach mar paro mar thiche oko no ema wan go nyaka kae. To wacho ni pok oneno. An awuon kaka speaker pok aneno parono. Clerk pok oneno parono. Parono onge to wakawe ni onge. Chieng' mochopo en wabedgo. Gi sani watiyo maber kendo onge gima dimi wagomb mar thiche oko. Maling'ling' osebedo ka tuomore e kaunti ma Siaya. Ne chalo ka gima jood bura ma kaunti no ok mor gi gavana James Orengo, ma wachore ni luwore kod weche moko mag orak mane gigeto yudo kowuok e apis gavana, to kata kamano mano pok otimore. Wang'eyo ni chik wacho ni jood bura ok onego bed ni timo weche mag orak. Kendo wan gi chikewa ma koyudo ng'ato kotimo orak tikawone hatua mager. Omiyo mano bende onge. Wan kama wadonje kaka od bura en ni kapo nono nomiyi orak nitie e wards, to nyaka itim gino kaka idware kendo nyaka itime e sama idware. Nyaka sani, Apis gavana ma kaunti no James Orengo pok ogolo duonde ewi wechegi. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Seche machuok kende mano bang' jotend jatend migawo mano mar jotich Moses Kuria keto e mbui mare ni oganda Jomeru gin oganda mohero lweny. Jotelo mawuok e kaunti no koro owuok oko motegno kendo kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi oteng' lwet Moses Kuria mogo kuom donjore e siasa kaachiel kod nyiso oganda Jomeru achaya. Ka otelne kod seneta ma Meru mano Kathuri Murungi, jotelogo oseyo Moses Kuria oseyo Moses Kuria kod okang' mano mar tudo matudo Moses Kuria kod okang' ma MCAs ma kaunti no nokawo mar thicho oko gavana margi Kawira Mwangaza kod achiel kuom josiasa man kod mbi maduong' e gwengego mag Masawa. Jotelogo onyiso Kuria ni oganda Jomeru nigi jaritgi kendo ok ne giwinj jatelo morem e yiero mokalo. The president that he has one look, cabinet secretary, reckless in his speech, reckless in his associations. Yesterday he posted to the effect that he is standing with the impeached governor and that it is being organized by someone in Mount Kenya who want to be the kingpin. We want to ask Moses Kuria to tell us who this kingpin is and why he is associating Meru politics with other Mount Kenya areas. Na serikali iliyokuandika wakati wewe umeshindwa, kwa saizi umeanza kuidharau, kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa na community yako ya Wakikuyu, umeruka katika Meru. Meru sio area ya kutawalwa na mtu ambaye ye mwenyewe ameshindwa kujibeba. Oyawore nyakoro mag jang kendo mane man kelo wa e giko mago mag weche manyien okinyi ma kawuono ka Joyce Polo wacho ni yawre Cleophas awinjo yie chenro mar piny wachiewo maber Kisumu Nyalenda Katuoro nyisna George Polo ni piny oru chon wuog wadhi wira an Joyce Polo mano mama Sheila erokamano ahinya ka intiere e chenro kar kae ka jomamoko bende mantiere e mbui magwa wacho ni Givi Juma ni kanyo konenowa kendo wacho ni omor ahinya ka intiere Muroni Jalang'o Otieno erokamano Margaret Oranga Safan Amore kod Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariwo osemondo chero chenro kiny ma kawuono kod Chris Otima Evelyn Teresa bende nitiere kar kanyo koro mogi jonga kayo masani Jesu dwaro duogo kod nonro mar gazet kik idhi mabor rit masani nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyakwar mokiewo nyaka Chisango warom e twak mokwongo saa achiel mar okinyi. Hii pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na kulipia mtoto pishi. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo Anthony? 100k. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek ka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke, kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso, saa aboro odiochieng'. Ikri ne wuoth makende mar Kar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ah, ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. View Travel presents Hidden Gems and Well Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani, or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha, or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand, or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703 254 254 or book online at www.viewtravel.com. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' wacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandason, Tabule, Mbilia Bell, Johnny Junior kod mamoko riwore to mana e tie dero. Kawapanjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Riwri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana e tie dero. Ngeso ka ngeso, saa 10 odhiambo, mana e Ramogi TV. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Ramogi Ajwang' dakika en 37 tok sa 12 mar okinyi kamoro amora ma intiere. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi e neno wechewa duto mag odiochieng' ma kawuono. Gi thuoloni arwaki e nonro mar gazet mitayo kod an Joyce Oduor. Kaka pile e nonro mar gazet wabedo kod thuolo mar lidho gazet kod jofwambo mabedo kodwa e studio kaachiel kachiel mar mondo mi wafuonni moko kuom weche momi pek e gazet obed mano mar The Standard kata mano mar Daily Nation. Okinyi ma kawuono abedo jahawi kendo ayudo thuolo makende mar bedo kod Julius Otieno, jandiko ne gazet mar The Star, mar mondo mi walidhni gazet. Machiegni ahinya Julius, okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew maber. Mita in? Amba achiew makare, machiegni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Erokamano. Wantiere kod gazede ariyo kae, The Standard kod mano mar Daily Nation. Julius, in kaka jandiko, iparo nang'o momiyo gazet mar Daily Nation okawo okang' makende mar keto weche mag somo ema wanyalo wacho ni omi pek to gazet mar The Standard to koro keto kaka jatend piny Kenya William Ruto dwaro ng'ado budget mag wuodhe madhi e pinje maoko kod milion 500. Ka king'iyo gazet mar Daily Nation giwacho gi gi dho ngere ni end of free secondary education. Giwacho ni chal ka gima somo manono mar nyithindo mar secondary nyalo rumo. To gitemo wacho ni nitie jopuonje mag secondary matemo wacho ni dwarore ka fees no med mondo kila nyathi ka nyathi ochul fees mondo gol wach moro mar na somo manono e secondary chan kop serikal osebedo ka ok or pesa ama oro pesa kolewo koro giwacho ni ka nyalo konyore to mondo nyithindo to ochul school fees manyalo mondo okony school mondo oran maber maonge ng'okni moro amora e diere kanyo. King'iyo Standard to giwacho gin gi sigana ka mar ker wacho ni odwa ng'ato budget mare mar wuoth e gwenge ama wuoth e pinje gi Milion milion mia mia abich. abich. Matiende ni ing'en mabiro abira ndalo achiel to bang' gazet ni wacho ni ker osebedo ka wuotho e pinje mopogore opogore osewuotho e pinje makalo 38 e mana higa achiel kende. Matiende ni ker chal ka gima gini be no I mean oneno ka jogi odonjo ne sana wacho ni "Ah, to kara chal na wuotho mang'eny to budget matigo be ng'eny kop king'iyo ka king'iyo control of budget report mar control of budget wacho ni e higa achiel mokalo ama bang' dweche 12 mokalo ker osetiyo gi milion ama ofis mar ker osetiyo gi milion 361 mana e wuoth mag travel e pinje Pinje maoko. maoko. Then king'iyo e iye kata kowuok odhi Garissa odhi Kisumu osetiyo gi pesa maromo bilion 1 matiende i total osetiyo gi pesa maromo milion bilion 1.3 mana e yore mag wuoth kende ting'en pesa nya timo gima ng'eny kabisa sana sana e yore mag somo. Aya, Julius make magi kanyo. Aneno ka gazede ma kawuono gi thuon wach ma gimiyo bet opogore matin. Kata kamano adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Kwanyalo mana neno wach ma gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono mana kaka isewacho nyaka sani gipenjo penjo kanyo ni nyalo bedo ni somo manono e skunde mag sekondari nyalo bedo ni rumo. End of free secondary education ket kanyo question mark. Ma en kaluwore ni nyaka sani koro jotend skunde mopogore opogore gisebedo ka gichwalo ng'ur. Wang'e ni sirikal osebedo ka deko ahinya mar chwalo ne oro pesa. skunde pesa. Mano emomiyo nyaka sani koro kwang'iyo kaka giketo kanyo pogruok. Nyaka sani nitiere omenda mano ma sirikal chiwo ne japuonjre ka japuonjre e skunde obed mago mag national schools, extra county kaachiel kod day schools. Wanyalo wacho ni jopuonje mantiere day nyithindo mantiere day schools ok gisebedo ka gichulo pesa moro amora. Moro Pesa amora. ma gisebedo ka gichulo en En mar mana mar chiemo lunch, kende. yes. Kata kamano sani koro nitiere 5372 ma jonyuol nyaka chul ma medo mana pek ne janyuol. Ineno ka gazet ni wacho ni gimomiyo jopuonj gi paro ama osebiro gi paro mar ni kila nyathi ochul school fees en kop lewo mar sirikal oro pesa then gi cost of living ngima osebet malo kabisa makoro jopuonj wacho ni kata bed ni sirikal kelo pesa lakini gikele kolewo kata kokele kolewo kamano bech gik moko be osedhi malo to pesa no osechung' mok mede koro pod otek ateka kop kata gidwa nyiewo gimo bei osedhi malo lakini pesa mamiyi to en mana macha macha emomiyo gitemo wacho ni dwa ka koro kila nyathi ka nyathi mondo ogolo pesa mondo school mondo giran school maber mondo somo obed maber lakini ma dhi bedo pek kabisa kuom jonyuol sana sana ma yuto gin piny mane ma sirikal osebedo ka konyo nyithindgi kop yuto gin piny aparo ni kapo ni sirikal nyalo yie kod jopuonjegi aparo ni onyalo bet mzigo maduong' kabisa kuom jonyuol sana sana ma yuto gin piny lakini ma en mana paro mar principals ma paro mar jotelo mar jopuonje mag secondary koro akia ni sirikal nyalo yie gi pachgi no mondo omed school fees ama ginyalo tamre mondo obed kaka sani entie no. Nyaka sani wang'eyo ni jopuonjre ahinya ahinya to mago mag sekondar, mago mag day school, kuom higni 15 gisebedo ka gichulo mano omenda mar chiemo Mar chiemo kende, kende, ha. kata mano mar migago e skul. Kata kamano nyaka sani koro gibiro kale pek matamra gi nono. Wach ma kamano aneno komiye pek e it gazet mar 4, mano mar gazetni mar Daily Nation. Kwanyalo mana dhi e it gazet mar 4 kanyo, mano mar gazet mar Daily Nation ema koro fuone wachno Ma giwacho e yo maber. makare. Giwacho ni principals ama jotelo mag secondary gidwaro, gisekwayo serikal mondo oyie gi pachgi mar medo school fees. Koro wakia ni serikal dhi yie, lakini king'iye kama gima lich ka en nyithindo moa e familia ma yuto gin piny. King'iyo yo dala kucho, nitie nyithindo mang'eny masomo gi basari, nyithindo mang'eny mabedo man gi sponsors, nyithindo mang'eny mok nyalre, matiende ni ka ogol, kapo ni serikal ogolo capitation ama ogolo wach mar chulo gi school fees, nyithindo mang'eny nyalo wuok e school ama nyalo drop out of school. Awinjo kama ma en wach ma kata ka jopuonje wacho kamano, lakini dwa ka serikal owuoyo kodgi maber mondo one ka kanyo ne, to mondo gichop ane agreement to kanyo maber wachop ka mondo wawuo, mondo wawinj ni kae mwanyalo chulo, ka jonyuol nyalo chulo, ama kata kaber, ama ka rach kabisa to gidhi mbele kaka gidhi sani ni. En an koro sirkal dwa ka be ong'iyo kaka pesa ioro chon, then bech gik moko kaka buge ang'o mondo oduok piny matin mondo skul oyud kaka ginyalo run e yo maber. To sani de ber, Julius, wang'e ni skunde iloro kuom thuolo mar dweche 2. Dweche 2, yeah. Jopuonjre mago mag timo KPSEA, KCPE kaachiel kod KCSE bende gidhi timo penj margi. Gidhi timo Ang'e ni penj, yes. penj ma kamago biro bedo ka rumo dwe mar 11. Penj duto koserumo, sirikal nitiere kod dwe 1 mano mar Desemba. Mar ponono ka ber onego bed ni gichwalo omenda ne skunde kata jumbe 2 kapok oyaw skunde. Mar mondo mi koyaw skunde, To skul jopuonj kik bed kod midhiero kod moro midhiero. amora. Lakini mano ok timre. Seche moko iyudo ka migawo mar somo wacho ni Treasury olewogi, seche moko pesa oseyud lakini pesa bedo diverted dhi kata e yore mag chulo ji ama dhi yore mag loso yore mag barabara, gik moko ma kabila go. Lakini sani pod nitie thuolo maber mar sirkal jipanga. Dweche 2 ok tin. Adwa ni wadhi Sirkal mana nyalo mapiyo jipanga. piyo. Kwawere kod wechego, kwanyalo dhi it gazet mar 5, inyalo mana ketnwa it gazet mar 5 kanyo. Nyaka sani koro migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae. Othicho oko paro mar chulo jood bura mosedhi e yweyo kata medogi omenda maderom 100,000 ewi pension ma gisebedo ka giyudo. Kata kamano, iwacho kae ni mano migawo mar omenda owacho ni nyaka sani ne gidwaro ni med nyadidek, mano triple the pension for lawmakers, ahinya ahinya to mago manotiyo e kind higa mar 1984 nyaka 2001, Gachiel. mar mondo mi omedgi 100,000 e wiye, ka giwacho ni mano biro medo pek ne budget ma piny Kenya. Mano adier. Kop king'iyo sani jogo yudo, sani jok mano retire ama wabunge mano retire kuom higni mane iwachogo osebedo ka yudo pension mar 33,000 e higa, e dwe ka dwe. Lakini koro king'iyo bill ama gima chik ma chik ma jogi temo choro ni wacho en jogi ochul 100,000 e dwe ka dwe. Lakini Treasury wacho ni pesa no dhi medo burden ama dhi miyo osigo kabisa kabisa jo Kenya ma sani umia gi tax mang'eny. Aparo ni en adier, kop king'iyo jok wabunge mane retire kochakre higa mar eluf achiel prochiko go eluf achiel mia ochiko gi praboro gang'wen nyaka eluf ariyo gachiel, ging'eny. Ma king'iyo pension ma kila ng'ato dwe ka dwe dhi bet 100,000, en pesa mang'eny ma Treasury koro nyaka dhi adhiya, rang pesa maber ma en na billions mang'eny madhi accommodate ama dhi chulo wabunge mane ose retire chon go. Aparo ni en wach ma Treasury ayie go wach gino maber kop sani kila ng'ato umia koro kaka idhi med tax kop jogi mondo ochul pension ok dhi Nyaka bet sani maber ahinya. Wang'eyo ni bill ma kamano ne osir kanyo kod jaod bura ma Sirisia mano John Waluke ma bende en ba ne en gi paro mar mondo mi ochwal pension ma kamano kowuok e shillings 33,000 e dwe ka dwe nyaka 100,000. Kata kamano nyaka sani koro giwacho ni a mano ok en gima kare. Nitiere bank slip moro kanyo ma bende nochwal kanyo ma Waluke nochwalo kanyo ka bende onyiso kanyo ni nitiere kata jogo ma bende notiyo e terms 2 mano nyaka higa mar eluf ariyo ma sani yudo 7,000 mano dwe ka dwe, mano omenda matin ahinya. Kata kamano wang'e ni pesa mibiro bed kichulo kata jood bura mane osetiyogi ma pod ibiro bedo mana pesa mar jopiny. To adier adiera sani piny Kenya nitiere kama tek ma ma en ka burden ma komednwa po nono inyalo kata med Kendo osuru kwan gi osuru ma ijuogo. Mano adier kabisa. Lakini aparo apara kop asebedo ka cover bunge ndalo mang'eny. Aparo ni jood bura nyalo kalo chikni. Ginyalo kale. Lakini Kaluwore ni gin bende gin affected. Gin be, yes, gin kanyo. Koro aparo ginya kalo. Koro ng'at manyalo konyo jo Kenya en mana ker we kotamre sign mondo gino obed sheria ama obed chik. Lakini warito ane kaka od bura dhi amua ama dhi go kura ka gino chopo mbele gi. Adwa ni wadog nyaka it gazet mar ariyo, mano mar gazetni mar Daily Nation. It gazet mar ariyo mar gazetni mar Daily Nation, kwanyalo mana yudo it gazet mar ariyo kanyo. Nyaka sani koro nitiere achich ma bende ne itudo kod nek mano mar jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda, mano mar od thieth, mano mar Nairobi Hospital, Eric Maigo. Nyaka sani koro nyadendi Adhiambo noyie e doho ni en ema nonego Eric Maigo. Gino ma bende noweyo okil mare kod buok. Ondiki kae ni lawyer dismayed as client pleads guilty to killing hospital manager. Matiende ni oseyie ni yes, natimo ketho. Oweyo okil ka dhoge omoko. Wang'e ni kinde duto okil ka chung'ni to ng'ise ni aa, kik kik iyie. Iyie. Kata ka nitimo kik iyie. Koro but sigana ne wacho ni lawyer Samuel Aroya mane en ochung' ni nyako ni Anna Adhiambo e kes ni notemo kone ni kidhi kata kidhi mbele judge kik iyie ni in maninego Eric. Eric. Lakini kata kamano nyoro nyowacho ni nanege. Matiende ni koro lawyer be obuok ni to oyie nang'o nonege to noasekone ni kik onege. Lakini koro kaka oseyie naparo ni either court nyalo amua mondo odhi otimne medical check up ama otere atera e jela direct koro ose plead guilty kaka bedo charged iluongo ni as guilty, Guilty as as charged. charged. Nyaka sani koro wang'e ni osebed kitimo nonro kata king'iyo kapo nono ni nyadendi Anna Adhiambo en jago mosebedo maduong'. Wang'e ni e piny Kenya kae ng'ato iwacho ni en adult kata ong'ang'o kosechopo higni 18. 18. Nyaka sani koro iwacho ni kaluwore kod oboke ma bende ne oketi. Nyaka sani koro oseyango ni an en adult kata kama nyaka sani koro ibiro med tim nonro matut. Kata kamano ang'eyo ni familia mar Eric Maigo to kale lit kaluwore ni nek en gino marach ahinya. Ok ber, Onego bed ni nek, giyudo ber. ratiro to giyudo adiera ni ang'o momiyo ponono an ne onege. Notimo kamano. Mano. Aya, adwa ni wadhi mana mbele mapiyo piyo. Kaluwore ne nonro mar gazet, walidho mana mapiyo piyo, ok wanyal donje matut ahinya. It gazet mar auchiel, mano mar gazetni mar Daily Nation. Mane en jatend piny Kenya mar abich, mano Uhuru Kenyatta. Nyaka sani koro osechako, wanyalo wacho ni osechako timo apedha, ahinya ahinya ne jogo mantiere e duond bura mar Jubilee, to obalo kod obalo Jubilee. gi party no. Nyaka sani koro wacho ni kapo nono ni in e duond bura mar Jubilee, to ne oketi ka e kamiti moro amora to koro ibiro goli oko kaluwore ni koro ponono ni paro magi ok chal kod mago mag Azimio. Mag Azimio. Iseloko tanga. Nyocha tich adek aparo nyocha speaker mar od bura Moses Wetangula oyie gi wach mar Azimio mondo gigol Sabina Chege kaka iluongo ni minority deputy whip ama jalup whip mar minority National Assembly. Aparo mano ema nomiyo Jubilee moral ama nomigi ilo mondo giwach ni koro gidwa dhi golo jok ma obalo gi party ama jok mobalo gi chama mar Jubilee ei od bura. Nitie ng'enygi nie komiti ging'eny ko Jubilee nigi wajumbe machopo 28 29, lakini wacho ni ng'enygi osebalo gi cham gi party no, koro gidwa mondo Jubilee obed part mar Kenya Kwanza mar Ker William Ruto. Lakini nitie jok modak kaka Mwenje giri Uhuru Kenyatta wegi odag king'iyo Muradhi gi Kioni giwacho ni hapana, wan Azimio ok wanyal dhi e Kenya Kwanza. Koro nyoro ne giwacho ni kapo ni jok mosebalo gi party go pod dhi mbele balo to nyaka giwuog e committees manoketgie kaka jokanyo mag Jubilee ama jokanyo mag Azimio. Haya, mana kaka ang'isi nyakwara Ramogi Ajwang' ni wan walidho negi mana matin tin. Wach ma pek mar wach nyakwara Ramogi Ajwang' inyalo somo mano it gazet mar auchiel mar gazetni mar Daily Nation. Adwa ni wadhi nyaka it gazet mano mar 14, mano mar gazetni mar Daily Nation. It gazet mar 14 otudore kod midhiero mopogore opogore ma nyaka sani podi medo kwako mano gavana e kaunti ma Meru. Wang'eyo ni nothiche oko kod MCAs e kaunti ma Meru. Nyaka sani koro MCAs ma kamago odiochieng' ma kawuono e odiochieng' mogik ma koro speaker mar od buch kaunti mano ma Meru onego bed ni chwalo ne senator mano speaker ma senator Amason Kingi mano report mar kaka ne gisethicho oko Oko governor. Mano gavana margi Mwangaza. Kawira Mwangaza. Mano adier king'iyo sheria wacho ni bang' ndalo maromo seche 48 ama ndalo 2 dwa ka speaker mar county assembly mo ogolo governor gi mondo o notify ama okon speaker mar senate no wasegolo governor ni by impeachment, koro wakelo ni kaka senate mondo odhi mbele gi kaka chik dwaro mar impeachment. Koro Mwangaza nogolo ofis chieng' tich adek matiende ni kapo ni nyoro ne ka gimiyo senate ma speaker wachno to kawuono e odiechieng' mogik. Matiende kochako wik manyien koro senate nyalo chako ayanga winjo kes To mar Julius, korka koro iparo ni Mwangaza nyalo tony kendo e tielo mar ariyo? Asewuoyo gi senators mang'eny, sana sana nyoro nya wuoyo gi senators koa Azimio gi Kenya Kwanza, lakini ng'eny gi wacho ni chal ka gima ji mang'eny ool gi mama ni. Akia ni kopang'o ok anyal ng'eyo, lakini jok manya wuoyo go wacho ni chal ka gima gi ol gi mama ni. Ka koro jokorgi wegi ema wacho ni giol kode, koro senator dhi wacho nang'o? Koro waritane mokwongo ne senator konye nowacho ni grounds ne weak. Koro waritane wane week manyien ama week maluwe no to senate dhi wacho nang'o, lakini aparo ni en gi tich matek kabisa mbele senate. Adwa ni watiek kod it gazet mogik, mano mar gazet ni mar Daily Nation. Nyaka sani koro iwacho ni migawo mar somo kaachiel kod migawo mochung' ne wechego mag pur e jogo ma koro gin joloch ahinya, mano e budget maduno ma bende nosomi. Nyaka sani koro migawo mochung' ne wechego mag omenda okawo okang' makende mar medo omenda madirom bilion 29.31 mabiro konyo e chwalo somo ahinya ahinya mana e yor scholarship ne jopuonjre ma koro nitiere e mbalariany e hikgi mokwongo. Ma en okang' makare ahinya kaluwore ni onego bed ni isiro somo makare e pacho kae, Julius. E, ma adier ma en iluongo supplementary budget ama budget matin ma serikal mar Ruto okelo e budget maduong' mar higa mar 20 2022-2023 budget ma ker nosomo dwe mar auchiel higani. Mae budget mokwongo ama mini budget ma biro under the main budget ma Ruto nokelo, lakini jogi wacho ni education gi weche mag pur ema yudo omenda mang'eny e budget matin ma sirikal okelo. Matin mano sirikal pod jiwo mana weche mag pur kaka mag fertilizer, weche mag subsidy, weche mag nyiewo kodhi, gik ma kamano ma aparo ni ber sana sana seche ma ji dok e puodho puro ka koth chakre kama. Ai. Adwa ni machinglo moro omako wang'e it gazet mar 20 kae mana kwatieko. Nitiere wach ma bende wachore kae. Jatend piny Kenya William Ruto noseyie mar mondo ne obro duoko piny budget ma bende itiyo godo e wuodhe ahinya ahinya to e pinje maoko. Kata kamano kwaneno machinglo ma kamano, akia kwanyalo yude achiel kachiel mar mondo mi nyakwa Ramogi Ajwang' bende onene machinglo ma kamano. Nyaka sani koro ochalo ni nitiere ng'ama lawo jatend piny Kenya, entiere kanyo e carpet makwar. Kineno weche ma owacho kanyo, aya aya ayie, abiro ng'ado budget mara mar wuodhe madhi e pinje maoko, Julius. Yo, chal ka gima gin e crossroad. Ng'ani wuok koni, chal ka gima jalupne a koni to en oa koni, koro giromo kanyo. Matiende ni jogi temo wacho ni ok ker kende ma ema wuotho e pinje maoko, en ker nyaka jalupne, en sirkal magima ema wuotho oko. Koro gin e crossroad, waduok budget ne piny koso wadhi mbele gi wuoth, to gin e red carpet gi te. Koro giwacho ni okay, I will cut my travel budget. Ah, nyaka Ramogi Ajwang' bende nyalo nyisowa ni en machinglo ma kamano okawe kaka adwa ni wang'i ang'iya gazet mokwongo, mano mar gazet mar The Standard. Wang'i ane ni to The Standard nomiyo weche mage pek okinyi ma kawuono. It gazet mokwongo mano mar gazet ni mar The Standard mana mapiyo piyo kapok watieko en kotudore kod machinglo ma bende wang'iso ne nyakwa Ramogi Ajwang' mana gi sani. Nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto owacho ni odwaro ng'ado budget mag wuodhe madhi e pinje maoko kod milion 500. To omenda ma kama owacho ni biro bedo ka siro somo ahinya ahinya to ne jopuonjre manitiere kod ng'ol. Owacho kanyo ni omenda ma kamano ibiro bed kitiyo godo e loso kata gero kumoro minyalo los godo assistive devices mag jogo mantiere kod ng'ol. Wang'e ni nitiere nyithindo mopogore opogore mantiere kod ng'ol. Moko kuom gi dwaro ndikni ma ginyalo Ma wuotho ginyalo godo. konyore. Kata kamano ok gisebedo ka giyudo e yo makare. Pesa onge, Mano yes. emomiyo jatend piny William Ruto koro wacho ni we asir weche mag somo. Lakini ng'eny seche moko wacho yot moloyo timo. Gik ma kabila kiwacho ni dhi ng'ado budget nigi 500 million to pok kelo supplementary budget moro amora e od bura mondo ong'ad budget no. Then mano en ena wuoyo ma gima osetimore onge. Koro warito ni labda ker nyalo oro gino e od bura mondo ong'ad budget ne. Lakini kata king'iyo kaka osebedo ka Kowuotho e pinje maoko nyaka gi iye ka ka foreign travel ama wuotho maoko kende nokawo milion 661 to odwa ng'ado milion 500. Akia ni koro dhi bedo ni ok owuoth wang'ni odhi were gi wuoth gi weche mag wuoth kabisa kabisa koso odhi timo nang'o. Ko milion 500 e budget mar State House en pesa mang'eny kabisa. Kwadhi mana mapiyo piyo, wach machielo ma bende gazeti mar The Standard omulo kanyo, nyaka sani koro jopur mag oduma e pacho kae odagi yie kod sirikal mar mondo mi ginyiew gunia achiel mar oduma e nengo mar 4,000. Wach ma kamano omi pek e it gazet mar 20. It gazet mar 20 mar gazeti mar The Standard, nyaka sani koro jopur mag oduma dwaro ni sirkal ber to sirikal onyiew gunia achiel mar oduma e nengo mar shillings 5,500. Mane ma ponono wacho ni giwacho ni nyalo konyogi e yudo ponono kata loko ohala e yo makare. To nyaka sani koro sirikal dwaro tiyo kod omenda madirom bilion 4 mar mondo mi ginyiew milion 1 mago mag gunia mag oduma e pacho kae. Aparo chieng' mane jatend migawo mar weche mag pur iluongo ni Linturi owacho gini e Senate, nowacho ni cabinet nomigi bilion 4 mondo ginyiew bando gunia milion 1 e nengo mar 4,000 gunia ka gunia. To apajo ne nitie senators mane openje ni to iparo ni pesa mar ama bei mar 4,000 odongo tin kabisa kop king'iyo pesa mane jopur otigo mondo giyud kata ama cost of production mar kata gunia 1 ohingo pesa no. Mano tiende ni gidhi i asara ma gidhi loss mang'eny kabisa kabisa, lakini nowacho ni kaluwore gi yore mag sirkal kaka subsidy mar fertilizer gik ma kamano giparo nengo mar 4,000 en nengo maber, lakini Linturi nowacho ni ok gichuno japur moro amora mondo odhi ous bando gi e sirkal ama ous ne sirkal. Kapo nitie ng'at manyalo nyiewo bando gi bei maber moloyo ma sirkal golo, then ok otamgi. Mana kaka ne jatend migawo no okon Senate ndalo chieng' manowacho ayanga bei mar oduma. Aya, weche mag ohala mane gazeti mar The Standard okinyi ma kawuono. Wanyalo wacho ni koro jopur mag kahawa e pacho kae koro nyalo buonjo. Wach ma kamano nitiere it gazeti mar 23. Ginyalo buonjo kaluwore ni Java sani koro biro chako nyiewo kahawa kowuok kuom jopur. Nyaka sani koro ondiki kae ni biro bedo ka nyiewo gunde 10,000 mag kahawa kowuok kuom jopur e pacho kae. To magi duto timore kata magi ber ma bende sani koro biro ayanga. Tok ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua notimo limbe mage e gwengego mag pinyno mar Amerika kata European tour, kama bende koro ne omiyo piny Kenya oyudo omenda mado maderom euros milion 72 kata bilion 11.4 mano pes Kenya ka makoro biro miyo jopur mag kahawa at least yudo ber. Wang'e ni sekta mar kahawa en achiel kuom sectors ma bende osebedo ka kale midhiero maduong' e pacho kae. Julius, mana mapiyo aparo maber ma at least koro ma kata king'iyo sore ma wach mag limbe ma jatelo dhi oko wuotho mang'eny king'iyo gi kabila ma koro limbe ne chal ka gima duoko ama kelo ber ne piny ma Kenya. Mano ber kabisa, lakini kik girang kahawa kende, ging'iyo nyaka weche mag tiang', weche mag sukar, mondo kata ka nitie areas ama nitie regions ma pidho kahawa, but nitie areas mang'eny mabe pidho bando, pidho ang'o mabe dwa ka sirkal ong'iyo mondo ong'i gi soko ama market maber oko kucho. Julius, adwa ni walor nonro mar gazeti gi kanyo. Kata kamano bathe kanyo bende waneno ka gazeti ni mar The Standard omenyo mano nek mar nyadendi mano ma bende nonek kanyo mano neg e gwengego Eldoret. Kata kamano kama sigana ma kamano nyakwara Ramogi Ojwang nyalo somo e it gazeti mar 6. Ka bende bura ma kamae do mamalo ma pacho kae nokawo seche madirom kata minutes kata thuolo madirom dakika 45 mar mondo mi giwinj bura ma kamano ma bende nonega nyadendi moro kae e yo ma ok ni kare. Wacho kanyo ni how Kinuthia brutally murdered Ivy Wangeci. En wach malit ahinya kendo wantiere kod geno ni familia mar mosenindo Ivy biro bedo ka yudo ratiro e yo makare. Wach ni mogik ka waloro nonro mar gazeti, Julius. Aparo ni kawuono gima wanyalo luwo en wach ni wane ka Jomeru dhi kelo ne Senate ma speaker wach mar impeachment mar governor. Then wane gima bipartisan committee wacho yo mar kama gintie Naivasha kop gidhi mbele wuoyo. To awinjo ni kawuono ginyalo wuoyo gi jo media mondo wawinj gima giwacho ni to gisewinjore kose nitie pogruok e paro. Erokamano. Erokamano ahinya Julius kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi e nonro mar gazet. Nyakwar Ramogi Ajuang' kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet. Gazet momori e kind mano mar The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. Wakaw mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod twak mokwongo e chenro mar Openj Twak. Kawuono tudore kod usuru mar lamo. Mi imedo mana kete e Ramogi TV mondo ing'e ni ratil oyiengore kanye. Kik idhi mabor. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. This church is all a lie. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Nilikwambia mara ngapi usipost hiyo video? Would you die for your church? Get out of my church. Shamba la Wanyama. Available now, only on View Sat. Thoth ranyisi mane oyud seche ma ipimo tuo mar kansa ne ofwenyore ni ok gikel tuo mar kansa. Kik iluor dhi e pim kata timo screening. Dhi e pim nyalo reso ngimani. Bedo ni in kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adni buch tho. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial star 802 hash or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Halo. Habari yako Susan? Nzuri sana. Nakupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Ningetaka kukujulisha kwamba you are a winner of 500,000 shillings. I think you are cheating. I'm not believing. You will believe it when you will join me in studio next week. Oh. How you play is by dialing star 487 star 3 hash. Play with as low as 50 shillings. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Oyawore nyakora Ramogi Jwang' kendo machiegni wantiere kar kae mondo mi watwagane kodi kachiel kachiel. Okinyi ma kawuono e gino madabedo kae ka walose en twak ma bende osebedo kamako dhood chuny oganda. Iwacho ni en dhoot ma iye ahinya, mano kotenore kod wechego mag din kod mago mag alam, kotenore kod wechego bende mag osuru. Ma osuru mar lamo. Osuru mar lamo ni biro kawuok kanye? Paro ichwalo gi counties mopogore opogore nyakwar Ramogi Jwang', to machiegni sani nitiere mano mawuok kacha e county mano ma Kisii. Jotelo e county bende ma Migori bende osechwalo ywak margi kaachiel koda ka gigo ma bende koro giwacho ni ooyo kama gintie sani ere kaka onego bed ni itayogi e yo madwarre. Riwruoge bende nitiere mago mag jodolo mawuok e county ma Kisii, mano motis kanyo ni Kisii Pastors and Clergy Forum, ma bende osekwedo mano chenro ma MCAs kadho paro mano mar juogo osuru e wi rombe mag lamo kata crusade mago bende mantiere kata mitayo e kinde ma otieno iluongo ni kesha. Sani bende nitie paro mantiere kar ka, kata bed ni county ma Nairobi ka intiere kacha Jeevanjee Gardens kidhi yalo kacha nitie omenda monego bed ni ijuogi ichulo kacha kapok ichako timo chenro machalo kamagi. Tiende nang'o? County bende koro oneno ni nitie kama ginyalo yudo yuto kakalo e wechegi mag alam. Wadabedo gi twagni gi thuolo mar dakika 40 mabiro mondo mi wabed ane kod ng'eyo, wawinj ane ni jodolo to gin to giparo ang'o kotenore kod osuru machalo kamae. Adhi tayo chenro ma kawuono, twak mokwongo e chenro mar rupiny. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar mokewo nyaka Sango. Sani koro achaka achaka kanyo koro mag Jwang' nitiere gi welo e studio ma Kisumu kod studio ma Nairobi. Ang'e ni ang' gimiwa paro mopogore opogore kama gintiere kar kacha. Antiere kod mano Bishop Reverend Argwing Sioto kantiere e studio ma Kisumu. Bishop oyawre kendo machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono. Mose oganda Luo ka iwuok mano kadho wath ma Nam Lolwe okinyi ma kawuono. Oyawre uru duto nyikwa Ramogi Ajwang'. An Bishop Argwing Sioto, an e dho wath ma Kisumu ka, an mana e tie nam. Amosou kendo arwakou duto. Erokamano ahinya. Kawuono wadhi bedo kanyo kwa twak kodi achiel kachiel wawinj ane pachi kotenore kod osuru ma bende koro iwacho ni ero ochomo kacha ute mag lamo kata chenrogo mag alam kuonde mopogore opogore. Machiegni ahinya mano Bishop Argwing Sioto ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. E studio ma Nairobi Kenya kora Ramogi Ajwang' ok an kenda, antiere kae kod wendo ma bende wadabedo kae godo achiel kachiel mondo mi wabed ane kod ng'eyo ni chenro gi duto mago mag alam ma kata osebed kata ka itimo e yo machalo nade. Mano kama wadhi bedo kae kode achiel kachiel, mano jadolo bende, mano Reverend Fanuel Abong'o ma bende wantie go okinyi ma kawuono. Mose oganda Luo kama thuolo ni mokwongo wabiro Ramogi TV kata chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Mose oganda wa mondo wabed gi thuolo mar ng'eyi koro matut ka wachako twak. Erokamano Cleophas. Iluonga ni Fanuel Abong'o. Ajatich Nyasaye, an wuod Kisumo Nyaera. Yesu owara, ayalo e dala ma Nairobi ka. Wan gi kanisa miluongo ni Growing Faith Church. Ayudora Mathare, moro nitie Dandora, to wantie Pipeline bende. Ago erokamano kuom thuolo ma wayudo mar mondo mi watwag e chenro ni e Ramogi TV ka. Erokamano ahinya kendo machiegni. Nyako Ramogi Jwang' wadhi adhiya tir nyaka koro e sigana ma koro bende wada winjo kar ka. Jogi osebedo kaka loso mago joyalo mawuok e gwenge mopogore opogore. Mana kaka naselekoni kanyo, jogo mawuok kacha e county mano ma Kisii, mane machiegni kanyo mane wawinjo kata odiochieng' manyoro. Koro ka giywak e wechegi mag osuru, tiende nang'o? Wanyalo mana winjo gi ane kaka gintiere, kaeto bang'e ang' wawinj ane duondgi kotenore kod wechegi duto mano ma gisebedo kacha ka gitemo dhiro, mano ka gintiere e gweng'gi, mano ka wantiere kodgi kanyo achiel kachiel, mano ka gintiere kacha e county ma Kisii. Wanyalo mana neno gi kanyo Ramogi Ajwang', mano riwruok ma gintiere go kar kanyo, mano ka gidhi mana nyime, nikech gigo duto ma gintiere go kanyo achiel kachiel, mano ka gintiere e rombgi mano mantie county ma Kisii. Ne giwuoyo ka gintie boma ma Kisii, mano bang' bedo kanyo kod romo ma kanyakla ka koro giseyo parono mano mar MCS ntiere godo mar chako wechego mag juogo osuru ewi rombe mag alam kata mago mag crusade, mano ka gintiere kanyo ka gitayo kata ma gitayo e kindego mag otieno, mano bende ntiere kar ka. Sneaking very punitive tax measures against the principle of freedom of worship that includes crusades and the permits for Christian power nights, commonly known as keshes, we condemn with the strongest terms possible. Nasi kama kanisa la Yesu Kristo tunadai uhuru wetu wa kuabudu, iwe ni usiku na mchana. Na pia tunaomba kwamba kaunti yetu ya Kisii ikubali ya kwamba kuna tofauti ya kesha na makerere. Tunajua kwamba makerere ni mambo yanayohusika na mambo ya neema. We also reduced, we actually scrapped off the plans, the money that people pay for plans for churches. So whoever is going to construct a church in Kisii County will not be paying for plan approvals. It will be free. So in one way or the other, we're also encouraging people to construct churches and also worship because it's their right. So the issue of the church tax, as has been put clearly by my colleagues here, it is not there. That proposal has not seen the light of the day. It has not been assented by His Excellency the Governor. And the Governor is out, and he has already confirmed that he will hold a meeting with all the clergy in Kisii County so that they can have a forum where they can iron all these issues so that we can have a conducive environment for both those Christians and those who are not Christians, because as a government we must ensure that our people are safe, those who worship and those who don't worship. Aya, nyakoro Ramogi Jwang' wiyo kanyo pok okete chik, to poni ma en paro manitiere ma moko nyalo bedo ka ni koro igolo kata magi bende nyalo chopo kata e counties wa, ere kaka inyalo ti kodgi e yo makare pono wadhi duoko piny mano ratiro mantiere mano mar alam e kinde gi ma wantiere okinyi ma kona achaka twak kae kod Reverend Fanuel Abong'o. Iwinjo sigana machalo kamagi, sirkal odonjore gi tijego mago mag kanise, kanise bende wacho ni koro osuru bende koro nyaka gichul, en osuru mar alam, diwacho ang'o? Cleophas, gima kuongo anyalo penjora mokwongo en achiel. Devolution government wayudo ochakore 2013 after yudo chik matiyowa e Kenya kae e 2010. To penjo machanda ni sani koro en higni madhi 12 ka wasebedo gi devolution government. Governors machien kacha nyogero counties ma inyalo kwan king'iyo kata na kinde Governor Kibutha Kibwana nonwang' ka en jal manotiyo maber kabisa kuom higni 10. To kindego onge kanisa mane ochajo, onge lamo mane ochajo mondo eka oti maber e county government. Kwang'iyo county wa ma Kisumu, professor tiyo kacha cha malong'o kabisa to pok ochajo lamo eka mondo mi oyud pesa monyalo run go county government. Koro mae ok ang'eyo ni en paro manoa kure mondo mi governors or governor or county mondo obed piny kawacho ni koro wadwa ni mondo mi wachaj lamo. Nyaka ne nyuola kata nyaka nachak lemo pok nawinje ka lamo ichajo. Kata Yesu nowacho ni amiyou nono to chiuru nono. Ok ang'eyo kuma lamo idhi chaje. Koro ok ang'eyo gidwa chajo lamo per ward, ok ang'eyo ni gidwa chaje Per sentence ok ang'e ni gidwa chaje nang'o. Mano e wach machando ji. Dibed ni paro nitie ka ewi weche gi mago mag kit kaka itayo weche gi mag alam. Wasenyo kanyo ka itemse ahinya weche mag alam kod mago mag crusade kod mago mag kesha kuonde ma ji odake. Dipo ni mae gima nitiere kar ka momiyo paro ma kama biro. To bende kaka inyalo taye mondo kanise oti makare kod county kata 10 counties mopogore opogore. Lamo emosebedo katayo kuonde ma ji odake go. Lamo emosebedo korito jogo. Kata Yesu nowuoyo kowacho ni pok uyudo nikech pok ulamo gi nyinga, pok ukwayo gi nyinga. Koro lamo en gima muhimu sana ma ok onego bed kata ni jok man modak e alwora ywak. Kapo ni nitie chandruok moro mar koko, to ok onego bed ni chajo. Onego bed ni ing'iyo kaka wanyalo regulate koko no. Nikech ka koro idwa charge koko, ni nikech koro ugo koko ne joma odak kanyo endo, koro nyaka igol silingi moro kata ka 500 ae tigo koko. Dong' jogo dhi medo hinyore kabisa. Onego bed ni sirikal bedo piny gi jodolo to wacho ni residents bende ywak kawacho ni ka un e kesha to koko ng'eny. Koro kanye ma wang'iyo ni to wanyalo timo nang'o? Wanyalo duoko sound mar instruments piny, koso wanyalo timo kesha nang'o? E yo ma ok interfere gi jok ma bende odak e alwora ma kanyo endo. Kata kamano gima ng'eyo ni kanisa to en gima muhimu ne community, kendo lamo en gima ber kabisa. Muma nyisowa ni lamuru ma ok uweyo, pray without ceasing. Koro ok wanyal weyo mak walamo. Kendo mano gima nyaka sirikal ng'i ang'iya gidog e pachgi matut, kendo gibed piny gi jodolo to gine ni to ere kaka wanyalo balance gini. Lamo ok onego gichungi, lamo ok onego gichaji. Erokamano ahinya. Bishop Argwings Sioto machiegni ka en e studio ma Kisumu. Pachien mane kotene kod wechegi mano osuru mar lamo. Nyaka sani paro biro mopogore opogore. To en ang'o manyalo bedo ni dekel paro machalo kama? To bende pach jo kanisa kata jodolo kuonde mopogore opogore bende ichoko ka gik ma kamagi pok ochako? Cleophas, adwaro mondo awach ni mokwongo agoyo erokamano ahinya mondo urwaka e studio mar Ramogi kani mondo atudra kod jodalawa kuom weche ma kamoro wasewinjo ka iwacho. To mokwongo adwaro mondo awach ni nyaka wabed joratiro. Mokwongo sirikal pok owacho ni gidwaro chajo lamo. They have counties emose propose levies ma gidwa keto on jok mabiro joma tiyo gi grounds mag county on lemo kaka Nairobi kanyo nowach ni ka in Uhuru Park to nyaka nitie gima nyaka ichul mondo mi ibed e ground. Adwaro mondo anyis jopiny ni paragraph 10 the first schedule mar Income Tax Act chapter 140 470 nogolo oko institutions mag lemo mondo mi ochul osuru. Mak mana ni joma mag chulo osuru gin kuonde mag ran kaka schools, kuonde mag ran kaka hospitals, kata ka gin gi buses, kata ka gin gi buses to buses go giyudo pesa to gichulo. But chik mar Kenya nyaka sama wawuoyogo ni pod otamore ni kanisa ok nyal golo osuru mondo owach ni gigolo osuru from gimiluongo ni tithes, offerings and donations. Mano chik odagi. Now the question momiyo chik odagi ma Cleophas en ni nyaka wang'e ni the church is a partner with the government, and so ka un in partnership gi sirikal to nitie gik ma ubedo exempted ma koro ok charge mondo utim. So adwaro mondo awach e this forum ni number one, nyaka kawuono onge chik mosedhi od bura mar maduong' mamalo ni kanise dwa golo osuru. But gimosebet mantie ma governments, local no, county governments suggest en ni kuonde mag budho ma waluongo ni parks, ka idhi mondo idhi leme to nyaka ichul gimoro. And this one they were doing because Cleophas, we must accept ni inyalo bedo e park tinwang'o ka jomoko yalo kacha, ng'at machielo be yalo kamachielo kacha, ng'ani be yalo kamachielo ka. So ka giwacho regulation en ni kise register kata onyisi ni ichul siling 20, It, they will know ni gidwa designate ni kanye monego itimre nade mondo ibede. So these are just proposals mag county government, but in the national government, the constitution, the clause manitie in chapter 470 of income tax paragraph 10 pod otamore ni kanise ok nyal ok nyal chulo osuru kuom gimiluongo ni tithe, offerings and donations. And Cleophas nadwaro mondo awachi mapiyo ahinya ni e higa moro ne nitiere lweny mane duong' e kinde Thika Road Baptist Church kaachiel kod KRA mane idwaro ni mane otergi e court ni mondo gichul osuru because ne gin kod a lot of money, ne gin gi almost 5.5 billion. O Justice Majanja nowacho gi kisungu ni I therefore find and hold that since tithe offerings and the fair free will donations are not income chargeable with income tax, it is not necessary for the church to seek exemption. The learned judge based his decision on section 3. So signal lal owadwa, but gima dwaro awachi en ni proposals mag this county government onego ji obed abeda piny to wuo kodgi mos mondo wane ni ere kaka itimogi. Kadwaro mondo alos on issues mag keshas. Therefore, adwaro mondo awachni ni it is true ni freedom of worship is there. But nadwaro mondo awach ne jowetewa ma walemogo kaachiel ni freedom of worship is there and the right of a person modak e ode be is also there. So gigi onego wa consider mondo wang'e mana kaka owadwa nowacho ji obed piny, to ka ji osebedo piny to wang'eyo ni gik mwatimogi be gin gik makonyowa. Kech if somebody is preaching there, ng'at machielo is preaching here, ng'ato to en puodho achiel to ok oparnegi mondo ng'ato koro odhi kama chielo owuog Jivanji Garden odhi Uhuru Garden, ng'ato be owuok Uhuru Garden odhi the other side mar Komarok mondo odhi otim gino kuro. So an kae kama position na and pod adwaro mondo akwa government ni kadipo ni paro moro biro biro mondo gi tax churches, we will strongly condemn and we will not accept that, because already the church is being taxed. We are taxed. One members magola and as a bishop I pay tax. So kagolo tithe mara ere kaka ibiro tithe ibiro tax money position. Aya, erokamano ahinya. Mane penjo mantie kaka ng'ato koro kogolo achiel ewi 10 tiende nang'o ma koro kadhi e kanisa. Nyalo bedo ni oyud ni kanisa ka bende nitiere yuto machielo, koso ma en yo mar thiro jogo mawuok oko kwan gi kar romgi ka giwuok ka gidhi yalo kumoro amora. Waseno gi bura Nairobi kar ka. Ka nitiere archives kacha e chuny boma ma Nairobi ibiro nenogi, ka en Jivanji ibiro nenogi. Po nono ni mae gima sirkal mag counties bende nyalo bedo ni nigodo e paro mondo mi one ni adier yuto mantiere kar ka oyud yuto mobup kaluwore gi choko mantiere. Nikech ka county ma Kisii kuom ranyisi en osuru no maderom kata 20,000 mano mondo mi bed kacha gi weche mag kesha. Kirango county ma Nairobi ka nyaka ichul omenda moro mondo mi koro idhi yal Jivanji mondo mi yal e chuny boma, kata kida wuotho kama chalo na nyaka ichul gimoro mantiere. Nyalo bende ni yo mar thirogi gik machalo kamagi ma jok moko koro space achiel matin mana ka studio ka ng'ato yalo kama intiere kanyo to an ayalo kar ka tarik moro achiel to bende gigore kanyo gi weche moko machalo kamagi. Ang'o manyalo miyo paro ma kama bende med donjo e bombe moko? Cleophas, gima ang'eyo ni kata chon ne wan gi pewe mag sirikal kaka Uhuru Park, nitie pewe kaka Nyayo, nitie pewe kaka City, Kasarani. Chakre kinde machon kata joyalo mane biro ga yalo kuondego e pewe sirikal go ne ichajogi to gigolo gimoro mondo mi gitim chokruok kuonde machalo kamago. Koro ok en gima ne chakore kawuono, en gima osebedo katimore. To gima ng'eyo en ni sirikal onego ononre ahinya matut, nikech kodok korka weche mag yalo e crusade, ing'e ni koket chokruok mar crusade pap kaka Uhuru Park, jok ma a Mathare kuchocho in biro nwang'o ka ok gibi yudo thuolo mar biro nyaka Uhuru Park, nikech samoro ng'ato dwa winjo wach Nyasaye to onge kod fare madwa gole kucha mobi koni kendo ang' ochak owuog ka mochak otimne nade odog Mathare. Koro mano emomiyo inwang'o ka kanisni ma bende nitie ground bende loso chokruoge moko ma wanyalo wacho ni gitindo to bende ok gitindo nikech gima moro piny ruodh polo en ni ka ng'ato kata achiel kende oweyo richone to oduogo ir Nyasaye. Mano e gima muhimu. Koro inwang'o ka kinyalo ket wach mani koro mar mondo mi osol osuru kuom chokruoge mibiro ket mag crusades to kanisni matindo ma bende nigi passion for souls gin to koro gibiro timo nang'o to gionge gi pesa. Wach mar ariyo madwa nawachi, sirikal onego ng'e ni kanisa play a very big role. Nikech kata ma e Kenya wa ka king'iyo, skunde duto manitie Kenya ka, majority of them nochaki gi kanisni. Ibro nwang'o ni nitie skul miluongo ni kama kama en under ACK Church. Skul ma kama kama nochak gi AIC Church. Skul ma kama kama nochak gi Catholic. Skul ma kama kama nitie kacha cha ochak gi sitam. Churches mopogore opogore. Ibro nwang'o ni majority of the schools ochak gi church. Koro church is playing a very big role. Kanisni, I mean, skunde ma kanisni gigero gi, gigero gi mana gi sadaka, gi tithes mawuok ka. Ok ni pastors dhi chamo tithe go, gi offerings go. Gitiyo go mar mondo mi gi develop go piny kendo mar mondo mi community bende oyud konyruok. Mano e gima timore. Nyaka sani kanisa mari mantie bende uchulo osuru? In fact wachulo osuru. Nikech ing'e ni nitie kanisa to nitie din. Kanisa chulo osuru, an kanisa. Cleophas in iwuon in kanisa. Ja bishop mowuoyo na en kanisa. Achulo osuru. Then kaka din mar Growing Faith, every year wachulo returns. Tiende ni an kaka kanisa achulo osuru, plus joma ni kanyo go chulo osuru, to din bende chulo osuru. Kamano. Ponono kutimo kata crusade magu kata rombe mopogore opogore kaunti e Nairobi. Bende kata grounds mutiyogo bende gin moko michulo koso gin ga moko manono? Nitie moko manono. Nikech nitie moko manie ei estate. Manyiso ni nitie moko ma ichulo. Nitie michulo kaka ma akwano ni kaka Uhuru Park, Nyayo and grounds go. Mago ichulo. To nitie moko matindo manie ei estate. Ma idwaro ni mar mondo mi ichop machiegni. Yesu nowacho ni wuog oko kanyo ende dhorangach kanyo nitie nyapunda moro motwe. Nitie ma koro wawuok e dhorangach kanyo. Mondo mi wagony nyapunda moro motwe. Mano bende nitie pewe matindo tindo mantie e estate. Ma mago to ok chul. Mago ok chul. To koro kapo ni mae gimoro mantiere kar ka nikech ero e kinde mane Nairobi Metropolitan Services koro ne tiyo Uhuru Park kod mano ma Central Park bende ne olor. Kendo mago nomiyo joyalo moko odonjo kanye? Odonjo e chuny boma kendo gichako yalo. Kuom ranyisi e kaunti ma Nairobi kende, mondo mi koro ichak yalo mano ka entiere e chuny boma kar ka, nyaka ichul 1000 pile ka pile mondo gino ochop kare. Magi joyalo ma bende kinde moko inyalo pacho ni gin gi kanisegi koso gin ga mana mayalo mana e street ka to gitieko giwuok. Ok ing'eyo ni ei wach Nyasaye ka wan gi fivefold ministry. Wan gi evangelist, wan gi prophet, wan ga teacher, wan ga apostle, to wan gi the fifth one, prophet. Jogi ng'ato ka ng'ato nigi ofise to ng'ato ka ng'ato nigi tich motiyo. Ng'ato kaka evangelist inwang'o ka en burden ma en go en mar wuok oko mar dhi yalo injili. To luong man kuomi no en obro dhiri mibro nwang'o ka in kata gauja matin to bora ni nwang'o kama dhano ochokore tidwaro mar mondo mi iyal injili no. Mano tim mane nitie kata Yesu kane owuotho kane onwang'o kama ji ochokore to nyaka nodir wach. Kowacho ni piny ruodh polo ni machiegni koro repent. Ada ne make kanya dhir Bishop Argwings Sioto kani e studio ma Kisumu. Bishop erokamano ahinya ilere yo makare bende wan ka kod jadolo Rafael Abong'o. Kendo wamedo mana Fanuel Abong'o ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono kar kae e studio. Wamedo mana nono kendo watemo ni ng'eyo ni gin gik mage ma osebedo kaka timore. E muma achiel achiel ma bende wasomo to bende joyalo kaachiel koda ka jodolo bende tiyo godo. Kanyo wacho ni mi Kaisar mar Kaisar to mar Nyasaye bende imiye miya Nyasaye. E kinde ma koro oganda biro to iwacho ni 1/10 kata tithe cha ichiwo ne kanisa. Bende en thuolo manyalo wacho ni kanise bende koro ochak achaka chudo e kinde ma gitimo nyasi mopogore opogore. Kuom ranyisi e kaunti ma Nairobi, 20,000 pile ka pile ne jogo madhi bago wechego mag alam mag crusade e alap ma Kamkunji. Kwan ma kamano medore ka dipo ni josiasa bende odonjo e gik moko ma gida timo, gin to margi koro chopo kacha 100,000 gi wiye. E gigi matimore, 1,000 pile ka pile, mago e wechego mag yalo ka intiere e boma kata kamoro amora ma untiere. Kuom ranyisi miwa kata korka kori e kanisani, bende uchulo osuru, to osuru ni ka ichule, ichule ga e kidienje mage mondo mi oganda owach ni ok en osuru manyien ma po nono sirkal nyalo bedo ni biro iru. Usebedo kaka ka ichule titime e yo mane? Erokamano, erokamano ahinya Cleophas. Wan gi chandruok matin mag signal ka, akia ni in inena maber, anto ok anyal nenou. Wayudi, wayudi e yo makare. Okay, erokamano ahinya, iwinja? Erokamano ahinya Cleophas. Gima adwaro mondo awachi en ni mokwongo adwaro mondo apogra gi jowetewa ma Kisii on plan building mag worship centers. Nikech awinjo ka giwacho ni gidwaro ni mondo mi gin giged ma kata ma planners notice kik migi, kik gichul anything on planning. I think that one is irresponsible. Kendo ng'ama is a civilized and patriotic mohero pinye ok nyal yie mondo wach machalo kamano. Because ka ok kidhi gero kanisa to isegoro kanisa ni michulo ng'ama goro kanisa kata inyiso members gi mondo okonyi goro. Those people are using skills. Then itero mondo obed approved ni gima idhi gero ni idhi gere machalo kama. Omiyo apogora kodgi kendo awacho ni nyaka giikre mondo mi gichul osuru mar planning ka gitero gigo e county hall mondo mi obed approved. Mondo kik wager shoddy things ma ok beyo ahinya mabiro kethore kata biro nego jokristo bang' kinde matin. Mar ariyo, adwaro mondo awachi ni kanisa chulo timo gimiluongo ni return. And return nikech koro en pesa koro iluonge ni osuru. Each and every year kanisa kawo return mare monyiso go the number of people ma entiere go, the bona fide members, officials mantie kanisa no, to oduoko that return. It is not a lot of money. It is a money ma aparo ni sirikal dwaro mana mondo ong'ego ni is this church still existing? To kochopo ndalo moko tinwang'o ka kanisa ma ok oduoko returns go to files gi kano. Now, ka wawacho ni ka wawuoyo about a church, nyaka wabed very particular because kanisa, no, this, state ok ng'i kanisa kaka the church ng'iyo church. State ng'iyo kanisa as the building moger manitiere kanyo maluongore ni Holy Trinity Church in Africa. Koro ka giwacho ni Holy Trinity Church in Africa is a church, gipogore kaka wan wang'iyo individual, kaka owadwa Fanuel wacho ni en kanisa, ochulo osuru. I accept that. An achulo osuru. Tachulo osuru as Bishop Argwings Yoto. Ok achulo osuru as a born again, somebody who is born again Christian. Achulo osuru kaka citizen mar Kenya ka. Kanisa natimo return. Gima wakwero ma ok wabi yie en mondo mi sirikal obi gi paro moro masekwer ni mano pok giwacho. To ka dipo ni gibiro biro gi paro moro ni mondo mi form our tithes, our offerings, our donations, our pledges on all other money ma kamoro wayudo mondo obed tax, mano ema wabiro tamore. Because gimomiyo watamore ma pesa gi igolo kuom pesa mosegol tax already. Sirikal kawo tax kuom jokristo ka giseyudo pesa gi kuonde ma gitiye kata kuonde gi mag ohala. Eka jogi kosegol tax to gibiro gi pesa gi to gichako gigolo 10%. So kanisa ok nyal yie ne sirikal mondo mi ochak owachi ni koro gichako gibiro e kanisa mondo ginyis jo kanisa ni this month nyiyudo tithe maromo kama, nyiyudo offering maromo kama. Matiende ni ka gipo ni gin gi paro mar kelonwa those tax equipment ma kaka kwatieko to wandiko, that one will be highly resisted. Kendo aparo ni it will not see the light of the day nikech mano ok nyal timore. Lakini in summary, adwaro mondo awachi ni nyaka sama wawuoyo ni the church has not been taxed. It is tax exempted on the offertories magigolo, the tithes magigolo, and the offerings. But ka kanise gi nigi institutions like giran matatu, mawuok e Mathare kadhi kadhi e area 4 kabiro town, kata mawuok Korokocho kadhi kama kama, mago nyaka gichul osuru, because mano ka in japiny ma is a patriotic madwaro dongruok mar piny. But wadwa Cleophas, wiya ok nyal wil makanyisi ni kata ka wagolo osuru, but wakwayo ni osuru gi bende otigo maber. Osuru nyaka tigo maber. Kech kok otigo osuru maber, to onge tiende mondo iket jopiny mondo ogol osuru. Kawuono ni aparo ni mano kamoro wang' nobiyo miyo adana wegi kanyo, but gima temo mondo awachi ni please, please, the government, kata ka udwaro mondo mi wagol osuru kuonde ma waleme kata kuonde ma kesha mondo wayud those grounds, no problem, because grounds go nitie gi joma ywegi gi joma timo gi nade, mano ok watamore, but nyaka bende ung'e ni are they amount ma biro ma ng'ato nyalo afford, nikech kaka koro mana wadwa Fanuel wachono, samoro a Mathare to odwa ni mondo obi oyal Jeevanjee Gardens, tidwa keto ni osuru mamalo. Adiera mano bende ok ber. Onego bed mana gimoro matin ma control the movement manie iye kanyo. Aya. Bishop Argwings Sioto, kapok aweyi studio ma Kisumu kar kanyo, bende isiro parono mano mar tiyo kanyo chiwo siling 1,000 mano kuom joyalo ka jayalo e boma ma Nairobi ma man Jeevanjee kacha, to koro gin kar siling 400, siling 500, mano kama gintiere kar kanyo, ni onya bedo kitime e yo machalo nade? Nitie mago bende mayalo Aga Khan Walk, nitiere mayalo kacha Uhuru Park kama gintiere. Jok mantiere Jeevanjee kende onego bed ni chulo kacha siling 500. Bende paro ma kama kiwacho ni ero onego orang ane ni joma joyalo mage mantiere kar ka, inyalo tiyo gi rapim machalo nade mondo ing'e ni jayalo ni loso siling 10,000 odiochieng', ka wach ni en ochulo 1,000 pile ka pile, kata samoro ok owuok kata gi siling kacha, en oyalo ayala to otieko to owuok? Cleophas, adwaro mondo awachni ni I totally don't agree ni sirikal mar county dwaro pesa kuom these people mondo mi gi make money. Kadipo ni gidware from that perspective, then they are having a very sinister motive ma ok bi konyogi. Because gimomiyo awacho ni gin gi a sinister motive ma ok bi konyogi, the Bible tells us in the book of Ecclesiastes chapter 5 verse number 10. Awacho somo gi dho Kisungu ni he who loves money will not be satisfied with money, nor he who loves abundance with its in its camp. It is all vanity. So an gima atemo wacho ma pod adwa chung'e en ni this is just what we call control. So that kaka wuon ada dhi yalo Jeevanjee, taweyo ni Jeevanjee no adhiye gi speakers ma an man Jeevanjee kanyo kende, mano emomiyo a register mondo achul 1000 shillings manyiso ni I'll be in Jeevanjee. And Cleophas, you know, ni kata mana kawuono ka wang' wawuok godhiambo mondo lunch time ka ok wachiemo bute the opposite kama wachieme kodi kanyo no, to wawuok ni wadhi Jeevanjee, you will find ka nitiere five speakers ma are actually preaching. And mae gima kata mana wadwa Pastor Abong'o Fanuel will agree with us. Why should we really be about 10 people mwawuoyo makoro kata gima wawacho ok winjre? Preaching of the gospel en gima iluongo ni proclamation. Idwaro ni mondo iwach gima ng'ato winjo mondo mi ng'atno olokre kuom gimiwacho. Ok en goyo koko kaka wacho ni goyo koko. I don't really believe ni onego bed goyo koko. Onego bed proclamation. So ka dipo ni sirikal mar county dwaro ni mondo olos pesa, then they are very wrong. They are not going to be satisfied. Because mano Muma wacho. To ka dipo ni sirikal mar county dwaro ni mondo mi gi control the movement and the proclamation ma ok ji te wuoyo. I want to tell you, Aga Khan Walk ne wayale gi ne wawinje ka Wanjiru ni yale ka nowacho the glory is here, and I was seated there listening to her. To ne en ng'ato achiel kende along that by that time. Then the people felt ni there is offertories moko ma bende igolo, josadaka ma jomoko golo. Koro inwang'o ka sani kidhi Aga Khan Walk ndalo moko, tinwang'o ka ng'ato yalo gi but posta, but power house kacha, ng'ato nitiere but national building ka. So it is not really making sense. Aya. And it is confusion ma Erokamano. nitiere in the Christian world. And this confusion, ema ka dipo ni the government, the county government dwaro ni mondo control, I don't have a problem with that. Erokamano, But ka Bishop gidwaro ni mondo Argwings. giyud pesa, they are very wrong. They will not be satisfied. Aya. They will not be satisfied. Adani mag paro ni kanyo wakaw yweyo masani ka waduogo nyakwar Ramogi Jwang' wakawo ote magi mabedo kata kiyore mbui magwa mag SMS kod mano mar Facebook mondo mi ka waduogo watiek atieka koro wech wach mogik kawuok kuom Arwing Sioto kaachiel koda ka Reverend Fanuel Abong'o mantiere go e studio kawuono bang' ka giseduoko penjo kaachiel koda ka ote ma intiere go kacha. Ornwa ote machuok SMS line wayawo en 2 3 6 0 0 1 live e Ramogi TV Facebook, X kaachiel koda mano mar YouTube. Tudri kodwa kacha achiel kachiel tikonwa pachi ni into yudo e yo machalo nade. Akaw yo masani kik idhi mabor. Jipange ushinde na mbiu sasa. Joyce amekam kuchukua cheki yake. Hiyo ni do ngapi unaona iko hapo hivyo Joyce? 500,000. How does it feel to be this rich at this point in time in the economy? Good. Ungependa kuambia nini watu nyumbani? Wa dial star 487 star 3 hash. Nilicheza mara 3 na nimewin. Jipange ushinde na mbiu sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandason, Tabule, Mbilia Bell, Johnny Junior kod mamoko riwore to mana e tie dero. Kawabanjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Riwri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana e tie dero. Ngeso ka ngeso, sa apar odhiambo, mana e Ramogi TV. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Kara nyako mane miwa chuny odhi kanye? Gin gisedhi jatelo. An nang'eyo ni nyakono bokelo weche machal kamagi. Robi, in itemo wacho ang'o? An gadier ni nyakono dwaro pesa eka mondo okony Param kawuono. Ning'eyo ang'o? Ng'at miluongo ni Sarabjit Singil no en ng'at momewo. En ng'at manigi teko ahinya ma wan ka wawuonde onge kaka wabo dak e Punjab ka. Wan wadwaro ahinya ng'at moro amora ma rembe en AB negative. Ka wayudo ng'ano chunye, nyalo reso ngima ma nyathina ma Param. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Nyakwar Ramogi Jwang' machiegni en mor mara ni pod ikete Ramogi TV ka wadong' mana gi dakika auchiel kende to watieko. Koromo kanyo sa sa achiel gi 52 to watieke kendo walore. Joyce Oduor ikore ka moro mar mondo mi odonj kar kae. Owacho ni koro dakika 52 kanyo koro wawuok wawe chenro mar ng'e jothumbewa koro chaka achaka kanyo koro e yo makare. To sani wayudo ane ote ma bende isebedo kachak ioro e mbui magwa mag SMS kod mano mar Facebook ma bende koro bironwa achiel kachiel kar kanyo. Mane Jacinta Apiyo wacho ni mano nyiso ni sirkal ok omiyo kar lamo duong' kendo loko od loko od loke od ohala. Owacho ni the sole purpose of church is soon losing its meaning since it's being it's it, it will be considered a business entity. Owacho ni Ruto luor Nyasaye mar Kenya koro dhi marach. Erokamano ahinya Jacinta. Barak Ndama wuod Kadem wacho ni ute lamo tima, timanye ang'o? Osuru ochok mana e chirni gi apeini. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ote machielo chieng' Lovad Luvad wacho kanyo ni church is nobody's business apart from God alone whom we fellowship. Erokamano ahinya kuom ote mari. Wuod Adhis wacho ni ka giwuok e kanisa to giduog e udi. Owacho ni ka kitedo rech ijuogi, ring'o tijuogi, gweno the same nikech in gi pesa. Awuoro wach Wuod Adhis. Owacho ni mano Afolabi nying, nyinge un go madongo dongo e Facebook kanyo. Donge nochung' e altar mowacho ni en jakristo mapek kogoyo koko ni Bwana sifiwe. Dong mago e joma nomiyo pesa, nomiye pesa ndalo kampen ka. Owacho ni an ok adwar donjra e kind jok ma ong'ere kendo gin osiepe. Weuru William ochok pesa mamiyo momiyo jo kanisa. Rigiji nochung' e altar mowacho ni wach kura ma 2022 en lweny e kind jo kanisa gi jok ma ok gin jo kanisa. Kendo nowacho ni for this for the first time Kenya had a God fearing presidential candidate. Erokamano ahinya ijuogo podi. Auto Johnny wacho ni kwani en osuru ma jachien yawa. Mr. Ruto we ketowa gi weche manono. There is no business being carried out in churches apart from worshipping. Ero Onyango Sara wacho kanyo ni yani osuru oseluorore ma koro chopo e lamo. Wacho ni omako piny omako piny to mana, jodo, mana jodolo wang'ni ema ochomo tir. Erokamano Nyarogara. Koso idwa chaje pa miracle. Awuoro. Mogik, Maurice Ochieng. Kanyo to sirkal riambo. An nyaka ne nyuola pok nawinjo ni kanisa golo osuru. Ino kata ji bende pod kia ni kata returns ka bende ka ichulo ga. Koso jogi ok dhiga. Wacho ni piny ema orumo. To jatendwa ni nigi kech sana. Pano pach Maurice. SMS kacha wacho nade? Clevers mosna Bishop Nayoto. Amor ahinya kendo asiro chajo lamo kachiel kode an Reverend David Aguko antiere kar kae. Mwaka Muyawa Kandara bende wacho ni nitiere kar ka. Mos ochopne Reverend Fanuel Abong'o kendo wacho ka ni Joseph from Migori nie chenro. Piny orumo makare Ramogi TV ma Lamek omedo mano mar Oyani Masai. Ramogi TV ma jaote Dan awinjo maler kan Kisumu Karateng' Chulaimbo kan kae an nabi wuon nyota. Wacho osuru no idwa kawno wacho ni wadagi chuth nono to abolamo ne joma nie sirkal mondo wechego giwe chuth ber. Aya, Reverend Fanuel, ochopo kama koro watieko. Pachi kotenore kod ote madonjo kar ka gi gino ma dikon sirkal kata tend counties mopogore opogore ma ponono pok ochwalo paro ma kama to gintiere godo kaka achiel kuom yorego mag gayo wechego mag crusade kod mago mag kesha kata mar neno ni otagi e yo mowinjore kaachiel koda ka ote mantiere kar ka ami thuoloni. Erokamano, awinjo kaka jopiny wuoyo kendo kaka gigolo maoni margi e wach ma sirikal dwa ni mondo owuog go ni. Jacinta okele kowacho ni sirikal ema chal ka gima dwa ni mondo koro mi kanisa obed giro kar ohala nikech kagi kaka gineno kaka sirikal dwa kelo wechegi to mano gima ok wadwar kendo Ochieng' owacho ni, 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 ni kanisa ok, ok en kanyo endo mar mondo mi obed business. It is not someone's business. To mano en adier kabisa nikech kanisa ok mar ng'at achiel, kanisa en mar, mar ji. An gima anyalo wacho ne sirikal ni en ni mar mondo mi girade gi Kristo. Girade gi Kristo. Josol osuru ne nitie kata kinde machon. Zakayo ne nitie, ne solo osuru. To sama norado gi Yesu mochopo e ot, nochako mana confess kowacho ni Ruoth, Adhi kawo nus mar mwanduna mondo mi aduok ne jodhier. Koro sirikal ni kik nyanyasa jodhier mar ni gidwa ni mondo okaw osuru e gimoro amora. Reverend ma omoso bishop awinjo kowacho ni en oyie nosiro bishop. Bishop olero maber kowacho ni wach ni odagi, ok noyiego, odagi, ok en gima ni kare. Sama nowuoyo cha mowacho ni sirikal ong'i kata kapo ni nyalo keto gimoro matin, but bang'e koduogo tieko to wacho ni wachno ok oyiego. Koro an bende ariwora gi jodolo mamoko. Kama awinjo ka bishop wacho ni jodolo ma Kisii wacho ni gin ok ginyal chulo sama gidwa gedo. Nitie plans mag gedo to nitie sheria miluwo. Mano kidwa gero kanisa to nyaka i cooperate gi county government mondo iluw sheria kaka onego bed ni itimo. Ka architect nitie to onego bed ni dhi ka county government itimo the necessary madwarore. To konego bed ni gitamore ni ok ginyal timo gima owinjore. Wan bende kaka wan jotich Nyasaye onego bed ni wamiyo sirikal luoro, I mean luor, not luoro, luor. Koro ok wadagi cooperate gi sirikal, lakini gima wawacho en niya, wach mar chajo kawo osuru e tithe and offerings, kendo wach mar chajo, wach mar ni dhi yalo kuonde ma ji yale. Cleophas, watiek kawacho niya. Nawacho ni nitie fivefold ministry. Ng'ato ka ng'ato nitie kaka muoch kae. Muoch makayo pastor opogore gi makayo jayalo. Jadolo moro ma bende osiepna ma wuonwa iluongo ni Bishop Matthew Monde. Nopimona kaka noyalo Jivanji kanyo endo. Jaduong'no ne wuok okinyi wuotho gi tiende mondo mi odhi oyal. Yala yala nikech en passion ma en go. To ang'o momiyo nowuok kamano? Onge ng'ama ne miye pesa kindego. To chunje mang'eny nokonyore ma ji mathoth sani mokadho e lwet jaduong'no mana nikech yalo neno. Mano is just a sacrifice. Koro ji owe ma, jo sirikal owe mondo mi ji oyal injili. Counties mapok o adopt gini kata mapok obet piny, mawinjo ka chal ka gima gini kayo gi mondo mi gibed e piny. Giwerego mano satan ma gikemea kabisa. Kik gibedi. Kik gibedi. Giwe bet, nyakwara Moge Giwe Jwang'. bet. Mano Reverend Fanuel Abong'o ma bende waloso godo jayalo ma bende timo tich mare mane kar dak mano ma Mathare mantiere bwo Nairobi kar kae. Bishop Argwings Sioto, wach mari mogik kotenore kod ote ma joneno oro mane bwo dakika 2 mano ka wantiere kar kanyo mondo mi ang' watiek atieka koro chenro gi kanyo ka en e county ma Kisumu. Now, mokwongo Cleophas adwaro mondo awach ni chulo osuru en gima miyo piny dongo. Kendo adwaro mondo akwa sirikal mar Kenya mondo giket maino weche mag chulo osuru. To kapok giketo maino e weche mag chulo osuru, to mondo giket pesa e ofuke joma chulo osuru, mondo joma chulo osuru oyud gima ginyalo chulo, because ok inyal chulo gima onge. At the moment there is no money in the pocket. I'm telling you, one, as a church we were affected by COVID, and the effect mar COVID pod nitie nyaka sani. So wakwayo ni mondo giket pesa e ofuke ji. Namba 2, adwaro mondo awach ni the government mar Kenya and the county governments ni mondo giket maino e mineral resources ma wan go e counties wa, because kuonde gi miyude pesa mang'eny. Adong' gi dakika achiel. Namba 3, adwaro ni mondo mi sirikal gi county governments ong'i ni companies and factories manitiere within their localities bende chulo osuru, because wang'eyo ni these people nigi companies monego bed ni chulo osuru mang'eny to ok gichul. So magi kuonde madwaro mondo awachi. Mogik to adwaro mondo awach ne jatend piny mar Kenya ni ka nyoro nya wuok Dodoma nyoro ma waluongo ni administrative capital mar piny mar Tanzania. And Dodoma as a capital olokore as a city olokore a capital kawuono with very great buildings within a period of 6 years. The leader marwa kawuono nigi second year in government, and osure mwachoko. We want to see some development taking place. We want to see ni Nairobi is changed, oter Moyale, mondo a capital city obed Moyale. Wane ane ka gik ma kamano nyalo timore within 5 years. But ka wuodhe mang'eny mantie oko, ji ema ting'ore ji mathoth, joyalo moko miomo oko ka biro yalo ka, to wan bende wantiere e gweng' kar, waketho pes sirikal, then we are not going on anywhere. Nyasaye mondo ogwedh Kenya, Nyasaye mondo okonya lamo ne family mar Faith Abong'o Adongo manyocho ma Pwani University mane jomaundo chuoyo kod pala. Akwayo nyithindwa ni mondo gibed mos kuonde ma gintiere kendo gitem mondo mi gi avoid movement motieno. Erokamano. Agoni erokamano ahinya Bishop Argwings Sioto kuom yudo thuolo bende mar twak kodwa okinyi ma kawuono e chenro mar Ramogi TV kaachiel koda ka Reverend Fanuel Abong'o. Ang'e ni ok en thuolo mogik mari e Ramogi TV. Pod wabedo thuolo ka waluongi to iyie mana kaka niyie mar chopo ka odiochieng'ni ma kawuono. Nyakwar Ramogi Jwang' in bende wagoni erokamano kuom bedo kodwa sani. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni an mar kanisa kanyo to aluor wuoye. Owacho ni kanisa koyaw to nigi weche ariyo. Owacho ni kuong' gi gweth. Ok apar ni sirkal onego lar sadaka gi kanisa. Wacho kata mano bende opogore gi ma joyalo osewacho kar ka. Owacho ni kanisa nigi weche mang'eny kendo ok gikaw ga loan ka gigerorego gin giwegi. Wechego ni kanyo chiwo pache ka entiere Umoja. Nyakwar Ramogi Jwang' mano ema yienwa koro mondo mi walore gi kanyo nakelo chenro ma kawuono mar okinyi. To koro chenro mar ng'e jothumbe wabiro to wadhi bedo gi jothumbe ma opogore opogore. Wantiere ka kod kidieny no mano mar Luo Rap. Luo Rap Nyakwar Ramogi Jwang' bende ing'eye, bende ing'e ni gin to gitimo ga gik machalo nade. Joyce Oduor ni kodgi ka odiochieng' ma kawuono kama dhi bedo kata kod Vioxy, koso iluongo ni Viosi Dede, mano mantiere kar kacha, Viosi, Voici, Voici Dede, mano mantiere kar kanyo, mano Victor Otieno obokono wa sigande kar kanyo, Steven Ogweno Otieno bende nitiere kar kanyo, Stevie Stevie nitie mar Bungu, wacho kanyo Zila bende nitiere kar kanyo, ang' wawinjgi ane ka gintiere kaachiel kachiel, kaachiel koda ka Luo Boy, mano ma gidhi bedogo kar ka achiel kachiel odiochieng'ni ma kawuono. Zila Zila, mano bende wan go kanyo. Koro kowuok kanyo ang' warango wechego mag rumba mamos ahinya, mano Omondi MC Goe ma bende dhi bedo kaachiel kachiel. Rumba mayom ang' chopo diere kanyo to watieko, to wadhi nyaka wuod Koyugi, wuod Oyugis Town. Mano Steve Simple Boy ang' watieko kode kanyo chenro mar ng'e jothumbewa. To Steve Simple Boy nigi ote ni mwanya neno kaka Joyce pok odonjo. Akia ka wanyalo yude mano mar Steve Simple Boy. Nitiere ote mane nitiere godo kanyo achiel kachiel kae to bang'e ang' wane koro kaka wechegi dhi biro mana ka wantiere ka wawinje ane. Unajua wanadada wananipenda. Juu mimi niko beautiful, niko hot, niko very delicious. So unajua wanavutiwa na muonekano wangu. Yeah. Wadhi bedo kod beautiful handsome Steve Simple Boy. Mano e kinde mwantiere kar ka waloro gi kanyo. Anyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Chango Rich masani. Joyce Oduor biro kod chenro mar ng'e jothumbewa. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandason, Tabule, Bilia Bear, Johnny Junior kod mamoko riwore to mana e tie dero. Kawapanjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Riwri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana e tie dero. Ngeso ka ngeso, sa apar odhiambo, mana e Ramogi TV. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu An Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Excuse me. Please. Kati wacho kisungu marom nade miya pesana. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical. Mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso saa aboro odiochieng'. Nyakwara Ramogi machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni ng'enya the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakwar Ramogi wang'o chopo sama koro. Chapa muziki wote tucheze. Adonje ote ka india neno ka thoth nyikwa Ramogi Ajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor ngeso ka ngeso saa ang'wen otieno. Acting like they want the best for me. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha. Hey. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo maniego. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka. To bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bayi. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mane Ramogi TV. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko, to kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ah, ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Bedo ni ng'ato nikod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata otimni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. View Travel presents Hidden Gems and Well Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani, or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha, or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1050 USD. 5 days, Egypt, Thailand, or Turkey from 1150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1680 USD. Contact us on 0703 254 254 or book online at www.viewtravel.com. Abira one more time. Yeah. Ah, introduction ejogi longa Mr. Top Nying sira tija kila ngoma iko top asomo tu diboro shule kubadonga chop ojana TDH pokalando niko top na nimetoka mbali jomonge abiro nyisi nyaka nyalo katito kanyoro di pasi awuok nyakorowe wiya achiel buda pasi akumo mako kumo chunye ler ng'ama nyasi pakano wagenyere piny dogo pok adagi that's all I can say on my side joko nagi to dhiera ni cha to king'eyo mago magi nishapendwa na Mungu kazi kisha inobadhi pakano wagenyere piny dogo pok adagi that's all I can say on my side joko nagi to dhiera ni cha to king'eyo mago magi nishapendwa na Mungu kazi kisha inobadhi karichayaga nang'o uga umunga karichayaga nang'o uga ah, jaberi chayaga nang'o uga nyathini koro chayaga nang'o uga ichayaga nang'o uga omuga karichayaga nang'o uga ah, jaberi chayaga nang'o uga nyathini koro chayaga nang'o uga noketo pache nosomo ngimana oketo pache nosomo kaka da oketo pache nosomo osipega olando kaka dhier chiemo e udi matong'a oketo pache nodino yorega oketo pache nojaro thumbega oketo pache nosema switona kazini kunisema Mr. Top niking'a karang'o ang'o midwaro kum wada kumu karang'o ang'o midwaro kum we achiel karang'o ang'o ma Maili kanyo sana sana makibed pinye kuony mondi los ngimani karango. E ng'amoloyo loyo siepa karango. E kik ipiem gi ndove kunya karango. Toda kwa bed jomoherore kozu umoja ni nguvu na utengano udhaifu. Kari chaya ganang'o uga. Omunga kari chaya ganang'o uga. Jaberi chaya ganang'o uga. Nyathini koro chaya ganang'o uga. Ichaya ganang'o uga. Omuga kari chaya ganang'o uga. Jaberi chaya ganang'o uga. Nyathini koro chaya ganang'o uga. Engima tinde tin no kanyasi koka ywak. I live like a king in my world dongada. Iniketho saa ichoko pacha kuni attack. Huku na make do mpango zangu zina work. Obongo nyakalaga ne kaka ng'ani lawa. Adafi ngima na poka luwe ng'ani fata. I do it my way poka kinye ng'ani choka. Na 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 take it easy no matata. Penda wapenda res, wana wangwana res. Better take your time kujibamba no stress. Ishi unavotaka raha zako no case. Diher ng'amuheri asekupenda nyon fence. Penda wapenda res, wana wangwana res. Better take your time kujibamba no stress. Ishi unavotaka raha zako no case. Diher ng'amuheri asekupenda nyon fence. Kari chaya ganang'o uga. Omunga kari chaya ganang'o uga. Jaberi chaya ganang'o uga. Nyathini koro chaya ganang'o uga. Ichaya ganang'o uga. Omuga kari chaya ganang'o uga. Jaberi chaya ganang'o uga. Nyathini koro chaya ganang'o uga. It's a Luo man thing. Neno wasedonjo e kidienya mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono. Kawuono e wanyisi ni wang'awe e third floor. Mana kaka ineno wasechako chenro mar okinyi ma kawuono kod Luo Rap. Odiochieng' ma kawuono wabedo kod welo mopogore opogore e studio kae. Kata kamano med mana kete Ramogi TV kaluwore ni tok mae wantiere kod jathum mokwongo ma bende osechwadonwa rap kanyo. Adwa ni jathum mar ariyo bende biro bedo ka tudore kodwa, mano mantiere kod beats, mano mar Bungu Rap. En bende obiro biro kae mar mondo mi olieknwa beats neno, mar mondo mi wang'e ni to en to beats neno chalo nang'o. Mana kinyalo mana ngeknwa matin mondi mano Bungu Rap ma bende wadwa winjo okinyi ma kawuono. Pile ka pile wang'isi ne chenro mar ng'e jothumbe wa wabedo kod jothumbe mopogore opogore mar mondo mi ibed kod ng'eyo gi e yo makare. Mano emomiyo kawuono bende wachano ni lai mopogore opogore mag jothumbe mwabiro bedo godo e studio kae achiel kachiel. Mwachako kanyo kod rap. Ka in jahera mar rap to nyaka sani ageno ni iseketo tenge, obed kombe, obed mesa mar mondo mi ilos space makare mar miel. Kawuono en mana dunyo miel, to en mana wuoyo ka puoyo to miel ka liech. Kinyalo mana ketnwa beats mar ariyo no mar mondo mi wayud ane jathum mar ariyo mano ma bende en mana wanyalo wacho ni gin jogo ma koro chako Luo Rap, nikech thothne wawinjo jogo ma rap to ponono gi rap gi dhoge dhok moko mok wawinj. Kata kamano kawuono koro wachopo e Luo Rap mana ka wanyalo yude achiel kachiel mar mondo mi wawinj ane ni to en to ower ang'o. Somebody tell them stop breeding elephants just to get the pockets full of elephants. Nyati okinya loko dhiang' ere kaka inyalo temo pidho nyang'. Like buffers we all love laws, but you can never make a cow from a buffalo. Ere kaka inyalo temo pidho kwach, samogolo koko nyalo ketho wach. Some of y'all tryna breed cheaters, really sad cause it makes you a cheater. Kiki you a trigger mar nego twiga Mondi us gosi mare 6 figures. Some of y'all tryna breed eagles. Is that really necessary for your egos? Bungu, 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 lemodake bungu, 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 lemodake bungu, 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 lemodake bungu, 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 lemodake bungu. Onge tiendi tempidho simba, jenga tuka keja yani simba. Some of y'all acting like cartoons. I don't understand why you breeding baboons. Ratsana ni upidho ga kunguru, ati supu yake tamu kama nguru. Tell the folks that really love dogs that a fox can never be a pet dog. Oh, don't let go of the parrots who told you that they only feed on carrots. Waganga, let go of the snakes. It's not fair when you grab them by the neck. Where Ere kaka inyalo temo pidho, Ere kaka inyalo temo pidho hippopotamus, buy a bull if you wanna feed the mass. Where dangerous sana ukifuga rhino, labda box ya kiberiti za rhino. Bungu, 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 lemo dake bungu, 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 hey, bungu, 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 lemo dake bungu, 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 lemo dake bungu, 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 lemo dake bungu, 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 lemo dake bungu, hey, bungu, hey, bungu, hey, bungu, lemo dake bungu, hey. Akuru maler, oe polo makoni Yesu chegenilo. Akuru maler, oe polo kakoni Yesu chegenilo. Rakuchuga yubo, oe polo kakoni Yesu chegenilo. Rakuchuga yubo, oe polo makoni Yesu chegenilo. Rakuchuga sila, oe polo kakoni Yesu chegenilo. Rakuchuga yubo, oe polo kakoni Yesu chegenilo. Rakuru maler. VOC, VOC, Jabesa, Jabesa. What up, man? Battles, music, music, music. Maja pesa give VOC dede. Wateko CBD manom. Hey. Yeah, yeah. Obongo nyakalaga jamana, pile osiko go guedha. Wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negiyo kabisa. Obongo nyakalaga nguona, dicho masetimo wena. Ang'eyo ni timbe na nyore lakini satan pile ema kwala. Obongo nyakalaga jamana, pile osiko go guedha. Wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negiyo kabisa. Obongo nyakalaga nguona, dicho masetimo wena. Ang'eyo ni timbe na nyore lakini satan pile ema kwala. Yo, nyakalaga makbada, timbe maricho masiko chanda. Yeita ya monde yabe bangaja wa umago kumba wasigula wa tom kure tina bonkane umagi bombi jadolo baba dunia ni chafu mateso mengi ndogasika lemo pila pako nyingi mabicho manyele masiko manya malak matigni koko baba okabitum ni kimako bada yo apoka gibuk ni modindo dacha tunga giweto mapongo decha boga gitoche madoro teka gola etwech matuyo denda migiga ngwech gidwaro seta yakalaga ye imake bada ya wakikiwe yakenda siki gwetha tembe madito madino yora timbe mabicho mathungo kora weche matindo madiyokoka weche manono masiko soka yakalaga ye imake bada ya wakikiwe yakenda siki gwetha kala papla koro fwadho chungu yamo yamo ng'eny yo fitina koro fwero chungu yamo yamo ng'eny kala usi koro kalo chungu yamo yamo ng'eny chungu yamo yamo ng'eny chungu yamo yamo ng'eny. Obongo nyakalaga jamana pile osiko go gwedha wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negiyo kabisa. Obongo nyakalaga ng'uona dicho masetimo wena ang'eyo ni timbe na nyore lakini satan pile ema kwala. Obongo nyakalaga jamana pile osiko go gwedha wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negiyo kabisa. Obongo nyakalaga ng'uona dicho masetimo wena ang'eyo ni timbe na nyore lakini satan pile ema kwala. Pinyo dake timo mudho nyakalaga makbada kikiweya atimnade gigirodho denda yawagi gilaga gigideya amuomo gode mak kute kute ng'ama pok oneno ema seya chod tonde mak chode koda joka tindo tindo keya keya wuono simbo ine taya jachien maka yuda lawa luka mufu ya wang'a mondo ne masicho masindo kamanya nyalo muto ine taya ochuna donje nyaka e kwaya apako rodho bongo nyakalaga yo mabeyo beyo kik baya agocho ngapi nyaka baba apenji penjo moro chanda osiku gi omako na sadha nang'o gweth duto siko ke kadha nyinga gi mieno gi chuodho gidwaro neno mana podho rob gi mana gi ng'uono nyakalaga ato thunga kod muolo kala papla koro fwadho chungu yamo yamo ng'eny yo fitina koro fwero chungu yamo yamo ng'eny kala usi koro kalo chungu yamo yamo ng'eny chungu yamo yamo ng'eny chungu yamo yamo ng'eny. Obongo nyakalaga chamana pile osiko go gwedha wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negiyo kabisa. Obongo nyakalaga ng'uona dicho masetimo wena ang'eyo ni timbe na nyore lakini satan pile ema kwala. Obongo nyakalaga chamana pile osiko go gwedha wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negiyo kabisa. Obongo nyakalaga ng'uona dicho masetimo wena ang'eyo ni timbe na nyore lakini Satan pile ema kwala. Obong'o nyaka laga jamana, pile osiko go gwedha. Wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negiyo. Obong'o nyaka laga ng'uona, richo masetimo wena. Ang'eyo ni timbe na nyore lakini Satan pile ema kwala. Nyakwaramogi Ajwang' donge mit maratari. E wang'isi ni okinyi ma kawuono wantiere kae kod Luo rap. Mana kaka isewinjo, mano rap mamit, mit maratari. Ote aneno e Facebook kae joma thoth wacho mana ni mit maratari kaluwore ni Luo rap ochopo e ng'iende. Sani ka iwinjo kae ni Obong'o Nyakalaga chung' yamo. Kata kamano, magi e jothum ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. Adwa miyogi thuolo mar mondo mi gifulre. Ang'e ni gintiere kod wende gintiere kod nyinge ma bende gipakore godo ahinya ahinya e sekta mano mar wer. To bende nitiere nying gi manitiere opande hie. Adwa mar mondo mi okinyi ma kawuono mar mondo mi wachak kodgi achiel kachiel. Mar mondo mi wang'egi ni to gin jomage, giwuok kanye, tang'o momiyo giwacho mana ni Luo rap kae ma koro gigoye tach. To wanyalo wacho ni en rap mamit ahinya kaluwore ni kata in Nyakwaramogi Ajwang' isewinjogi e yo makare. Achak kodi. Pakrinwa inyiswa mokwongo, akia ni ichak kod nyingi mipakori godo e sekta mar rap. Kaeto bang'e inyiswa koro nyingi mantiere e kipande, inyiswa ni in wuod kanye. Yeah. Aniluonga ni Zila Zila aka Mr. Bungu. Yeah. Zila Zila aka Mr. Bungu. Yeah. Ayie Zila Zila. Nyingi mane kipande to mane Zila Zila. Koro nyinga mane kipande anto an Stephen Ogweno. A Nyakach kucho. Ija Nyakach. Aja Nyakach. Nyakach bende nitiere Bungu nikech thothne ang'e ni joma luongore ni jobungu gin joma wuok Sakwa Bondo. Nyakach nitiere Bungu, Bungu nitie Nyakach. To koro nying mar Zila Zila ni to nowuok kanye mar pakni ni Zila Zila? Donge ing'e ni Zila Zila en lee moro machon cha mano bedo extinct cha. Koro ing'e ni since aja Bungu, ang'at ma e Bungu to lee be odak e Bungu. Mano kaka koro nying mar Zila Zila no biro. Erokamano, machiegni ahinya. Wadhi korka koro in be inyalo chakonwa ni into e sekta mar thumbe mag rap gi ipakori nade? To nyingi hie mane kipande en mane to in jakanye? Yeah, kama kawaida nyinga iluongo ni Mr. Top Luoman. Mr. Top Luoman kidhi kamoro amora, socials, YouTube en Mr. Top Luoman, mano nying mar tich. To nying mar sirikal mane jonyuol oamua nomiya, to en Mark Omondi Okumu. Wuod Nyakach Katito, proudly representing mazi. Proudly representing Nyakach Katito. Jo Nyakach ema kawuono nitiere kae. Nyakach malo kama kawaida. Top nying mipakori gono mano mar Top Luoman. Top Luoman to biro nang'o? Mr. Top en nyinga mar sani cause the en competitions moko mabedo ga gogi. Koro there's a time I emerged the top. Koro kanye mana yude nying no. To Luoman came from my song Luoman mano dhi mo trend. Koro ji nochako luonga kadhi kama amora ji luonga ni Luoman Luoman cause of that song. Koro iwacho ni Mr. Top Luoman. For easy recognition, we amede tok Mr. Top kae. Koro nying en Mr. Top kata kidhi to Mr. Top Luoman in everywhere koro ya. Erokamano ahinya machiegni korka kori. Erokamano, an nyinga mar sirikal en Victor Otieno. To nyinga mar usanii en Vioxidede kata Mr. Bologani Pangla. Mr. Bologani Pangla. Bologani Pangla. Koro an Jaramogi oke Karungu. Migori County. Ramogi cha be nitie mana Nyakach. Ramogi ni Migori. Migori, Ramogi ni Migori. Machiegni huru chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono. Achak kodi Jabungu. Kosa luongi ni Jabungu kose Mr. Bungu. Mr. Bungu. Mr. Bungu. Mr. Bungu ang'o momiyo niyiero ayiera ni rap ni ema koro idwaro ni ikete igoye tach mana mapiyo piyo kapok wadhi e chenro mamoko? Koro rap ani nabedo kaneno jothumbe maoko just around Africa kae, Nigeria, South Africa. Naneno kaka gitimo maber gi dhogi ma their native language. Koro kana aseneno kamano amba penjora ni to dholuowa maber abera ni ma mita mita ni ok awer kode rap kode mondo atere international kaka Burna Boy gini, Wizkid gini. Koro inyalo nyiso mana mapiyo piyo ni thothne irap kuonde kaka mage to rapping ni oseteri kanye kata osemiyi goyo okenge kaka mage e ngima? Arap an gi events, nitie events ma asebedo katimo. Yeah, kaka for example kaka kiny wan gi Luo Rap Awards. Wabiro bedo Meladen launch kacha cha. Luo Rap Recognition Awards, Meladen launch Upper Hill. Koro mano one of the shows ma ng'ato kadwa nena ni a perform. Kiny mondo obi ane kanyo Meladen launch Upper Hill. Yeah. Aya korka kori Mr. Top Luoman. Yep. Korka kori kaluwore ni sani koro untiere sekta ni mar rap. Wang'e ni joluo mathoth ok osewuok oko ahinya mar mondo mi otim wende kata ower wendego mag rap. Ang'o ma utimo nyaka sani mar mondo mi ujiw sekta mar rap ahinya ahinya ne joluo? Okay, first of all, kaduoki chien, akina Gidi Gidi Maji Maji gi nodhi viral in the whole world with purely Luo rap. Ting Badi Malo and Anbuogebo did best. Tan nachako bedo inspired Luo rap era mar Omega One, ne nitiere DJ mone Uncle Charlie. Nowe ni Uncle Charlie nyiera nyiera, ka kong'o romo wiye Uncle Charlie nyiera nyiera. Kanyo ema nachako develop interest. Koro ka Gidi Gidi Maji Maji gi nobiro, mano e kaka nwakwanye. So sani wadwa, ne, there's a time manodhi motulia. Koro sani wadwa duogo that vibe. Ka Luo rap ema nomiyo ng'egi moluongi nyaka South Africa, nyaka Majus, Zanowiyo did the Luo songs everywhere. Koro music is not about the language. Koro udwa duoko vibe no e yo machalo nade? Kaluwore ni kata wende ma awinjo kuwero, adiera en vibe. Ma kata wer ma ng'ato kowinjo, kata ok owinj dholuo, to onyalo chung' malo mar mondo mi ondeke matin. Ok apar ka nitie rap mamit malo Luo rap. Ok apar. In the whole of Africa, all of Kenya, ok ane. Luo rap emomiyo ineno ka wadhi international, cause Luo rap kaso kilingana gi kaka wan joluo wan malo in so, my song Luo man ibiro yudo ka atajo sifa mar joluo te. And we are very proud being Luos. Man to ok anya apologize. Yeah. Koro Luo rap ni watimo every mikakati sani wamakore chon ne gimo shida mane nitie no ne ji ok omakore as Luo rappers. But sani waketo gik moko mag kia beef kia ang'o ang'o ka kando wamakore pamoja cause umoja ni nguvu. Kwamakore pamoja ng'ani biro gi, gi vako ne abiro gi vibe na VXC vibe ne to wamako fans fans mage kong'eya umoja no ema miyo wachopo mbele. Cause kwatimo gimoro kamano I think we can go far ka wan gi umoja kamano than ka awuok ni an Luo man kenda adhi some fans mage ok bi ng'eya fans mag Mr. Bungo ok bi ng'eya but ka osupporta fans gi biro ng'eya fans ga biro ng'eye. Yeah, to gi support mar Ramogi TV has always been supportive to us and we really appreciate that. Vioxy adwa ni ageno naluongo nyingi no makare. Vioxy, Vioxy. Adwa ni ilernwa kotudore kod event ma kiny ma bende timore mana ma Mr. Bungu ka oseleronwa matin. In nyiswa matut kotudore kod event ma kamano. Ponono ere kaka obiro konyo e medo nyayo kata ting'o malo chenro mag Luo, Luo rap e pacho kae. Mokwongo ka ng'adi matin gimomiyo wayiero Luo rap. Luo rap itself is a statement. Luo rap ma movement maduong' to I'll have to assure our audience or supporters oko kacha ni wan ema take over sana. Inyalo mana mako mic ne dhogi mar mondo wawinj duondi Okay, makare. sawa sawa. I would love to assure our supporters wa oko kacha ni Luo rap ema take over sani. Iwinjo wende adek nitie gi vibe mopogore, vibe ma collective. So about the show makiny, nwabiro kaka Luo rappers kech kwakere to waonge teko. Lakini kwariwore to movement no bedo ma strong ahinya. Koro kiny en ana recognition awards mar appreciate each and every person kuom matin motimo mochangia e Luo rap. After mijing'o no ang'e ni after kanyo koro everybody will give all his best. Nikech wadwa move Luo rap ni to another level. Alafu we appreciate Afuong'o en kaka youth movement ma wa partner go gi the Luo Arts movement ema wakelonugo show e Meladin Luo Rap Awards. Ada nasoma ne ote moro kae mano mar Josa Spike Odhiambo. Onyiso kae ni Joyce penj na Vioxy ni werno donge mar japesa kose ne obedo nade. Iparne ni en janyakach Ramogi. Ma Migori kik olal. Openja penjo moro kanyo mana kinyalo duoko. Ah, erokamano appreciate jogewa be ni Nyakach wan wadhi Migori. Song ma song no mara nobedo gi scandal mang'eny. En song na but japesa nitie kaka nodhi overboard after calligraphy nobedo interested gi song no. So they did the song behind my back. Ineno. But we settled out. We settled out issue no sani wan maber koro. Ok odwa talk, ok odwa wuoye mang'eny e dis mokalo. But sani wan masawa, embe japesa be wabo bedo go kiny e shono. We love to perform the same song, two of us. Erokamano ahinya. Moko kuom ote ma bende joneno magwa oronwa kae. Mark Otieno wacho ni wawinjo Luo rap ka wan gi min Oti Elizabeth Midenga San Francisco mano California. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Kotieno Jared bende wacho ni Onenowa ka entiere Meru County, Awiti Jarodi. Wacho ni Joyce, kawuono pek mar atari. Luo rap ayie kabisa. Onyisa ka en acham miel kata kamano adhi temo. Adwa ni nyiswa kuonde minyalo yudwe ponono ka ng'ato dwaro luongou kopogore kata kod event mantiere kiny. Ng'ato winjo kaka Luo rap mitne mar atari. To koro dwa luongi kumoro ni awinjo kichwado ngolo mamit. Bi ane in bende mar mondo mi ponono ichwadnwa. Inyalo yudi kanye mar mondo mi ichwad ngolo mamit kamano? An inya yuda Instagram Zila Zila kata Facebook Zila Zila kata kimanya Fuong'o tiyuda. Kimanya Fuong'o the youth initiative ma Vioxy owacho no tiyuda. Yeah. Inyalo yudi kanye? Okay, an kidwara to search for Mr. Top Luoman kamoro amora minyamanye Mr. Top Luoman minyamanye obed e socials, obed e digital platforms, idwaro wende ga, obed YouTube. Just search for Mr. Top Luoman. Ka in gi issue, business, nini nini, DM me. I always respond to DMs haraka. Abro respond to abro ongea business from then on. Yeah, Vioxy that's kuonde it. minyalo yudie? Ambe inyalo yuda Instagram, Facebook, handles ga en Vioxidede, V I O X I I space D E D E. Iyuda kanyo inbox an free ga duoko inbox te. To waloso biashara from there. Airuru kamano ahinya. Nyakwar Mogejong mana kaka ineno wantiere kae kod Luo Rap mago rowere ma bende owuok oko ka koro giwacho ni umoja ni nguvu. Gidwaro makore lwedo mar mondo mi giting' malo sekta mar Luo Rap ochop nyaka e pinje maoko mana kaka jothumbe mamoko nosetimo. Wang'isi ni kawuono e chenro mar ng'e jothumbewa wantiere kod jothumbe mopogore opogore. Ang' giyiena mar mondo mi watiek kod joluo rap mar mondo mi wadonji kod jathum machielo mano Omondi Makongoi ma bende koro en owero rumba. Rumba pile ka pile wacho ne en mziki bila jasho. Bwana mana kwa nyalo mana chako winjo wer mano mar Omondi Makongoe kapok odonjo kae mar mondo mi wanene en bende wang'eye onyiswa ni en jakanye. Berumba International, dunia mzima. Berile, Nyalego Usonga, Chris Omuko, Imosona Jakawere Richard. Pacho asemboa wachako ng'iyo jaber nonono nyinge to dwoka gi muolo wuo nyaba wechegi eri ung'eyo pile ni nowachon mwanzoni wa dunia Josem gifuya fuya gifung'o weche maketho hera ani beda kichanya richi warite simo nyausonga mama Josem gifuya fuya gifung'o weche maketho ng'iyo anina beda kichanya richi warite hera wanyalego mama Otichilo Ozati Princess Dinya Yala wapi Joseph Okulo pamoja na Nancy Preti Nyarkano Radin Daniel Berile nyausonga mama Mami no chwe modusi jachwech no chweyo kokete chunye nyagikevo mama Labuna mama kigane Labuna mama kigane kiti lenda wangire kasule maibose Nyagongola kadiri rapudo chiani otamalose Nyagichali wameo jaber tumaweri berile Judy Owino New Tech Company Salimia Ben Wudokuyo pamoja na Judas Iscariot Agutu Okoth Joshua Wuda Lego Siaya Imoso na Nyardon Chogo Asembo Pacho Berile nyausonga mama Mami no chwe modusi jachwech no chweyo kokete chunye nyagikevo mama Tabuna mama kigane Nabuna mama kigane kiti lenda wangire nkasule maboche Nyagongola kadiri rapudo chiani otamalose Nyagichali wameo jaber tumaweri erile Kazi ni kazi yoyo kazi na bidii Kazi ni kazi yoyo kazi na bidii Omondi MC Ngoe kazi na bidii Olija Subae kazi na bidii Ongoro Jakinue kazi na bidii Nyakora Ramogi Ajwang', donge wanyisi ni mano en mziki bila jasho. En mana miel mos, beats mit kanyo maratari. Machiegni ahinya. Erokamano. Omondi Makongoe. Ichiew nade okinyi ma kawuono? Aru maber. Machiegni e studio mar okinyi ma kawuono. Adwa ni ichak kod ipakrinwa. Onyiswa ni Omondi Makongoe en ng'ato, jakanye. Ok, mokwongo aduoko ne Nyasaye erokamano. Motayowa maber mawuok Kisumu mwachopo Nairobi. Uwuok Kisumu? Yes. Machiegni ahinya, mos kuom safar mabor. Erokamano. Koro an iluonga ni Maurice Ngoe Anyango. An wuod Asembo Kanyikela. Koth Joseph ong'e wachno. Wan ok idwa ni wawinj sigana ni koso ibiro pimonwago e tok tent. Mano wabiro pimo bang'e. Wamany tok tent moro mondo koro ipornwa wach e yo makare. Kamano. Kata kamano nyiswa ng'isa ni nichako wuoth nade, wuoth mar wero wende mag rumba. Rumba mit, rumba imielo mos kendo maonge pressure. Ok, mokwongo ok, kanadongo gini dachako gimoro 2006. But gero mantie chien kacha. Gero. Yes. Gero kowuok kuom ng'a? Miyo. Chi baba na notho 1997. Koro adongo e lwet mama. Koro nokona ni wuoda nyaka isom. Komedore gi mago wetena. Akono okay. We asom. Koro nasomo Lwak Mixed Primary. And then adonjo Siger Secondary atimo form 4. Mano 2011. And then 2012 nadonjo e college, Nairobi Aviation College. Atimo mass communication and journalism. Yeah. And then sama pod nadhi school koro e high school cha ne wan gi kanisa. Koro nawer e kanisa mar ACK. Yeah, koro kasebiro town Kisumu koro ing'e ni isewuok kacha. Koro ka an e college kawuok e college tabayo godhiambo. Koro gero mi chako kiwachonwa cha, gero cha ne donjo kanye? Iloso kepe moko mag gita ka. Iyudo kogole oture owite. Ok adwa ni tim gini rach. Yeah, koro nakono okay. Pole. We atim midwaro. Koro mano dwaro ne en mane? Somo kende. Isomo irieri go tir. To nyaka sani iwacho ni nitimo mass communication. Yes. Nyaka sani ichamo sombi koso ichamo thum? Gigi ariwo te. Iriwo gi te? Yes. To nyaka sani in gi audios mathoth moloyo kata video. Video anyalo wacho ni in mana gachiel ni kende. Yeah. Ponono en pek mane miyudo e golo videos? Ing'e ni ok inyal timo giri kendi mabed maber. Koro nyaka imany ng'ama timoni. Ok inyal dhi chungo kamera kacha timiel, tirekod. Koro kanyo nyaka koro iti gi pesa kata isomo mana gino. Yeah. To nyaka sani ji wacho kae ni thumbe miwero mit aduwa. Kendo an bende awinje, aneno ka amba temo, an gi 2 left legs kata kamano atemo. Agolo ma left cha achwale right, atemo ndeko matin. Ji wacho ni nyalo pimi mana kod Musa Juma manosenindo. Nyaka sani bende pressure ma kamano intiere godo to ponono ang'o mitimo mar mondo mi ichop ane kiwango mane Musa Juma ochope. Mokwongo adwa kwerogi ni giwe pima gi Musa. Nang'o? Gipima kaka Omondi Ngoe. Yes. Nikech Musa nok wapimo gi ng'ato. Koro an be abiro kia nikech ok kasewuok e college band minya wacho nadonje band ni koro e Ngoe puonjore e band ni. Ok oyot onge. Nikech nadhiga mana Vanas kacha maybe 1 hour tadhi ot. Samoro adhi kuma Javu Kamika nitie 1 hour tadhi ot. Koro koromo 2020 ma corona nitie cha. Koro nitie kaka ne waloso gimoro apa ni ng'eyo ma at least ne kelo jothum kamoro achiel be rumba ya. Koro kae ma koro interest ochako donjo. Ma pok abudho e field ni achako wer 2020. But ng'ama koro ne miya donjo e gini nitie osiepa moro iluongo ni Roberto Jalegega. Yeah, Jalegega nogocho gi Musa Juma. Koro kanabiro ga Nairobi ku to ng'enyne en mane an ga kode ma mostly. Koro ka wabedo kode to onyisa ni okay, ma itimo kama, puonja mako gita, gwelo gita go. Yeah. Koro ka corona pok odonjo 2019, koro adonjo Kaline Aluoch Pamba. Koro kaka adonje to ema ok obudho to corona donjo. Koro ka corona odonjo, Wariwore Otieno Jamboka, Javuka Mika, jothum mang'eny. Koro kae ma koro gino ochako nene, koro anyalo wer. Atimo mana kinda. Yes. Matiende ni koro sani inenori kanye thuolo mar kata higni 5 mabiro kowuok sani? Ang'e ni Nyasaye biro telo. Abed malo kamoro ka. Yeah. Ang'e ni wadong' kod thuolo matin ahinya to pod wadong' kod jangola achiel ma bende pok wawuoyo godo okinyi ma kawuono. Wasoma ne moko kuom ote ma bende aneno ka joneno magwa chwalo ni okinyi ma kawuono. Pauline Akoth Nyaimbo wacho ni Omondi Makongoe werne werne wend Mary Nyar Kindu cha mar min Nancy Wambi. Owacho ni werne wer maka nitiere kod wer makamano. Ya Mary Nyakindu. Mano Mary Nyarkindu, kata kamano ponono ok wabi were odiochieng' ma kawuono. Ka bende ote machielo mar Josa wacho ka en Omondi ayie kodi mano e benga weri gi moko mag umbwakni ka yudo thum aina ni ok yot idhi mabor. Aya, gavana KE wacho ni Mombasa ler kendo winjore makare. Wuo Nyamwalo bende wacho ni real deal, wacho kanyo ni chum chum real deal. Erokamano ahinya. Odhiambo Kauma bende wacho kae, ochwalo ote moro kae, kata kamano ote makamano lalna matin, kata kamano wacho ni Joramogi e oseketonwa Omondi Ngoe ma obiro kosechiek chuth. Kata kamano nyako Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom chwalo ote magi. Ponono igocho kuonde kaka mage to ng'ato ka dwaro tudre kodi onyalo yudi nade? Okay, pod to nyocha an Kisumu nagocho Mamba Club. Wednesday gi Sunday. But koro weekend ni kawuono Friday antiere jo Dallas. And then kiny Saturday an Kataro. And then Sunday antiere Kibera, Victoria. Yeah. To anyalo chiwo achiwa namba na kaka inyalo yuda. Kuonde mag tudruok mag Facebook, TikTok, tinen Okay. X, Instagram. Mago te. Iyudi e nying mane? Omondi MC Ngoe. Kuondego te. Yeah. Aya. Facebook, YouTube, Twitter, Omondi MC Ngoe. Iwuok all the way from Kisumu ichopo Nairobi ka iwuotho gotieno. Ami thuolo makende mar chwalo mos ne ng'ato ang'ata minyalo gombo mar mondo mi mos kapok watieko okinyi ma kawuono. Yeah, anyalo chwalo mos ne Chris Omuko, Leon Goga, Odhiambo Kauma, Dennis Wuojasega, Kevin Ogola gi Caroline, kaachiel kod Minot, Beryl. Erokamano ahinya. Ote to thoth kae. Ka bende kasomo mana moko kwa tieko. Chris Omuko Galili wacho ni congratulations to bringing real rumba. Aya, Sami bende wacho ka noneno e yo makare ka entiere Mombasa. Prince George wacho ni mbungu mbele wuod Asembo Omondi gogo papa. Erokamano ahinya. Jonathan Okwiri Ochieng wacho ni wuod mama wuoth to bor lakini donge ero wasewuok. Nyakwar Ramogi Ajwang'a e wantiere kae kod jathum Omondi MC Ngoe. Kata kamano pod wadong' kod jangola achiel makoro anga wamiye thuolo en bende wang'eye. Kata kamano osebedo kodwa e kinde mokalo chien, olal kanye nyaka sani kinde mapok obiro e Ramogi ka osebedo kotimo ang'o. Mano Steve Simple Boy makoro wadwa bedo godo mana gi sani. Mana kwanyalo yudo wendno mar Steve Simple Boy e kinde makoro en bende obiro mar mondo mi wawinjane. Onyisa ni sani pod en freshi barida kose en welo welo. Bende nitiere video moro kanyo, kanda moro ma bende ne waneno. Ma bende wacho ni en nitiere kaka joma nyidendi ohere kaluwore ni en, kata kamano bopimonwa e yo makare. Kata kamano we wachak kod wende mar freshi barida. Mimi niko freshi barida. Ena, niko freshi barida. Freshi barida ni nini? Hiyo unajua ni hiyo ni lugha ya Kiswahili. Steve Simple Boy. Ndio manake. Mavo on the beat. Wakenya muko haje freshi barida. Vichuna madongingo freshi barida. Nataka kienyeji hako freshi barida. Ambie ex wangu niko freshi barida. Niko freshi barida. Okay, freshi barida. Niko freshi barida. Okay, freshi barida. Steve anawambia don't drinks and drive. Kwa nyumba don't beat, usichape chape wife. Last ni pole pole ukiforce utadai. Ngoma ikibamba nipatie high five. Leo nikutulia kuna mambo na mzinga. Mabinti wananitaka mimi ninaringa. Usilete asira juu bei ishapanda. Steve Simple Boy. Niko freshi barida. Katika katika imekubamba. Katika katika imekubamba. Katika katika imekubamba. Katika katika imekubamba. Wakenya muko haje. magongingo freshi barida, nataka kienyeji hako freshi barida, ambie ex wangu niko freshi barida, Wakenya muko haje freshi barida, vichuna magongingo freshi barida, nataka kienyeji hako freshi barida, ambie ex wangu niko freshi barida. Hakuna miadarati, tunalewa na chapati, pigia besa za kulize pati ni sangapi, nasikia muna ite ex wangu na nikipata pesa nitambaia gari. Bibi ya wenyewe usimfinyie macho, kuwa maminifu usipende mpango wa kando, juu kikulacho kiungoni mwako, penda ule wako ako freshi barida, katika katika imekubamba, katika katika imekubamba, katika katika imekubamba, katika katika imekubamba. Wakenya muko haje freshi barida, vichuna magongingo freshi barida, nataka kienyeji hako freshi barida, ambie ex wangu niko freshi barida, Wakenya muko haje freshi barida, vichuna magongingo freshi barida, nataka kienyeji hako freshi barida, ambie ex wangu niko freshi barida, niko freshi barida, freshi barida, niko freshi barida, freshi barida. Mavo nikuulize, uko kwa ndoa ama uko fresh barida? Mavo on the beat. Kawuono dongo tek koda miel kawuono akia nanyalo wacho ni asechako Friday vibe. Kata kamano machiegni ahinya Steve Simple Boy e chenro mar ng'e jothumbewa e tielo mar ariyo. Isebedo kilal kanye? Project mage misebedo kitimo e kinde milalni? Asebedo kitimo project mang'eny, especially Fresh Barida Juice. Onego wa launch tarik 26 dwe mabiro. Ang'e ni e kinde ma bende ne wakeyo posters e mbui kacha ji ne penja ni yawa Simple Boy ni be ong'e dholuo. Adwa ni ichak gi pakri. Jomoko bende po nono paro ni a in ok in jaluo. Pakri ane nyakwar Ramogi Ajwang' maneni kawuono kopogore kod nyingi mong'ere ni Steve Simple Boy. Inyiso ni nyingi mar opande en mane? Mar mondo mi inyis ji ni an jaluo gi lop tienda awuok kama kama kama. Nyinga real en Steven Otieno Adera, awuok Oyugis. Ija Oyugis. Machiegni ahinya. To kopogore kod mano, bende nitiere video moro kae ma bende ne waneno e kinde ma bende ne wachako. Akia kinyalo ketnwago kendo mar mondo mi wane ane kaka Steve Simple Boy ne wuoyo e kinde mapok Cleophas Oluoch ema ne owacho watug video ma kamano. Kata kamano olernwa ni tang'o matimore. Kaluwore ni nitiere weche moko ma bende osebedo kaluwore. Kata kamano kawuono entiere kae mar mondo mi opimnwa achiel kachiel. Kwanyalo mana winjo mondi. Wanadada wananipenda. Juu mimi niko beautiful, niko hot, niko very delicious. So unajua wanavutiwa na muonekano wangu. Uko very delicious. Pima ne wach ma kamano Simple Boy. Mimi niko hot, niko beautiful, na tena niko very delicious. Yeah. Mano iwacho kamano nang'o? Nikech okay, nyirera. Nikech an handsome and beautiful. Yeah. Aya, kata kamano aneno ka joneno magwa bende oronwa ote mang'eny kae wacho ni mosna a Simple Boy okinyi ma kawuono. Simple Boy, iwacho ni nitiere projects mopogore opogore ma bende timo nyaka sani. Kopogore kod mano mar kata Fresh Barida Juice, po nono nitiere wer moro mantiere jikon kacha ma iikonwa ma jo Kenya nyalo ng'eyo ni biro winjo e kinde mabiro mbele. Okay, nitie wende masegolo manyien men, but nitiere moro ma adwa release machiegni. Koro pod apango mar golo video, alafu kono moro koro aketo moro koro une. Yeah. Ote moro biro na kae ng'isa ni penjna Steve ni podi en gi lwenje kata lweny gi jothumbe ma Tanzania kose osetieko to sani management tere nade? Lweny mar Tanzania gi Kenya asetieko. Itieke, nitieke yo machalo nang'o? Nagolo diss track moro moro matin kanyo. Koro nwatieko. Iwacho ni nigolo diss track. Yeah. Ne en diss track mane koso ok idalose ahinya? Okay, ne en diss track luwore gi rapper ma Kenya gi ma Tanzania. Mane iwacho ni nitiere kaka idware to kata kamano nodhi nang'o? Okay, no, Khaligraph nochako gino. An koro an mana tieko gino. Yeah. Aya, ageno ni winjo duoko kanyo e yo makare. Simple Boy, ngima osebedo e yo machalo nade? Kaluwore ni nyaka nibi kae, thuolo osebedo malach kapok waluongi e tielo mar ariyo. Ponono ber mane misebedo kineno kopogore kata kod wer miwacho ni igolo machiegni, pod imanyo kaka inyalo golo video mare kaachiel kod juice mano mar Fresh Barida. Okay, actually, bin gima ber kawoga time. To be nitiere lwenje moko ma nyaka bed kanyo. Koro asebedo ka achapni achapa mondo koro gik moko obed maber. Yeah. Kamedo somo moko kuom ote ma joneno magwa pod iorono okinyi ma kawuono. Mbura Josh wacho naneno Steve Simple Boy makare ka antiere USA ka bende mae Dravington kawuok Ringa. Steve unaweza, owacho kae ni unaweza, uko majuu, keep it up. Aya, ote machielo ma ioronwa e namba mar 2 3 6 0 0. Iwacho kae ni Ramogi TV mano e rap. Steve no rap mamit. An Odongo wuod Kokura. Kek inyalo ketnwa wer mar ariyo mano mar Steve Simple Boy mar mondo mi wawinji kapok watieko chenro marwa mar okinyi ma kawuono. Akia ni nitiere wer moro ma inyalo gombo mar mondo mi oketnwa kawuono? Yeah, weka kesho. Kesho. Yeah. Kwanyalo winjo werno mar kesho mano mar Steve Simple Boy. Kata kamano inyisowa ni waonge wer mar kesho no gi sani. Moro machielo? Ni nani? Ama Simple Simple. Ni nani kata Simple Simple? Aya, kwanyalo winjo wende ka inyalo ketnwa ni nani, ka ni nani no onge kinyalo ketnwa Simple Simple mar mondo mi wawinji. Ka anyisi ni kawuono en mana wuoyo ka puoyo to ngolo ka liech. Mwanzo nilikuona picha yako ilipostiwa kwenye Twitter nikatamani. Avivian, nilijua huwezi amini. Nikajiuliza nitafanya vipi uwe na mimi iwapo si kawaida. Na sasa niko moto moto, mimbo wako mtoto mtoto, ninachohisi ni rojo rojo. Napenda zako simple simple, uko simple. Napenda njaro zako simple, uko simple. Napenda njaro zako simple. Ya sasa niko moto, mimbo wako mtoto, ninachohisi ni rojo. Napenda zako simple simple. Sweet sweet ati njoo karibu nami nikupe penzi kwako nipige kambi. Mimi nakuenzi bila wewe sijiwezi. Mapenzi si watatu bali ni ya wawili. Ukiwa mbali mpenzi nadondokwa na machozi. Usinipe edeki, usinipe ati breki. Njoo kwangu ma unipe malavidavi. Wewe ni daktari, njoo unitibu nisipate maumivu. Wangu tabibu, kwangu safi kana kwambia karibu. Njoo kwangu ma nikushike taratibu bila aibu. Ndio manake uko simple. Napenda njaro zako simple. Ndio manake uko simple. Napenda njaro zako simple. Ndio manake ya sasa niko moto, mimbo wako mtoto. Ndio manake ninachohisi ni rojo. Napenda zako simple simple. Mashup the thing anytime unadai. Nimekukufia na siwezi kufufuka. Nipe vitu mahaba venye unafanya nina feel si kawaida. Burn calories, burn calories. Nipe rembe perembe nikani hobby. Si unajua mi upenda watu kutu. Don't be shy, come let's get naughty. Na sasa niko moto moto, mimbo wako mtoto mtoto, ninachohisi ni rojo rojo. Napenda zako simple simple, uko simple. Napenda njaro zako simple. Ndio manake uko simple. Napenda njaro zako simple. Ndio manake ya sasa niko moto, mimbo wako mtoto. Ndio manake ninachohisi ni rojo. Napenda zako simple simple. Ya sasa niko moto moto, mimbo wako mtoto. Ndio manake ninachohisi ni rojo rojo. Napenda zako simple simple. Kawuono to mit mar atari adiera. Ng'ato penja kae ni Steve, management mari chal nade sani? Okay, management mokwongo cha na sawerago. So an gi management manyien. Kiwacho ni nisewerigo, po nono nuweru e yo makare, kose ang'o manotimore? Nowere gi yo makare. Aya, ng'ato bende penja kae ni penjna Steve Simple Boy, ne obiro perform Mombasa when? Ah, Mombasa. Mombasa anya biro anya dhi tarik 4 dwe mabiro. Aya, wuod Nyamwalo bende penja kae ni koro opang diaspora tour, wadware Ulaya. Steve Simple, Steve Simple US tour chap chap. Onenowa ka entiere New York. Kevin Omondi bende wacho ni ndio manake. Penjo moro kae bende ng'ato penja kae, ka bende openja kae Frank Frazi, ng'isa penja ng'isa kae ni penjna Steve Simple Boy ni ochano dogre kod Pretty Vish kose? No. Ok anya sani an osekawa. Osekawi kose isekawo ng'ato, kose in ema okawi, kose ukaworu? Wakawore. Bende mano emomiyo Nancy Njeri bende e penja kae ni penjna Steve ni be en gi min ot. Nancy, ero kapo ni olap dhogi ne ndong', Steve owacho ni gisekawore, oseyudo ng'ato, en bende ng'ato oseyude. Kata kamano koro space onge kanyo. Vin Wuod Ugenya bende ng'isa kae ni mosna Simple Boy. Steve, inyalo mana nyisowa ni manager mari nyaka sani ma intiere godo, de wanyalo yudo thuolo mar loso kode, kata kamano thuolo marwa emorumo odiochieng' ma kawuono. Inyalo mana nyisowa ni nyinge en ng'ae to jakae, nikech ang'e ni thothne mar mondo mi ng'ato otudre kodi to nyaka odhi mana ir manager mari. Nying manager nying en Chingi. Ojaung Mabei. Yeah. Aya, adwa ni watiek chenro, kata kamano kapok watieko, wadonjo e weekend. Pono nitiere kumidhi were kata kumidhi goche. Weekend ni aonge kuma adhi were. Ka ng'ato dwaro mondo adhi were kamoro, oluonga. Intiere thuolo. Antiere thuolo. Aya, ote moro amora minyalo bedo godo ne jo Kenya gi sani ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Jo Kenya, mimi nawashukuru kwa huyu upendo, kwa upendo wenyu, kwa kusimama nami paka mahali nilipo, na Mungu pia wabariki, na pia Mungu pia abariki Ramogi Radio na Ramogi TV. Hii safari tumeweza pamoja na pia tutamaliza pamoja. So na pia vile pia watu wa Ramogi TV pia nimewalika kwa hiyo launching ya Fresh Barida. Yeah. Airo kama na ahinya. Nyakwara Mugejuang'a gi kanyo mwachopo godo e giko mar chenro mar ng'e jothumbe wa okinyi ma kawuono. Kawuono ne wapango jothumbe mathoth ahinya. Kata kamano ka watieko ang' waweyi kod angolo mogik mano mar Steve Simple Boy. Ong'isa kae ni wantiere kod wer mano machielo ma bende wang' watiek godo. Kinyalo mana ketnwa wer mogik ma bende ang' watiek godo kod Steve Simple Boy okinyi ma kawuono. Tena nakuaminia. Wacha hasira, wacha kuhuzunika, moyo wasononeka, roho yangu umeiteka, we ni wangu my dear. Jaberi uko biuri, biti, kiuri, wacha wasiwasi usinihage kwa heri. Penzi lako mani nimehifadhi moyoni. Jaberi ana heri, Jaberi ana dori. Baby, baby, sweetie, sweetie, honey, honey, nakupenda sana. Baby, baby, sweetie, sweetie, honey, honey, nakupenda sana. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mosho mmoja tu. Hii pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na kulipia mtoto pishi. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo, Anthony? 100k. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Give me my money. Ing'e ni katiba marwa ma Kenya oyie ni ng'ato nyalo andamana seche modwaro. Kadwari tabo manyi e simu, iwinjo? Jaluo ok osechi. Do not try me, please. Yuda kanade. Adwa manyo ne enure nyako. My husband. Wuok oko. Gin ga kwaja ma personal kwaja. Be in serious adier? Shame on you. Shame on you and them. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. An ahere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Nyakwara Mogejwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni ng'enya the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogejwa wacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, ei, Timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musa jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bayi. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili bwana wacho niya, aliye juu fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gibi mabor. Mbak ndalo Wuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma wake akelo ni mix mofwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jang kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ng'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Tich abich nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kete mana e ngoma wake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo. Warom. Oganda Luo, watwaguru ewi okang' makende minyalo kawo mondo mi in kod anyuolani ugeng'ru ne gamo midhusi mar HIV. Muonyo yedhe mag PrEP en yo makare moloyo e kedo gi tuo mar HIV. Magi gin yedhe ma imuonyo kaluwore gi fwero mar laktar mondo mi iduok piny nyalruok mar gamo midhusi. Ma en okumba mamedoni teko mar geng'ruok. Mana yath achiel kende ei odiechieng' biro konyi mathoth e neno ni idak maonge HIV. Yud mathoth ewi PrEP kowuok kuom jathieth mari kata ywa tol maonge chudo e namba mar 0800 724 848. Oteni okelni kod National Syndemic Diseases Control Council NSDCC. Oyawore nyaka Ramogi Jwang' kendo machiegni ma en chenro mar mbaka romo makoro ni e yamo sani wakoni chal mar fwambo gigo mwaikoni kae chenro mar mbaka romo chalo kama jatend piny Kenya igeno ni dhi bedo kanyo ka koro chiwo twak mare ne od bura odiochieng' ma kawuono ka oloso e wechego mago mag chal mar piny Kenya kotwak kod jood bura odiochieng'ni ma kawuono. Waluwoni kendo ang' wakelni e weche manyien mago mag migago ka gi kacha kod ang'ich welo mano mar oimore bende odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Jwang' nitiere alam makende ma bende obagi mano ne ringre jogo ma bende noyudo masira mano e lweny mane nitiere e tong' mano mar Kisumu kod Kericho County e alwora ma Sondu odiochieng' ma kawuono. Jofwambo moko dhi chopo kacha dine mopogore opogore dhi bedo kar kanyo odiochieng'ni ma kawuono. Bende kamachielo nyakwar Ramogi Jwang' ikruok ne penj e gwengewa ma Kaluo to koro chalo nade? County Commissioner mane e gwenge kata Regional Commissioner mano mantiere e gwengewa bende ma Kaluo odiochieng' ma kawuono. Ikruok ma kamano bende timore kacha mano ka gintiere e county ma Kisumu. Mano Nyanza Regional Commissioner ma bende dhi bedo kanyo, mano Flora Muoroa ma bende dhi bedo kanyo ka twak kod jofwambo kochiwo chal mar wach kotenore kod ikruok ne penj mano madhi bedo kacha kachakore are juma manyien. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Jwang' wadhi e kacha e county ma Siaya kama bende mano riwruok mano mochung' ne kedo ne ratiro mag oganda ka wano da winjo ni en ang'o makelo rochni kata chochni mag weche mago matimore e county ma Siaya mamiyo MCS kod telo mano kuku mar telo e county ma Siaya ok de tiyo e yo makare ma bende duoko chien chenro mopogore opogore ma county ma Siaya osebedo kata katimo. Jofwambo e county ma Siaya luwe kendo wakelnigi e yo makare. Mano kawuok e county ma Siaya wadhi e kumachielo nyakwar Ramogi Jwang' weche mag koth igeno ni dhi bedo kata ka chwe ariyo odiochieng' ma kawuono. Wageno ni kamoro amora ma intie bedo kata kiluwogi mago matimore e counties mopogore opogore. Nowinjo mago madhi timore nyandwat ma ugwe mano mar piny Kenya, mano North Eastern ma bende wang'e maber county ma Isiolo, Marsabit kod mano bende ma Samburu. E kinde ma wantie sani koth medo goyo mano e gwenge mopogore opogore. Bende wacho ni God Kenya kata gwenge mag masawa mar piny Kenya koth dhi bedo ka goyo e rang'iny mopogore opogore kendo mano dhi miyo kuonde moko bedo kod ng'ich ma ok nyal pim gi kinde mokalo nimar odhi bedo mamalo. Ka bende iwacho ni kodho nogo ma bende dhi bedo kata ka chwe are kawuono tarik 27 kaachiel koda madhi bedo kata ka chwe odiochieng' makiny dhi bedo kata komako gwenge ma Murang'a nitiere kar kacha e gwenge go ma Nyeri kod mamoko bende moting'o kanyo county ma Meru, Kirinyaga, Tharaka Nithi kaachiel koda ka mago bende matimore mano South Coast moting'o county ma Kwale kod mano ma Mombasa. Giwacho ni kodhno bende dhi bedo kata kod auka mapek ma bende oganda obed kod ikruok. Ka iwuok e counties gi duto nyakwar Ramogi Jwang' wakwayi mondo mi ibed kod ikruok makare ne koth manyalo biro apoya nono kendo nyalo kelo ni masira kaluwore kod gigo ma bende nitiere e alwora mari. Wuoth gi mavul mari nimar ok ing'e ni kodhi nyalo chwe sa adi. Ka in nyadendi tirwako gik dusruok mago moting'o wich kod mopogore opogore. Auka nitiere ka in e gwengego, umri e yo makare nimar kopoi onyalo njawi. Mago ang' oluwo ni kendo wakelo weche manyien mag migago ka gi kacha ng'ichwelo kod mago bende mago imro odiochieng'ni ma kawuono tarik 27 dwe mar 10. Wadhi kamachielo nyakwar Ramogi Jwang' kama ang' warango kanyo ni riwruok mago jotend sikunde mago mag mbalariany komoko bende mawuok e mbalariany mopogore opogore ma ok gin nyithi sikul to kata kuku mar telo mago mag mbalariany mopogore opogore pacho kae dhi bedo ka romo odiochieng' ma kawuono Graduation Square e mbalariany no mano ma Nairobi kama gidhi bedo kata ka ginono kendo girango ni e yo makare ni ere kaka ginyalo nyayo kwe e mbalariany e gik moko mopogore opogore. Gino ma gidhi bedo kata bende ka giyawo ayanga odiochieng' ma kawuono iwacho ni gidhi bedo kata ka gin e romo miwacho kanyo ni en high level strategic plan validation workshop madhi timore e mbalariany no mano ma Nairobi ka gintiere Graduation Square. Mano bende jofwambo ang' lunie makare mondo wawinj ane ni jopuonjre kaachiel koda ka jogo mantiere kuku mar telo e mbalariany mopogore opogore to giwacho ang'o. Kamachielo nyakwar Ramogi Jwang' bende ang' wakoni mathoth matimore e counties mamoko mago moting'o matimore e county ma Homa Bay. Kuku mar tend ODM e county ma Homa Bay romo odiochieng' ma kawuono mondo mi gikoni ni gin gik mage mantiere kar kanyo kaachiel koda ka gavana mano Gladys Wanga odiochieng' ma kawuono romo kod telo mano mar jo-KEBS mano bad migawo mochung' ne puodho ratiro kaachiel koda ka rang'iny mano mag mwandu mopogore opogore e pacho kae mondo mi gitwag ane weche ma opogore opogore ma otenore kod dongruok e county ma Homa Bay. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Jwang' en dweno ma koro watieko. Iseneno ka jofwambo waduto bende ka wamedo mana koni sigana motenore kod wechego mag kedo kod tuono mar kansa mar thuno. Odiochieng' ma kawuono e county ma Migori, jafwambo marwa George Omaluwe yo makare kendo ang' wabede e thuolo mar keloni gigo matimore e county mano ma Migori. Mano kotenore kod wechego duto mar tuono mar kansa ma bende ang' wamedo mana koni gik monego bed ni itimo. Mano ema kelo e giko mar chal mar fwambo e mbak romo. Kik idhi mabor, wabiro kod mathoth ma pod waikoni. Kete mana e Ramogi TV. Kara nyako mane miyowa chuny odhi kanye? Gin gisedhi jatelo. An nang'eyo ni nyakono bokelo weche machal kamagi. Robi, in itemo wacho ang'o? An gadier ni nyakono dwaro pesa eka mondo okony Param kawuono. En kinde ma wamiyo Nyasaye duong' kendo wagone erokamano kuom mago mosetimo. En sama kare ma wayudo jip kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Bang' mano, wabedo kod bands mopogore opogore mamiyowa wende mag pak. Nyithindo bende ok wawe oko ka giyudo thuolo mar jiwo jowetegi. Wabedo kod thuolo mar chwalo injili gi wende mamit mag pako Nyasaye. Jower mag Injili bende ok wawe oko, kama giyude thuolo mar pako Nyasaye kod wende mag pak. Bende wabedo kod thuolo mar winjo neno kaachiel kod twak e wi weche mamulo ngimawa kaka Jokristo. Tudri koda an Roda Nyarko Kitmo. An Ben Otiende. Kod an Ken the Chwale. Injili Kalo. Injili Kalo, Jumapil ka Jumapil, sa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical. Mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso sa 8 odiochieng'. This church is all a lie. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Nilikwambia mara ngapi usipost hiyo video? Would you die for your church? Get out of my church. Shamba la Wanyama. Available now, only on View Sasa. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima. Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko. Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sio Raha Premium. An Bahati ne ging'iya ka mtoto wa mama, tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit to yudre kamoro amora. Kwa raha ya familia atiyo gi Raha Premium. e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni ng'enya the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogejo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakwar Mogejo wang'o chopo sama koro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote ka ineno ka thoth nyikoro Mogajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor ngeso ka ngeso saa ang'wen otieno. Acting like they want the best for me. Tuo mar kansa ka ofweny chon to inyalo thiedhe. E dweni mar 10, kaw okang' mondo ichop kar thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata otimni screening. Kanyakla wariwre e kedo kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Habari yako Susan? Mzuri sana. Nakupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Ningetaka kukujulisha kwamba you are our winner of 500,000 shillings. I think you are cheating. I'm not believing. You will believe it when you will join me in studio next week. Oh. How you play is by dialing star 487 star 3 hash. Play with as low as 50 shillings. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial star 811 star 380 hash to get thank you, Lord. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial star 802 hash or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Nyakora Mogejwang' machiegni kendo wantiere kae chenro mar mbaka oromo koro wantiere ka mondo mi wago mbaka ni iwacho ni mbaka bende ok digo kendi dobed matek mano e gimomiyo oganda nowacho ni gini ber bende kiporo wach mane ji e riwruok kama ji nitiere kama ji nyalo winjre kendo ji nyalo go mbaka ma opogore opogore wach machiegni e chenro mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono kama wadwa twak e wi wach mangima ahinya mago wechego motenore kod tij andika koso yawo ohala koso indikri kendi e tich ma intiere tij andika koso idonje ohala kata kok en ohala ibed gi tich ma in owuon in ema indikorie odiochieng' ma kawuono adhi bedo kaka taika nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyakwar mokiewo nyaka Sango antiere kae kod nyawadwa Joyce Oduor. Ei mbakano mana kaka Cleophas osenyisi nyakwar Ramogi Ajwang' tich abich ka chieng' tich abich mbaka ma kamae wagoyo kod rawere ma bende osedonjo e studio ka achiel kachiel mar mondo mi wawinj pachgi gin kaka rawere e kind tij andika kod tich mar ok ondike kata tich mochako kende obed ohala kata tich moro amora ere ma gineno ka ber kaluwore ni gi sani chal mar ngima e pacho ka oidho jogo mantiere e sekta mar tije mag andika ywak matamra gi nono jogo mantiere e sekta mar ohala bende ywak matamra gi nono kata kamano mane maber donge Cleophas gibiro bedo ka gileronwa kendo mano wadhi yudo thuolo mar mondo mi wawinj ane ka diher mano mar donjo e tij andika dibed ni tij andika to in gi tiji ma bende inya bedo ka itimo bathe koso inyalo bedo ni intiere tich mari michako kendi to iwacho ni omenda michuli kacha kondiki bende ponono en moro ma diher mar yudo to bende en ga omenda koso passion ng'ato wacho ni kinde mantie sani kata Joyce ng'ato ka dang' penji ni in jafwambo nikech ihero koso in jafwambo nikech osara mano ema inyalo Cleophas gigo dhi hand in hand pesa gi onyalo bedo pesa gi passion nikech onyalo bedo ni en passion to ka pesa onge to chunyi nyalo bedo gi to moro mibole piny wacho ni a we koro abol passion piny amany pesa. Aya, penjo ma kama bende osechwalo nyakwar Ramogi Ajwang' moko kuom osechako oro otegi med orogi nimar kata achiel kuomgi en Lewis Wuod Awasi Boda wacho ni aya an ahero ohala moloyo tij andika nikech wadosi moko nigi achaya mang'eny achaya donjo kanye ka bende wan gi jok moko ma gin wadosi gintiere kar ka gikonwa ni wadosi achaya wuok kanye nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni wantiere kodi kar ka tudri kodwa sani nyaka giko yornwa ote machuok SMS line oyaw en 2 3 6 0 0 ka mbui magwa mag Ramogi TV bende inyalo yudowa e mopogore opogore Joyce. Inyalo yudowa e mbui marwa mar Facebook Ramogi TV, mbui marwa mar X ibiro yudowa at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e mbui mara mar Facebook ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Tudri koda bende e mbui ga duto te mago mag X, Facebook, Instagram kod TikTok yuda kata Cleophas Oluoch. Nyakwar Ramogi Ajwang' koro wachak twak to kae wantiere kod yawuot Luo kod nyi Luo bende mantiere kar ka ma wadwa gogo mbaka are sani nyaka warom kanyo saa abich ka koro ang' wapenjo mana gik moko adek mana madongo ni kind ohala kod tij andika mane miyiero to kiyiere iyiere nang'o to lwasi no chalo nade to bende sirkal kata jogo mantiere alwora mari bende giseloso lwasi ni mondo obed e yo moro makare mar timo ohala kata tich mano mar andika ma in iyiero in iwuon. Joyce achaka achaka gi batha koni kama ang' wamigi thuolo koro achiel kachiel koro ok duto ni machiegni uru e chenro okinyi ma kawuono kama wadwa goyo mbaka kaka joka ng'ato ang' achak mana kodi iulri aula ne nyakwar Ramogi Ajwang' tikone dala mano ang'e ni ang' wadhi kama nyaka tung' kacha chak Joyce bende ang' nigi joge komachielo koni koro achak achaka kodi Beryl kaeto bang'e ang' wadhi adhiya nyime. Okay, an nyinga iluonga ni Belly Orondo, awuok Homa Bay County, an e CEO mar Julian's Collection, atimo gimiluongo ni printing and branding. Koro ka aloso ne ji tisede koda jok madwaro gimoro amora manya bedo branded. Mano e tich matimo Nairobi ka. Erokamano ahinya Belly Orondo kendo machiegni e chenro Brenda machiegni bende Ramogi TV ulre ne nyakwar Ramogi Ajwang'. An nyinga ni Brenda Valentine Awiti, anya Rapogi Migori, to an founder mar Breval Beauty Parlor. Breval Beauty Parlor watimo, waloso koke, makeup be watimo, to gi wich. Alafu bende an gi Airbnb business maran. Airbnb cha Airbnb cha bende oh anda paro gik moko. Make magi kanyo. Kata kamano bende in jachak mar ohala iwacho weche mag dusruok gi bende intiere ang' ikonwa kaka ichake bende kaka idhi nyime ka tij andika bende dhi pod ihere kata ka gik ma kamago pod dhi nyime. Machiegni bende wuon Luo ang' ikonwa iulre aula ne nyakwar Ramogi Ajwang' kamera ero chonde ni mane mbele ni kacha koro thuolo en mari. Erokamano, an Robert Mbok, ja ohala, a e dala mar Karachuonyo, Kanyaluo Kowuor, kendo an co-founder kendo jata tije mag Stitch by Wash. Watimo tije mag loso interior mag gari, Wan e dala mar Nairobi, Eldoret kendo dala mar Mombasa. Ero kamano nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya machiegni. Kabiro korka koni, achak kodi. In bende mae thuolo mari mar pakori, wach nyaka kumiaye. Erokamano. An gi nyinga iluongo ni Dennis Asiko. An director mar Elance Havens Limited kendo director mar Aflotech Kenya Limited. Atimo consultancy in leadership in corporate and governance, kendo atimo bende tenders mag supply of goods and also services. Koro amor mar bedo e Ramogi ka mondo wawuo e wach mar bedo ja ohala kata bedo ng'ama jaandika. Machiegni ahinya. Awo nodhi wacho ni en ka en e Ramogi, omor mar bedo e Ramogi TV mondo opogwa tenda. Nitie jok ma nigi jok madwa tenda mopogore opogore mantiere ka. Ang'e nang'o kodwa kaka otimo ohala. Ang' gikonwa matut. Machiegni Veronica. Erokamano ahinya. An iluonga ni Veronica Okola. Sorry, an gi homa. An nyar Ndhiwa Homa Bay, Kanyikela. Koro amor kuom bedo ka kawuono. Apani kawuono en odiochienga mar 2. Koro an ondika gi National Bank kaka personal banker. Tatimo consultancy be mar financial trainings. Yeah. Machiegni ahinya twak ibiro nyisowa ni tij andika osebedo ka teri e yo machalo nade, to ponono nitiere paro ma intiere godo mar chako en bende gimachielo mopogore gi mano. Otim consultancy, iwinjo consultant, Otim nitie ka, nitie consultancy. beauty consultant, ging'eny. Gipogore opogore. Nation, papen mari machiegni. Asante sana Joyce, asante sana Cleophas. Inyalo wuoyo awuoya gi microphone, wawinj duondi makare. Kabisa. Mi iluonga ni Nation Odongo, adak e county ma Nairobi, to nyuola Homa Bay. Homa Bay aya Asego Kanyada. To Nairobi kan kaka ja ohala, a deal gi company moro ma CEO and the founder mar company miluongo ni Max Street Center. Max Street deal gi electronics, specifically reference to Apple products from iPhone, MacBook and some reference to other electronics, house electronics. Apart from that, I'm also a technician. I do repair on them. Apart from that, also, just like my sister, antiere business mar Airbnb, and I'm looking forward, mana kaka ja ohala, to extend. Ng'eni ka business ochako, to you can think of another one, and that's how it goes. Asante, Ramogi. Machiegni ure twak mar okinyi ma kawuono. Akia ni koro wachak twak gi kanye Cleophas, wachak gi Beli ka en ema omoke. Beli, e kind tij andika koda tich mar ohala, mane ma korka kori ber nigi sani? Anya wacho ni tijegi ber te, but luwore nikech an nachako kaka ng'ama ondiki, kasto aduogo afwenyo ni nikech nachako kaka ng'ama ondiki tachako timo side hustle, kasto baadaye afwenyo ni kare tija mar side hustle ni miya pesa molo kondika. Koro awe tij andika, abiro e tij ohala nikech ohala nigi pesa mang'eny, in the sense that ni in kadwaro 100,000 ang'e kaka anya timo mayude, but sama ondiki kokoni ni idwa miyi 50,000 ok inyal kata kwayo ni meda uru salary kopo nomedi 10 10%. Koro anya wacho ni tijegi luwore, nitie jok ma tije andika tiyonegi gi jok ma tije ohala be tiyonegi. An kaka sani anya wacho ni ohala tiyona moloyo kaka nondika. Kane iwuok e tij andika mondo midhi ichak mari kendi, nionge luoro koso paro nowuok kanye? Be ng'ato nyalo bukre wacho ni awuok e tich mondika kendo adhi achak tija kenda? Luoro moro nitie ni be odhi rem chopo gino makare, kata iwacho idhi flop kichako kar kanyo. Nin gi paro machal nade kane iwuok? Nin gi luoro moro amora ka iwuok e tij andika? To nochal nade? Niwuok kaka chiewo gokinyi ti resign to iwacho ni an aweyo? Nitiere gima waluongo ni process. Ne en gima asepango nikech natimo comparison. Natiyo as a receptionist for 8 years. I worked for 8 years nikech nachako kapod atin. Koro ang'iyo ni nitie gik moro kaka ng'ato kaka ng'ama nyako adwaro ni ngimana omed bet maber. Koro awacho ni yawa, an gi degree tabet piny kae, how can I make myself better? Adwa riembo mtoka, salary mimiya ni be nya miya ang'iew mtoka? To awacho ni aa. Koro achako jipanga, nachako matin tin ka auso, ndalogo nauso ponchos. Ponchos ne nie fashion. Koro the more mamedo uso ponchos, customers chako penja gimoro, banya yudo hoodie, banya yudo gima kama. Koro kar refer gi to jomoko, awacho ni aa, an ema anya uso gigi. Koro achako source out. Koro kane adwa we tich, nokanyiso ng'ato nikech ineno luoro no. Ji mang'eny luor ni kiwe tich tidhi ohala, samoro ohala ok dhi mako. Koro awacho ni aa, ma risk matek, but I took a calculated risk. Awacho ni akan pesa na for the next 6 months. Awacho ni anya chulo rent, rent kende mana kano. Awacho ni rent na ni nyatera for the next 6 months, but let me take this risk. Kopo ni ohala ok odhi na maber, Tanya chulo rent na achako dok amanyo tich. But nikech nokadwa nadog e tich, na najikaza ma the first 2 weeks nayudo pesa double my salary. Tawacho ni ok achak adog e andika. Iwinjo ka koro ohala kanye Ohala malongore kanyo ahinya. wacho ni kae kuma koro abete, kuma goye tienda. Ma isebedo kanyo nyaka sani. Asebedo Wawinj ane kanyo nyaka Veronica. sani. Veronica ema wantiere godo kae ma en ohulore ni entiere ondike kendo pod ondike kata obedo ni entiere kod consultancy afam ne moro. Veronica, in korka kori e kind tij andika kod tich ma in godo kendi, ere maber? Apani tich ma in godo kendi ber moloyo mondiki. Though tich mondiki nyalo bedo maber nikech every month ing'e ni an gi pesa ni, ang'e ni bills ga ichulo te, lakini oketi in a fixed situation ma ok inyal wuok. Ka wiyi osedonje e andika no, ing'e ang'eya ni tarik ma kama ichuli. Mondo mi iwuog e that iluongo na mondo mi iwuog e that cage ma andika no oketie, salary oketie, tek sana. Lakini kinyalo bedo gi chir kaka nyaminwa wacho ni ne en gi chir mowuok modhi ochako no. Apani gima waluoro ga en exit plan. Most cases waonge exit plan. Kaka an achopo ga seche moko awacho ni akia nawuogi koso abedi, awuogi koso abedi. Lakini in gi luoro no ni ikia ni kiwuok to ang'o dhi timore. Ilero kanyo makare ahinya, iwacho ni thothne luoro to pod nitiere. Luoro e gino ma koro wanyalo wacho ni en common factor kanyo, Cleophas, kaluwore ni kapok iwuok exit plan nyaka iket piny e yo makare. Ing'eyo ni ka in e tij andika to ing'e ni en month ka en month adhi yudo pesa ma kama, mano rent asechulo. Ohala ka to po nono ikia gimoro amora. Ichulo rent tichulo chama, ichulo gik Ichulo gik moko te. Ma bende samoro bende moko nyalo bedo ni kata weche mag osuru bende gintiere ei ohala kacha bende giyude e yo moro makare mana kama wantiere kar kae. Kendo koro Brenda Valentine akeli e twak bende ponono ka isewinjo mit mar andika kod mit mano mar chako ohandi kama entiere to chal nade nyaka sani kinyalo pimo pewe ariyogi? Koro an osendika, to ondika sani, lakini kawuono adwa loso ne ohala. Nikech ohala ema tiyona maber. Koro I think the fear ma wan go, ma ji te manigo, en the exit plan. Lakini kinya bedo gi a good plan, a nice game plan. Kata kondiki sani, inya manyo ohala moro ma passive, iluongo ni passive income. Tiende ni itiyo, ondiki, itiyo, lakini iyudo gimoro e bathe. Igo kata sim, gik moko minya timo on the side ma ok bro ketho ni tich. Koro kinya yudo gima kamano to ber. Ilero kanyo makare ahinya. Wawinje korka kori Dennis, inyalo nyisowa ni ponono in bende nichako kod tij andika mondi eka koro isarende, iwacho ni an ok ane kotera makare, we koro achak abed director mano mar kambi ma intiere godo sani. Inyalo mana pimonwa ni e kind ariyogo ere maber kata ere mosetiyo? Kata consultancy cha bende en mana tich. Koro ondiki podi koso ondiki to podi nigi kambi ni kendi? An to ok ondika. An nachako ng'eyo tije ma ng'ato ondikore kien. Mano ochakre higa 2018, 2018, kanabiro Nairobi ka, pok abudho Nairobi ka, to ne nitie osiepna moro ne nigi ofis Westlands kae, to notimo a bit of consultancy kidogo and otimo supplies bende kidogo. Koro kanyo ema nachako learn kaka anyalo bedo independent. Koro nochopo at a point ma wacho ni koro abro bedo ni a depend kod bwanani nikech en gi kambi ge motimo go consultancy, koso an be onego achak mara. Koro the first company mara manayawo, nayawo 2019, iluongo ni Elance Havens. To nayawe, naketo mar supply, general supplies, and chaka loso moro iluongo ni obedo affiliated to the same. Koro timo consultancy. Koro achako mana timo consultancy ma ochopo at a point ma wacho ni consultancy be ok inyal timo, ma graduate atimo education, but at least no gibed gi professional course moro mondo mi itim consultancy. Koro nadhi atimo CS, company secretary. Kasetimo CS to awacho ni gi ka koro nyaka koro I involve myself in something I want to consult. Koro ema nachako consult corporate and governance. Koro ema asebedo katimo kidogo kidogo. I offer bende company secretary services. Ema osebedo katera up to this level. On the other hand, nachaka register kambi moro around 2020 iluongo ni Aflotech Kenya. Aflotech Kenya ni nadwa kete obed brand mara, but mar service industry. Koro nakete mondo obed a cleaning company. Koro on this other side I run another company, this other side I run a cleaning company. But gisani tawacho ni wasebedo kwa watemo, although ni you understand how the economy operates, but I want to believe ni to some extent employment, I mean self-employment ber moingo when you are employed. Although ni ji opogre, nitie ng'at mabro neno ni self nini, when he or she is employed, en gi steady supply of income every month and sure ni obro yudo gimoro. This other side, to ok en ok opogore nikech sama itimo ohala ok in sure ni kawuono idhi yudo biashara, but consistency mari ema biro nyiso ni itimori nade biashara mari flow. Yeah. Ilero kanyo makare ahinya. Winja ne korka kori Robert kose Cleophas. Mana Gani mana Robert Robert. Kanyo ang'e ni penjo mar Robert en kanyo kaka co-founder bende. Ang'e ni paro machalo kamano be ang' wawinj kanyo machalo masiko wacho kod ma wayud kuom Nation. Robert, nitie gini miwacho ni in kama intiere in co-founder kata achiel kuom jochak mar kambi ma intiere kanyo. Gigo ma itimo, itimo e kendi kose ndiko jok moko. To bende iseka temo weche gi mago mag andika. To ka niteme, ang'o mane dar michako timo mari kendi to kama intie in gi jok ma indiko. Po nono gin bende gin gi paro mag exit plan gi. Ipango kodgi nade nikech gin be gida chako gimichako no. Gineni kendo gikopo gimitimo. Gida ni gibede jachak mar kambi machalo kamano. Erokamano uru. Dawach ni nondika chon. Atieko a graduate ka university higa mar 2010, kasto nondika chakre higa mar 2011 nyaka higa mar 2018, manyiso ni mano higni 7 madhi 8. Datem wacho ni gima ber en ni owinji chak kondiki kamano nyalore. Nikech kichako tidhi idonjo e ohala tionge gimiluongo ni experience. Experience ionge go, ionge gimiluongo ni capital, ionge gimiluongo be ni connections. Pok ing'eyo ni to ohala kidwa ndi chako, ere kuma chake. Achake awuok gatonga oko, tayaro gik madwa uso, tawacho ni koro achako ohala, koso achako nade. Koro anyalo wacho ni gima nokonya maduong' momiyo kane wachako kambi marwa mane wachako higa mar 2019, to nomiyo wadhi mbele nikech noyudo ka chako akwongo ndika e tich higni marawo karibu 8. Te higni gi nadonjo as an associate to nawuok an manager manatelo ne recruitment, ne atiyo gi kambi moro ne tiyo gi weche mag skunde. To natelo ne Uganda gi Kenya. Koro by sama nawuok noyudo ka abedo gi experience mang'eny manyalo timogo gimiluongo ni anyalo govern, anyalo manage the business, anyalo timo marketing, anyalo timo outreach, PR, anyalo timo gik mang'eny. Koro anyalo kwayo jowa ni gimokwongo minyalo timo, tem ibed gi gimiluongo ni experience. Momiyo kidhi oko kacha to kik iwang' lweti. Inyalo wuok kawacho ni awe tich, tich ok ber, ji wacho ni ohala manigi pesa, aring adhi e ohala. To kendo gimachielo ma nyaka ing'e ni ohala be onge pesa ni kichako ohala to in gi assurity. Iwacho ni iwuok iwacho ni kachako ohala to nikech ng'ane timo ohala amba dhi time tabedo gi dongruok kendo adhi bedo mokalo dichiel. Ok en kamano. Nitie gimiluongo ni process. To ohala nigi gimiluongo be ni nyaka ibed ng'ama endure. Nyaka ibed ng'ama orore. Iorore. Iwacho ni ka ji chiewo gokinyi, ji wacho ni ohala yot. Anyalo chiewo saa 3, anyalo chiewo, taparo ni jombaka mano ok anyalo lero ni samoro itiyo kata moloyo sama ondiki. Nikech idwaro in gi targets mang'eny. Dawach ni kaluwore gi mano, mano e advice manyalo miyo jowa manyalo dwaro tij ohala, to kendo bok dawach ni andika be rach. Kamano, ema kik kanyo mondo mi andika gi tich ma ng'ato bende ochako kar kende. Nation, ng'ato da chako owuok e tij andika korokni. Owacho ni en owuok awuoka, owacho ni an aweyo. An aweyo adhi chako ohala. Ohala jomoko kata joma man go kawuono mana kaka Robert bende oselero kar ka, gin e jogo mabedo kar kacha ka tiyo kata higa achiel. Iyudo mana client achiel. Kata ok iyude, ipenjri bang' higa achiel ni oganda dhi kanye, an awe tich. Iwe tich jogi ni kariti, in idonjo e aola mag mbese ni osiepi moro oyawo kambi. To neno ka kambi dhi maber, Kambi dhi wacho ni maber. ambe we koro akop. Awe tich. Koro en be owuok mana Ramogi TV ka, owuok odhi chako ohande moro kumoro kare gini ok timre kaka odwaro. Mari ne chal nade? Sigandi, nichake ohala mana machuok mondo wadhi ane okang' machielo. Kose en be ne en co-founder. Eh, ichako achaka kaka co-founder. Asante Cleophas, an anya paro nan lucky enough ni nachako nondika kapok na a graduate. In fact, nondika 2020. By that time pok na graduate by the way. Ondika around March, then I graduate December of the same 2020. But natiyo for only in fact it was 4 months. But gima nya wacho maybe gima nyalo push ji mondo owuok e gima itimo maybe ohala ma intiere kata maybe kama ondikie ineno ka jowa mose wan go e studio kosewacho nitie moko mowuok ni ne gineno ka gino ok dhi kodgi maber pesa mane ichulogi ne ok oromo kata mar ariyo ne gi plan mana ka owadwa wacho ka en ni en no he had to take time mondo mi make connections o olos pesa mondo ichak godo ohande to anya paro ni ji nya wuok gi yore mopogore opogore nikech kanyalo paro mara is a bit different nikech an kana wuok awuok 2020 on September. That was a very day in fact same month I lost my father. So na resign that time when I faced a very tragedy na kama natiye nitie ng'ama no oswindlo mwandu moko nan godo mana I was taking care of ma worth almost 500,000. That one made me to actually fired, but then I been fired. After being fired, I was forced to use my savings, even which it was less than 500K, and I had to use my savings to pay for what gig money olalgo. Koro bang' I had to get out and give target of money, amount of money to pay to the company. So inya neno ni maybe bang' kana wuok kamano, I managed to pay all the amount of money, but I kind of I look at myself naparo ni nawuok because of ne situation. Gino keta kama koro I have no choice but I have to continue and push harder. Sani ose riemba tich, I have no choice but I have to na bedo gi bad experience bende andika. Mano be achiel kuom gima anya wacho ni nogola wacho ni kama ni kama andiko ng'ato ni ng'ato nya timo kamae. I won't be Kiwacho able ni to take nibedo that gi risk. bad experience, pono ni nyalo lerona ni ne en bad experience mane koso kidwa losi. Ok anyal feel shy mar loso e wiye nikech en gima maybe one time one day I look for ni abro mentor because I love the field of mentoring. I do mentor people. Nitie joma nyalo wacho ni ohala samoro maybe chako tek inya chako from nowhere, but I had a bad experience ni gino timore at the same actually same week ma I lost my father. I also lost my savings, then I lost my job the same week. In fact, they never even bother to think ni ng'ani owito wuon gi. We just pardon him. Koro it happened that it was a very bad experience. Koro I never had a choice, but I was like ni aonge anyway out. Aneno gimotimna kama abede employed. I have no way but just to work hard, at least begin my own company. Koro kochopo 2021, that is just 2 years ago, I sat down, then I thought of, can I do this thing gima natimo e company cha nikech ma gima an gi experience. I was a technician and I was also I developed salesman because though ni nok en field mana somo sana, I'm a bit in politics and business, but na couple gigi mama kore kanyakla, and from there, from nowhere, in fact, with the zero savings, with the like zero connection, I just began chako tega ok oyot ga, but gima anyalo medo kama owadwa ne wacho ni en gima kiketo aketa maino kendo iketo en gima itiyo pile ka pile imiyo wang'i ing'eyo maber ni I have this target mondo mi amit. It is very difficult mondo mi gimoro ochung' malo, lakini ka gima osechung' to you have very less to worry about. Aya, mano iwacho ni ibedo kata ka ng'ama oikore rakre gi gimoro amora matimore kar kacha. Kendo iwacho ni gimoro amora timore kaluwore kod chandruok. Mano kaka ochane. Kendo iwacho ni kade mano ok otimore, de koro sani ok in jachak mano mar kambi ma bende intiere go kanyo kikonyo oganda e gik moko mantiere kar kanyo. Kata kamano nitie gimoro mane isomo e wi gigo duto manotimore. Adwa nadhi ir Veronica Okola kato bang'e abir Beli. Intiere e apis kama ondikie, oganda mathoth nitiere kuonde mondikgie. Tiwinjo kanyo weche mag exit plan ni, en ji wache ga wacha kinde duto. Oganda oluoro ang'o kinde ma untiere iye kacha mar chako gimoro mantiere oko? Nyalo bedo ni lwasi no ok en moro makare, environment man kanyo manyalo yieni mondo mi itim gimoro man bathe. Mano gima nitie kar kacha. Ang'e ang' ikaw microphone ma nani nigo, ma Nation nitiere godo, ikono marino nitie kaka owewa, erokamano ahinya. Koro inya mana leronwa luoro mantiere e kindego bende ka intiere oko kanyo ka idhi nyime kod tich mari mondiki, to diher mar chako giri moro bathe. Okay, apani luoro mantiere depend gi gik mang'eny. Seche moko pesa michuli ok oromo manyalo miyo iket moko bathe kaka savings. Koro seche moko be wawacho ni inyalo save kawuono for the rainy season. Kasto kiny koth chako chwe kiny. Koro iyudo ka pesa mane save chande ok nyal romo michak godo ohala. Alafu gimachielo be awach ni nitiere nyiego kuonde ma ji tiye. Ng'ato koseng'eyo ni in nitiere gi gimitimo kando mopogore gi tijno, samoro boss uyware kodu, uchandoru godo kar tich. Alafu ng'ato koro ne ni in to kare in gi gimachielo machuli. Koro ine ni ka ji ong'e ni itimo gimoro mopogore gi tich, gichako kelo personal differences. Koro mano luoro machielo. Alafu gimachielo aparo nyalo wacho ni kisedonjo e system no, matrix mar salary no, oketi comfortable. Koro inyalo chako ni like kiny nachak kiny, kiny nachak kiny. Koro kiny no i postpone seche te. Apani mago e gik ma main things makelo luoro. Ilero kanyo ahinya ahinya kata kapok wabiro ir Belly Cleophas, we wakaw yueyo mokwongo mondi nyakwara Ramogi Ajwang', yienwa mar mondo mi wakaw yueyo mokwongo e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Twak pod wantiere godo kae kod rawere, in bende imedo chwalonwa penjo, paro moro amora kotudore e lai magwa duto te mag tudruok odiochieng' ma kawuono. Ote ma kamago wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel bang' yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. View Travel presents Hidden Gems and Well Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani, or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Tsavo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha, or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand, or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703 254 254 or book online at www.viewtravel.com. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima. Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Inyalo bedo jatuo mar kansa. Kata kamano, tim yiero mari mar bedo thuon. Gini en mana ka iloko pachi. Chop e od thieth mondo opimi kawuono. Cham chiemo ma owinjore, tim orako kendo luw kaka daktari ochiki. Ked kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 100,000 kila siku, 500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash, chagua Jipange na Viusasa, kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe, unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e twak marwa mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono mbaka ma wagoyo nyaka sani pod wadhi mbele kod mbaka ma kama. Mano tij andika koso ohala. Wantiere kae kod rawere mopogore opogore, joma nyiri kaachiel kod joma chuo. Gichwalonwa duondgi ni e kind tij andika kaachiel kod mano mar ohala en mane ma gin gineno ni ber negi. Te wanyisi ni kamoro amora minenowa, in bende inyalo chwalonwa paro moro amora kotudore kod thuon wach ma watwake. Kwanyalo mana somo moko kuom ote Cleophas. Ote ma kamago ibiro bed kiketonwa achiel kachiel e wang' jowi kanyo mar mondo mi in bende ikonywa somo ka intiere dala. Achak kanyo kod ote ma okuongo, mano mar Ambassador Ngicha Al-Bashir. Wacho ni tij andika ng'eny gi pressure from the high rank person that leads to mental torture. Ahero mondo young promising youths to get into legit business. Gibiro neno big change. Ana Ngicha Al-Bashir from Starehe, Nairobi. Aya, ote machielo James Sembo wacho ni capital wacho ni oh capital. Yawuoyi gi nyiri onge nyalo mar nwang'o capitals mag investments. James Asembo mano ka Kabobo village Masara Gold Mining Town in Migori County oywago capital. Brian James wacho ni an kaka rawera ayiero ohala gi atamalo 100 e wi 100 kaluwore ni tije mag andika sani onge pacho kae. Kowe mano usuru bende oidho malo, mae keto ngima matek. Sani rowere onego odonjie pur kaluwore ni pur nigi yuto mamalo. Brian Odago mar Kajulu Mamboleo. Erokamano ahinya Brian kuom ote ma kamano. Aya, mzee Wuod Magi wacho ni an korka kora ohala gi owacho ni ohala gi go are wacho ni aya are the best. Wacho ni nitiere jok ma ndiki titiyo for a long time makata sama ilos godo makori onge. Wacho ni otiyo nyaka molang' otiyo nyaka mamalang' chudo kapuoyo. Okay, wacho ni tiyo nyaka extra. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kanyo ni tije andikago tinde nok. An tij andika naweyo higa mar 2018 kendo ahero ohala nikech omiya thuolo mar tiyo tijega mag ot ma ok athagora manyo jatich. Jotije udi tinde yudo malong'o tek. To kiyudo malong'o to odwaro ni ichule 10,000 kadhi nyime. To seche moko ichuli 20,000. Wasiwasi bende nyalo thagi kondiki. Ok ing'eyo kaka nyithindo nitiere e ot, seche moko jatich osedhi oweyogi kendgi. Alafu tich bende nyalo rumo apoya ba depression maki. Ohala bende yaw wich nikech nyaka ichul rent mar dukano, koro chuno ni nyaka iti matek. Ruth kawuok Umoja. Mano paro maliw ahinya. Ote maliw ahinya. Abdalla Abdi wacho ni an Abdalla mar Katito, anto ayiego ohala. Owacho ni kendo mar andika to aluoro moloyo ni tijni tiji nyaka iher. Erokamano ahinya Abdalla. Georgia Aduodo wacho ni tij andika to ber nikech kata koth kata chieng' ok kethe. An George Aduodo. Aya. En wacho kanyo ni andika ni kare. Be mosiro. Aya, Kennedy Mano ote Otieno. mogik kanyo. Ote mogik. Wacho ni ahero andika then ayawo ohala kaka side hustle. Mana gima Beli bende notimo. Aya, wach mangima ahinya ka wantiere kar kanyo. Nyakwara Ramogi Jwang' gi ote no mano mar Kennedy. Mane makelo giko mar ote. Ang'e ni ang' wadonjo kuom welo mantiere kar ka. To nitie ote machielo mantiere kar ka. Ang' ukonywa joma wan ga twak kawuono. Unyalo duoke e yo machalo nade? Elo Ramogi, an Fred kawuok Kayole. Akwayo welo, ng'at moyie mondo omanyna tich. Asemanyo ma aol. Asanteni. Magi e jok monego bed ni wabedo go e studio ka. Jogi ma osemanyo tich to ok yud tich. Gin gi gimoro ma ginyalo chako mana matin matin mondo mi gichak godo. To penjore ni chako ni, kata iwacho ni chak achaka, achak nade? Kata ka en uso mandas, achak e yo machalo nade? Chir kaachiel koda ng'eyo mar chako ohala. Beli, inyalo kono gi e yo machalo nade? Rawera manenowa okinyi ma kawuono, to tich manondike orumo. Tich manoparo ni odhi Excel kata odhi rieny cha, ok one kamochomo. Nikech waneno ka janeno moro kanyo bonyisowa kanyo Cleophas ni tij andika ok ing'eyo samoro amora minyalo golie. Seche moko nyalo bedo ni koro itimo gino ma iluongo ni en redundancy ma jomoko igolo kacha to ibed e list ma kamano ichak gi kure to bende nitiere pesa moyangi ni mae pesa ma nyaka ket piny kada chako ohala. Beli. Koro an kanyo, an ahero wuoyo gi rowere matindo kendo adwa gana bed example to the young people because I'm also a mentor. I have an organization miluongo ni Ambitious Girls 254 and I mentor girls. To kadwa nyisogi miriambo. Emomiyo adwa gana kon gi adiera. Adiera mantie en ni ande tije onge. Emomiyo kata an e Julian's Collection ka adwa na med ndiko ji. Nitie jok mandiko rowere matindo. To adwa ni biashara nobed maduong' mondo amed ndiko ji. Gimachielo, tich, tij andika ber ni ande kapok ichako biro e ohala ni, onego ndiki mondo iyud discipline. Kok in discipline gi kuma ondikie tich kata e tiji kae ok idhi nyalo nikech nyaka ibed gi discipline mar keeping time, managing your finances, mago gik miyudo ka in e tich. Secondly, tich onge. Mano gima joma tindo onego ng'e. To ng'ama dhi miyi tich onge. Wan gi talanta mopogore opogore. Emomiyo wacho ni wiye michiemogo. Ko nyaka ipar, an gima nyiso ga jok mapenja ni Beli, aonge tich achak nang'o. The easiest thing en niya, many ja ohala moro mauso gik moko kaka wuoche, kaka wigs, kasto ikone nang'o, an aonge pesa, i create, iwuoyo kode, omiyigi, tidhi uso at a higher rate, iyudo profit ni, tiduoko ne pesa ne cha. Kamano e kaka ng'ama onge tich nyalo chako. Ichako kata, nitie gik mang'eny ma ji nya uso. Ka in ng'ama nyako lewni, imanya manya ng'at ma uso lewni, ting'ise ni yawa, can I be your reseller? Koro ng'e ni ichako, ionge ka, mano capital ok onge kanyo, but ichako uso tich. Koro profit miyudo ni, emikano matin tin, tichako bedo gi stock ni. That is one way of yudo pesa. Machielo en talents. Ji mang'eny nigi skills, ji ong'e goro, kopo ni inyalo goro, dak ichak achaka goro ti post. Social media ji tiyogo e yo mopogore opogore. Ji mang'eny ng'ato en odhi e social media yenyo. But when you go to social media, you can start making post. Ng'ato nyalo wacho ni, ah, ng'ani timo gima kama, anyalo luonge, obi okonya tich. Koro ji onego ti gi wigi. Ng'ama dhi ndiki onge, in ema idhi konyori kendi, to nyaka iti gi wiyi. Mano e gima anyalo wacho. Wach mangima ahinya, ti gi wiyi, wich ni, wiche dhano. Wiche dhano. Iwacho ni kama intiere kode be, ka dipo ni teko orumo e wiyi no mar paro, be dibedo kumoro matek. Brenda, ang'e ni thuolo ma oganda yudo mar tich. Beli wacho ka ni tich onge. Waduto be wayiere ni gini adier. Tich onge. Onge. Koso tijni en dhano ema lose. Chaka Kose chenro mar yudo tich ema tek. Ema Nyaka opogore. ing'e ng'at mong'eyo ng'ato. Eka ibed gi tich. To bende iwacho ni donjo e ohala, kanyo to ng'ato be ng'ato chako paro e wiye mondi ni dana chor kata gor gimoro. Agore adhi use ne ng'a? Ng'ama nitiere kar kacha. Ng'ato paro client cha mondi kata kapok ochako ohala. Koro ka kori, inyalo wuo kodgi e yo mane? Koro an anya wacho ni, tije onge adier, tije onge. Connections be, ji need connections mondo iyud tijno. Mano en adier ma ji ok dwa wacho. Koro, kaka Beli owacho, talent moro min go, ang'o minya timo? Ang'o ma unique minya timo? Waneno influencers kaka Crazy Kennar, kaka Flaqo giri. Talents gi emomiyo gi pesa. Koro manye talent ni moro minya tiyogo, manya miyi pesa. Ema koro i build e talent no. Ilero kanyo makare ahinya. Dennis korka kori, ero sani iwacho ni onego bed ni manyo ponono kata talent ma intiere godo manyalo miyo manyalo kata inyalo tiyo godo mar mondo mi iyud pesa. Kata kamano, kwang'iyo pinywa mar Kenya kae, bende lwasi ni kare kata environment bende ni kare mar ponono chako kata ohala kata mar ng'iyo ni an to era an gi talent, anyalo kata suko, akia ka suko bende tinde en talent, an kata gi talent mar goro. En pok. En pok. Bende lwasi kata environment nitiere kare mar ng'ato nyalo wacho ni an to koro we awuog e tij andika ni, we koro adhi e ohala kata chak kambina moro amora. Aparo ni gigi opogre. Ok ng'ato ang'ata manyalo wacho ni owuok e tich to odhi andika. Be ok ng'ato ang'ata manyalo wacho ni adwa timo business. But I believe ni gigi is all about risking. Yeah, some risk for something ing'eyo ni at the end of the day you are going to achieve certain things. Koro ibro yudo ni ng'ato en obro yie mondo risk otim biashara. Nikech ong'eyo ni koketo pesa ne moro matis ka to at the end of the day kochopo godhiambo to pesa no duogo gi profit moro matin. And then nitie ng'at moro ma nyalo bedo gi pesa lakini oluor kete ang'owa biashara, koro bro amua to keto e savings. Owacho ni afadhali pesa na no obed kanyo, akete e mshwari mar Safaricom, obed abeda kanyo, chieng' madich kode abiro tiyo kode. Yeah, and then there's this person manie employment ma adieri yudo to tich tek. Kaka nyaminwa wacho, it really involves a lot. Nyaka ibed gi connection. The same way in business, because I think right now I have enough experience mar wacho ni business bende dwaro connection. Ok inyal yudo tender kionge gi connection. It means you have to go your way to get that opportunity. Opportunity be sani ji laro. Gi sani gi sirikal ma wantie ni otek. But nikech saa mwabedo ja biashara bende ok inyal luor, nyaka ijituma to itim ang'o, yud biashara. So an anyalo wacho ni ng'ato nigi talent mare mana kaka Billy nowacho, but you have to identify yourself or who you want to be. Samoro ibere loso kogno to ilinga alinga kanyo. Yeah, I have friends ma bende loso kata kogno e ot, en owuotho mana e ute ji to loso kogno, ang' godhiambo oyudo 1,000 moro odok godo. Brenda time. Yeah, that is an income. Income no, koro it depends on how you are going to spread it at the end of the day. Because I want to believe ni every income should count. Kiyude, ting'eyo ni an gi activities achiel ariyo adek. We aket pesa ni koni, aket moro ni koni, aket moro ni koni. At the end of the day, dong in gi potential of income. Yeah, koro aparo ni mano e pacha. But Joyce, anya mede pach ng'ane, Dennis kanyo. Kaka ni penje, onge sama inya wacho ni ma kore sama is the right time. Chaka chaka kuma intiere no. Nikech the more mirito, the more mafia nya donjoni. Koro ka idea moro biro ni, run with it. Idhi adhiya kode ng'wech ng'wech. Olo idhi kodo, idhi fail mbele. But ni chako, nikech geni kise fail ting'e ni I made a mistake here, inya change. Koro onge sama is the right time. Chaka chaka. Robert, in korka kori neno nang'o? Amed amed mana jiwo ni chaka chaka. Nikech kirito onge perfect time kaka jowa osewacho. Chak matin matin to gima be nyaka ibedgo, kik ichaka chaka ni itimo koki keto chenro. Chenro nyaka ibedgo. Iwacho ni kopore ni an jandiko maber kata jagoro, to ka goro to ji biro ng'e nade ni an jagoro maber molo jomoko mabe goro oko kacha. To jogo magoro oko kacha, ang'o manyalo timo mondo akal gima gitimo cha, mondo kachako tambe ji omanya molo kata kaka gimanyo joka. Koro mano be gima nyaka ing'i matut. Ing'i ni ok ibi bedo jagoro kendi, nitie joma mang'eny magoro, to ang'o mabiro keti apart. Koro gima dajiw jowa ni kisebedo gi idea to sana sana kinyalo build e talent gimiero. Gimiero inyalo tiyo gokinyi kata ndalo 4 to kiwinj ka ng'ama osetiyo. Koro mane momiyo itemo jiw ji ni tim gimiero. To gino miero bibiro yudo ka in ng'ama jagoro, ibiro yudo ka gik mang'eny kata e social media ifollow mana joma goro, ifollow mana joma timo gigo. Koro maluwo ni in gi knowledge mang'eny e gino mihero. Mano e kaka dajiwe. Ilere e yo makare. Ah, Valentine ida medo gimoro. Eh, adwa medo gimoro. Kaeto Veronica, kaeto Nation, eh, nation, Nation. Kiling ahinya to Kiling. mbaka biro rumo Odhi kapok weyi. iloso kendo. Aya, Bren. Koro advice moro mwanya miyo rawere ni en chakuru matin. Inya yudo rawere moko dwaro chako gi tenda moro maduong' mar sirkal. Mano e big mistake ma rawere timoga. Chaka chaka matin. Kidwa uso tong', chak gi tong' 2. Kiny bo uso 10. Kiny bo yawo hotel moro. Koro gichaka chaka matin to gibed gi chir. Chaka chaka gibedo kod chir. Vero kaeto Nation. Nation, Nation osedwoko microphone. Gimoro achiel on top of gima Brenda owacho. Apa ni ng'eny rawere ka gidhi e business, samoro ng'ato a e employment odhi e business mondo obed rich faster. Wahero shortcut. Ok wadwa like, kata employment kadonjo to adwa donjo kaka manager, ok adwa donjo kaka ng'a chako piny. Koro apa ni most of the times rowere donjo e business gi mindset ni gidwa bedo gidwa omoka piyo. Koro in the process jok madonjoga e business gi mindset mar kuomoka iyudo ka 20% ema omokaga. Seche moko kata 10 kata 5% ema Moko omoka. kuom gi ruombore piny ma koro gidong' maonge gimoro amora. Gi dangni mag paro, depression bende donjo kar kanyo. Koro frustrations kelo depression gi other things. Aya, Yeah. kamano ahinya. Nation, nitiere achiedh nade mantiere kar tich ka? KRA bende koro nitiere kar ka. Jok moko bende sani gi dhok moro ni Ruto chung' e dhoot. Kadhi e dala, awinjo kanyo kiwacho ni Ruto chung' e dhoot. Iwacho ni osuru ni nyaka choke. In ja ohala intiere kar ka. Iwacho ni matin miyudo cha, to bende koro chak ikawe. Ng'ato chako ohala mokwongo en koro kopoye kacha uso kek. Kata Nairobi West, kata nitiere kanye. Jogo donjo kacha to onge gig choko osuru gi. In osebedo ni machal nade? Po nono gisechopo e ofisi, gisechopo kama itiye kanyo, to ere kaka irakori kodgi ka mago iwacho ni yore moko mirango kapok ichako ohala? Asante Cleophas. Kapok achopo kanyo wachake gi nitie wach moro ne achiel kuom moro kotumo ka wach mar ni kaka wawuok kata sama waa ni wadamua ni wadhi e timo ohala. Wawuok nang'o? Mano wasewacho lakini ada wacho gimoro ma influence go ohala ga sana iluongo ni mentality. Ngini wan kinyalo neno most of us anyalo wacho ni maybe kane vijende meke ama nyithi Nyanza gi kane onyuolwa to janyuol nyisi ni wuoda adwani mondo idhi isom matek mondo ibed engineer. Adwani mondo idhi isom matek ondiki indiki e bank iti maber iyud pesa. Koro apani ng'eni Momi mulo bank. Mana ka Vero osewacho. Koro ng'eni wawuok ni wan pach yawuotwa awach ni adwa bedo specific. Yawuotwa mego nagi wach mar andika ni in fact most of us ohero ga sana. To nowacho niya niya wan joluo wahero tich to kuche mwena gi oshara. Koro ng'ama in fact ng'ama ne ong'eyo niya ni Somali will one day one time mano ong'ere kata for nowhere will take over ohala mar Kenya. Koro ineno ka nitie gik moko lokore paro lokore kaluwore kod kaka piny chalo sani kod kaka piny dhi apani maybe en gima koro ochopo ma koro hali ma andika ni ok nyal bedo sustainable. Koro nyaka ji lok pachgi margi owuok from par mar ni in kitieko school isomo mana that ywak ariyo kia ni you just go to job ondiki itiyo kamano. Anyalo medo mag gi paro moro mar jarieko moro iluongo ni Warren Buffett. Nowacho ni kopo ni ichako gimoro to i fail tidhi yudo experience mang'eny. Koro inyalo chako gimoro titimo tinyalo fail tiparo ni maybe fail in life but ng'eni gino miyi learning experience ni gini atimo kacha kamae to mae kama dhi maber kama kae mo kae mo ka timo maber koro let me go this way mondo mi amake kama mondo mi next time kachako kendo to koro abedo perfect. Mogik sani Cleophas adwa kono adier mar wach. Ng'ato nyalo kata gombo ni by the way doge ondiki. Nikech sani mokwongo anyalo koni KRA mokwongo ni gibedo very strict. And last week just a span of 1 month jogo biro e duka diriyo to gida ng'iyo ni bi uso gini nikech ng'eyo ni mokwongo class ywak niya ni eh gini uso bei matek nang'o ne koro inyalo samoro inyalo pari niya inyalo pari niya wauso ng'ani gimoro maybe kata bei maonge ok omedo VAT to maybe kar VAT kae ng'ato biro osare an asayi yawa an nono to kare ma ja KRA ineno kendo mago ma staff mondiki ma tijgi mar wuotho e dukni ging'iyo niya ng'at mane mok us gi VAT duka ni iarrange nade be in gi permit ka onge nigo in fact kata county permit mar nitie mar fire nitie mar ma nyaka you have to renew yearly to inyalo neno ka ohala bende rach sani ema ji ywak everywhere. Koro inyalo koni ok en that easy but gima nyalo medi maybe add aji mada bedo ohala kata maybe mantie ohala otega sana ndiyo, yes, but nitie samoro mwayude ga breakthrough. Koro en anena ni we just waketa keta maino watie tia pile pile mokwa mokaol. En aena keto geno. En aena Kata keto geno. kamano, kapok wadhi mbele gi twak marwa, pile ka pile chenro mar Mbaka Oromo, watudore kod jofwambo magwa mondo wawinj ane ni to en ang'o ma giluwonwa e counties mopogore opogore. Gie thuolo ni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Kisii, watudre kod jafwambo marwa ma Kisii, Crispin Otieno. Crispin Otieno oyawre e county ma Kisii okinyi ma kawuono. Antiere kae kod nyawadwa Cleophas Oluocha. Ang'eyo ni nyaka sani iloro skunde ma pacho ka. Inyalo mana chwalonwa mbaka ma kamano kata twak ma kamano e county ma Kisii kono. Crispin. Awinjo wuoyo makare oyawore ahinya e wachiwo maber e kaunti ni ma Kisii. Mana kaka iwacho, e kinde ni makoro skunde mopogore opogore ma pacho ka dhi nyime kod loro, nitiere weche mosebedo ka wuok ahinya ahinya e kaunti ma Kisii, kama waseneno ka nyithindo matindo mantiere kind higa 5 nyaka higa 10 ng'eny gi ohero ga lal. To e kinde ni makoro gidhi e dala ne nyasi mar sikuku kata holiday ma kawo dweche 2 kod wige 2, weche mopogore opogore pod medo dhi nyime. Jokanyo medo loso kaka jonyuol onego bed ni tiyo, kaka rito nyithindgi e kinde ni makoro gidok pacho. Kendo momiyo kama wantiere ni wantiere e skul miluongo ni Komai, kama graduation mar nyithindo, nyasi mar graduation mar nyithindo dhi nyime okinyi ma kawuono. Kata kamano, mopogore gi nyasino, jonyuol bende imiyo puonj makende kaluwore kod kaka onego bed ni girito nyithindgi e kinde masani. Emomiyo sani adwani mondo alos kod moko kuom jonyuol mondo gilernwa ni gin gi paro mane kinde ma koro nyithindo odhi skul kata dok dala, gineno ni ere kaka nyithindo inyalo rit e yo makare. Mana kaka ineno Cleophas, magi e nyithindo ma timo graduation. Tadni mondo alos kod moko kuom jonyuol, achak kod inyiswa ni iluongi ni ng'a, alafu lenwa ni in kaka janyuol odiochieng' ma kawuono ma ji timo graduation, nyithindo timo graduation dwa dok dala, onego bed ni irito nyithindo e yo machal nade? Erokamano ahinya Crispin, an iluonga ni Jojo Diwo. Mokwongo agoyo ni director mar skundni erokamano gi tich Okech kuom tich matek ma gisetimo ahinya e skundni. Skundni aneno ka en skul maber kendo discipline ni malo kendo gimoro amora aneno ka ni sawa kabisa. Koro akwayo jonyuol ni jonyuol sani koro jopuonje dhi miyowa nyithindo. Koro wan bende wabed gi nyithindwa piny, wabed kodgi piny mondo wapuonjgi e yo makare. Kik wabwe nyithindo baya ni nyithindo dhi neno dan-gi, dhi neno waygi kuonde mopogore opogore. Nikech kuonde ma gidhiye no to wan town ka, ok wanyal ng'e kaka nyathi dhi. Iyudo ni samoro waweye odhi ka waygi, jopuonj omiyowa nyithindo ka onge gi iye. Ka iduogo ni sani dweche 2 mabiro momiwa ni, idhi yudo ka nyathi duogo ka nyathi nigi ich. Koro kapo ni nyathini omako ich, koro gima dhi kelo koko mang'eny gi jopuonj ni wamiu nyathi kaber, nyathi ochako dogo bedo omako ich. Koro wach mar group ma nyithindo bedo e grube go ok wadwa nikech samoro gidhi donjo e madho njaga, gik mopogore opogore. Erokamano ahinya. Adwaro mondo alos kod jatelo mar skul ni. Karibu katika runinga ya Ramogi. Hebu tuambie, leo mnapofanya hafla ya kufuzu kwa wanafunzi hao, hebu wito wenu kwa wazazi wakati huu. Kumekuwa na visa mbalimbali vikiwemo visa vya dhulma za watoto wachanga. Wakati huu ungependa kuhimiza wazazi labda waweze kulinda watoto wao kivipi? Kwanza tena mimi ni Doreen, mkuu wa shule ya Komai, na kitu ambacho nimeona kweli kinafanya kazi zaidi ni kukuwa rafiki wa mtoto. Usipokuwa rafiki wa mtoto, kumfikia ni ngumu, na kujua yale ambao wanayapitia ni ngumu. Na ukiwa rafiki ya mtoto utaweza kumulinda kwa njia zozote, kwa sababu you will monitor, utaangalia njia zake ama mienendo ya huyo mtoto. So wakati wanakuja pale nyumbani, na wasii tu tena wazazi wenzangu kwamba tupeane mkono kwa hawa watoto. We give them a receiving hand. We embrace them. Let's embrace them, because if they are not embraced, watapata mtu pale nje wa embrace. Nimesema hivi, tuangalie masomo ya watoto, kiwango ambacho mtoto amefikia na ufahamu ambao mtoto ameupata pale shuleni. Tena zaidi tuangalie tabia za mtoto. Kuna mzazi mwenzangu alikuwa amesema ya kwamba tabia za kiroho pia ni za kuangazia. Tabia za masomo tuangazie. Na pale nyumbani kama baba na mama ama mzazi yeyote ambao ako na mtoto, basi nipatikane kwa ajili ya huyo mtoto. Hapo mtoto atahisi ako protected ama ako na security ya sawa. Kwa hivyo peana nafasi na wakati kwa mtoto wako. Fahamu mtoto wako katika wakati. Usimpeleke nyumbani ama kwa baba ama kwa nyanya yake ama shosho yake. Have your child and learn your child. Asante sana. Wan bende kod Esther Nyaramba ma en jakedo ne ratiro mar nyithindo kod joma mine gi ji duto e kaunti ni ma Kisii. Lernwa ne kinde ni makoro ji dhi e holiday. Nyinga Esnas Nyaramba, anya Kisii. Atiyo e Kisii kakedo ne ratiro mar dhano. Odiochieng' ma kawuono adwa wacho weche ariyo ma mostly affect nyithindo ka gin e holiday. Nitie jonyuol ma ka nyathi osebiro en gima okwongo ng'iyo ni ere faida manyalo yudo kuom nyathi. Ong'iyo ni ere gima nyathini nyalo dhi uso mondo okelnwa pesa godhiambo. So nitie nyithindo ma jonyuol oseketo ni asekuogo rabolo. Nyathini biro ting'o dhi uso. Sama odhi uso cha, odhi uso kanye, jok mouso negi bi ng'egi. To kang' ouso kang' oduogo, security mare ni chal nade? Nikech nyathini nyalo uso to biro late, to sama ang' oduogo cha to ng'ato oyude momake. Kosetimo ne timo mag anjawa, kokichako ni nyathina nonjaw kama kama kama. To in kaka janyuol sechego ibet piny go mbaka ka jirani. Mar ariyo, nitie jok matiyo ni nyathina dweche gi ariyo ng'eny, dhi e lupo, nyithindo moko ioro nam, nyithindo moko ioro kanti, kiseore ka waygi, kiseore ka nergi, ikia gima timore ne nyathini ka nergi, ikia gima timore ka waygi. Ka ang' oduogo to oduogo ka already oseembo, kumichako go gi kumidhiye ikia. Mar adek, nitie nyithindo mioro ithoro ore kata e town ni dhiuru usi, nitie paper bag matindo tindo mantie obiro mag siling 10 10 5 5 gi. Imiye ni kwano ne nyathini mondo odhi ousi mondo oduogi. I expose nyathini gi kama onego ni expose. Nyathini we duka ni en ema koro odwa chung' e duka, in idhi e kanisa. Nyathini onego odhi e kanisa tiusi. Adwa tieko kawacho niya, nyathi en nyathini, ok only ka en e ich. Nyathi en nyathini nyaka ochop higni 22. Koka inyalo weyo ni koro ng'ani nyalo make decisions on her own or on his own. Atieko kawacho niya, jonyuol uduto, walimu nicho miyowa nyithindo ka nyithindo ngima, gin gi afya, ok onge nyathi mabiro odi kosembo, onge nyathi mabiro odi ka en gi depression. Duok negi nyithindo Januari ka nyithindo gi onge shida moro amora, ka nyithindo gi be nitie ka mental health margi gin sawa. Mondo ka gidhi chako class ma gichako no, gichak ka health gi, alafu mental health gi be ni kare. Winjo Cleophas, mano nyar Kisii ma wacho dholuo. Labda tukimalizia unge Na mimi kwa majina naitwa Alexina Martha Okioga, na mimi ni mzazi katika shule ya Komai Kids Academy. Na mimi kitu nilikuwa naomba sisi kama wazazi tusingatie watoto wetu discipline, na tuwe karibu na watoto wetu, tuwe marafiki kwa watoto. Ndio tutajua shida ya watoto iko wapi. Kama mwalimu wetu mkuu vile alisema, be friendly to your child, ndio utajua shida ya huyo mtoto iko vipi. Na pia tuangalie watoto wetu wanatembea na watoto aina gani ama grupu aina gani, ndio tutajua au watoto wetu wako na mwelekeo mgani. Kama tukiwaacha tu wanatembea na wezi, automatic huyu mtoto atakuwa mwizi. Ukiacha mtoto wako atembee na hao wasichana wameharibika, hao wavulana wameharibika ama wafuta banki, pia automatic mtoto wako atafuta banki. Kitu kingine tunachoomba tusingatie, tuweze kuelekeza watoto wetu katika msingi wa kanisa. Itasaidia watoto wetu kabisa. Asante sana. Erokamano. Mana kaka iwinjo Cleophas, mano gin jonyuol kaachiel kod jo kanyo mopogore opogore mantiere idara mar somo kaunti ma Kisii, ka chiwo mana ler kaka jonyuol onego bed ni rito nyithindgi e kindeni ma koro ji loro. Ahinya ahinya giwacho ni janyuol onego bed osiep nyathine kindeni ma koro gidhi dala e holiday mar dweche 2 kod wige 2. Koro kamano ang' nawe gi kanyo Cleophas, aduokonu kendo e studio mondo wadhi nyime kod chenro mamoko. Aya, erokamano ahinya, wantiere kaka kod Joyce Odur, wawinjo twak, picha no ler ahinya. Kineno nyithindo ma graduate, ni tinde nyithindo nyalo graduate marwak ogudu no, mano oketnegi ogudu moro maber e wigi. Joyce, gini, wacho ni gimoro maber, aneno ka ng'ato Chris, erokamano ahinya. Wadong' e studio ka koro gi Joyce mondo mi koro wago ane mbaka. Joyce, ino picha ne en picha moro maber ahinya. Picha ne en gima kare ahinya nikech omiyo kata nyathi bedo mamor. Koro ng'e notiekore gi nursery, koro odhi e grade 1. Miyo nyithindo mor aduwa. Mana kwa nyalo neno gi achiel kachiel kanyo en gima kare ahinya. Puoch gi paka. Ne nyithindo duto mawuok e grade 1. Gitieko ECD, koro gidonjo e primary. Mano e grade 1. Gimed mana somo matek. Wuoth pod bor koka gichako. Girito ogudu moro be nitie kacha. Ema ni KPSEA chake timo to onge ogudu. KCPE be oserumo ok gibi timo. KCSE cha be ok apar ka gidhi timo. Kata ka gitime, odhi bedo molewo ahinya. Wuoth pod bor. Puoch gi pak Chris Owino. Skunde loro warituru nyithindo e yo makare e kindegi. Waduogo e studio ka wadhi nyime kod twak mana kama ne walose achiedh nade mantiere. National oseleronwa kanyo gigo ma gikale mano kotenore kod wechego mago mag osuru gi pek ma pod nitiere kar kama nyamiyo jok moko chunygi tho. Kendo inyalo penjori ni gin gik mage ma pod nitiere kar ka. Robert, nitiere thuolo ma ka oganda oyudo mano mar bedo kod tich mano ma onego bed ni gitimo kendo wacho ni chunya tho kaluwore kod lwasi ma sirkal bende koro oseketonwa. Iwinjo kanyo ni ok datim ma nikech gik monego bed ni achulo. Chako ohala, ng'ato nyalo wacho ni idhi adhiya kumoro to i-register. Kono ane kaka ochal. Business name kacha kaka onego bed ni iyude kisetieko ma koro chak ibed gi kambini ma koro abila ma Asiko bende olero kar kanyo ni mae gi ma dwarore mondo mi ibed gi kambi ma koro nyalo bedo ni ibindike ji. Erokamano ahinya. Wuoth bor mar timo ohala to nyaka bed gi kama ichake. Koro kama ichake en ni kidwa timo luwore gi abila mar ohala midwa chako. Kidwa timo gimiluongo ni sole proprietorship kata ohala mar ng'ato achiel, tidhi e e-citizen mari mondo indik itim gima iluongo ni business registration of business name. Koro kidhi kanyo tindiko ni dagomb mondo andik nying mar ohanda obed kama. To kopore ni en ohala midhi timo ma ok idwar mondo ibed gi registration, imany business name, imany bank account gi gik makamago. But gigo gin gik mabecho. Then ing'iyo ka en ohala madhi gi environment mar health, kata ka uso mandas, nyaka ibed gi gik ma sirikal dwaro mondo ng'ato otimre nade, obed ni inyalo miyi ruhusa mar uso gik machalo mag chiemo. Koro mago gik matindo tindo ma nyaka itim kidwa timo ohala. Koro mondo ibed go ohala mochanore, mondo ibed go ohala mochanore, mago gik madwarore ni mondo itim ang'owa, mondo ibed go. Kopogore gi mano, dawach kendo ni nitie gik midwaro kaka mag city council, requirements mag city council. Ka iluongo ni single business permit, kopore ni itimo ohala e boma kaka Nairobi opogore opogore kaluwore gi ohala mitimo. Ka ohala mari ondiko ji 2 kata ji 3, nitie pesa michulo. Ka ohala mari en ohala maduong' mokawo ji mokalo kata 10, nitie kiwango mitimo nade michulo. To nitie kendo certificate moko kaka mag fire, ka in gi building ma itime ohandani, ohala ni ok en ohala mitimo oko kucho. Koro gigo nyaka imany mondo ing'e ni gigi nyaka bedgo. Kata kichako kionge kodgi, to tim research mondo ing'e ni ohala ma dwa timo ni, ang'o gini gik madwarore. Ero uru kamano. Ilero kanyo makare ahinya. To bende penjo moro ka da penjo, ng'ama owinjo no nyalo duoke e yo makare. Nyalo mana kwanye gi kanyo. Nikech wang'eyo ni jogo mondike tich, kwatiyo kata kod ranyisi, jogo mondik kata e sirikal, thothne wanyalo wacho ni kondiki kata e sirikal kacha ing'eyo ni tok kisetieko kata andika mari, wati kod ranyisi mar japuonj. Japuonj ng'eyo ni chieng' mibiro retire, pesa moro biro bedo mibiro bedo kiyudo, mano dwe ka dwe, mano ma en surety, ma inyalo wacho ni en sure bet. Ma jogo ma andika, moko kuomgi nitiere nyaka kod pension. Nitiere kembe ma kosendiki, kidhi retire ibiro bedo kod pension. Manyalo wacho ni mano ema ponono ber mar tij andika nitiere godo. E ohala kae, ere kaka ng'ato ponono nyalo jipanga mar mondo mi ok inyal tiyo nyaka itho, nyalo chopo kuma koro dendi ool. We koro iwach ni an koro we adhi aywe. Bende nitiere surety ni an kaka ng'at ma ok nondike tich, ma koro a retire katimo ohala mara. Bende nitiere kaka ng'ato bende nyalo jipanga. Anya temo duoki nikech iwacho wach jopuonj. Ayawo pap thuolo. An nyathi japuonj kendo ang'e ni babwa nena, he's a retired teacher. Baba Amosi, ang'e ni nena Rongo from Jakabwana Bookshop. Koro gima an gima nomona weyo tich nikech nayudo health insurance. Nacho ni yawa tinde ji tho gi kansa mang'eny, tuoche ng'eny. Benefits nitiere tij andika nikech iyudo ni nitiere tije moko mimiyi nyaka house allowance. House allowance, Nitiere allowances mang'eny to ma koro idwa jwang'o te. Idhi chung' kar kendi. Yeah. Koro man an insurance, health insurance no ema nomiyo pod amako tija. But asebiro afwenyo ni sama atiyo kenda anya yudo health insurance kendo ayude e okang' mamalo molo matin manimiya mar 50,000 cha. Koro anyalo yudo a good health cover, life insurance. Kasto be ok wang'e maber ni at a certain age kitimo ohala ing'e ni by 40 ama by 50 I should retire. Koro tijwa mar ohala ni en mana mar miyi pesa mitimogo investment moro ma most people prefer. Tinde ji ohero timo real estate. Koro wacho ni an katieko Julian's Collection ka pesa mayudo kae anya keto e gero rentals mondo ka we tijni kata ka ause kata ka wene jomoko no take over to passive income na moro ntiere. Koro jo ohala ji pangaga nikech ok wadhi tiyo nyaka watho. Wachako manyo gimachielo ma bobedo passive income kaka gero udi. Ilero kanyo makare ahinya. Dennis bende nitiere kod wach. From experience, that period mar corona cha. Yeah, nitie jok ma ang'eyo ma they were close to me to ne gitimo biashara, ne gin e tender. Nitie joma timo tender full time. To kane corona obiro to gik moko nokethre. Ok chuli, isetimo tender, ionge gi biashara. So noyudo ka kanyo ji mang'eny nothagre seriously. But koro nwabedo piny kwago mbaka to wawacho ni now we are in business. What if another pandemic obiro? What do we do? To ji wacho ni okay, pesa tender gichulo, yes, but it takes time mondo chuli bende. Sama iyude, then spread that money. Donje biashara moro machielo manya kelo income daily. To wawacho ni to koro biashara mano manya kelo income daily. Jomoko wacho gine mag iluongo ni mag kar chiemo moko ma fast food gi. Ji owuoye gik mopogore opogore. Koro ne waneno to wawacho ni we can team up as a group to wadhi kata wanya chako pur. Wadhi somewhere Loitoktok kocha. To ji kuno ji laro puothe koro wadhi wakaw puodho to wapuro. So koro sama ochuli kocha tikawo pesa nitere ang'o? Itere puodho. Sama itero puodho ka puodho chiek donge iuso ni jok mobiro nyiewo kanyo itiekri kok idwa ni itimni value addition. Koro nayudo ni in as much as ni okay everybody want to be unemployed. Ng'ato ng'ato dwaro ni mondo obed independent. But the good thing en ni king'eyo gima idwaro to you spread. Ka in gi pesa ichako kampuni ni moro to chako kelo income immediately. Spread that money elsewhere. Koro at the end of the day ing'eyo ni pesa gi spread ma kata ka poni weche moko owuok matek to pod ichako iyudo kumitimori nade idonje. Yeah. Aya, erokamano ahinya. Adwa ni maka parono gi kanyo mondi Nashona nikech wadwa ni wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu mondi Cleophas. Aya, nyakoro mag join kaunti ma Kisumu mano commissioner mano mantiere alwora ma gwenge ma Nyanza bende koro sani loso kotenore kod ikruok ne piny machako juma manyien. Wawinjane kaka otwak kod jofwambo. Aya, mano gigo monego bed ni timore kacha achiel kachiel watemo manye mondo mi wayud ane Joyce mano Flora Moroa ma bende loso sani kod jofwambo. Ng'eni ka wanyalo yudo thuolo mondo mi ang' wayude achiel kachiel kanyo wawinj ane ni ikruok ne piny sani koro kaka oloso. Asante sana. Endapo kutakuwa na mafuriko, mikakati yote umeweka ili kuhakikisha kwamba yaathiri mitihani? Asante sana. Iwapo kutakuwa na mafuriko, na hili ni jambo ambalo kama serikali tumekuwa tukilipangia kwa muda mrefu, hakuna mwanafunzi yeyote atakosa kufanya mtihani kwa sababu ya mafuriko. Tumekaa kila kaunti iko na kamati ambayo imeweza kutambua sehemu ambazo ziko na mvua zaidi ya ile ya kawaida, kama sehemu za Kisumu, sehemu ya Nyando, kuna sehemu zingine katika kaunti ya Migori na Homa Bay. Kama kutakuwa na mvua ambayo inaweza kutatiza usafiri wa magari, kuna helikopta ambazo zitaweza kupeleka mitihani katika hizo shule. ambazo zilikuwa zimeathirika na mapigano hivi majuzi? Asante. Tunajua ya kwamba hivi majuzi kuna sehemu zetu za mpaka wa Kericho na Kisumu ambapo watu na shule zingine zilikuwa zimefungwa, lakini ningependa kuhakikishia ya kwamba hizo shule kwa sasa zimefunguliwa, wanafunzi wamerudi shule na tuko na askari wa wale askari ambao waliletwa kule kuhakikisha kwamba kuna usalama wakiongezewa na wale ambao watakuwa wakilinda mtihani, tuko na uhakika ya kwamba wanafunzi wetu watafanya mtihani katika hali ya usalama. Okay. They will introduce themselves, starting with the lady. My name is Samuel Marigat. I'm the TSC County Director, Kisumu, representing my regional director, Madam Jane Jake. Education. Nyakwara Mugejwang' mago pichni mabiro ni achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu, kendo wayudo kanyo ka jogo mantiere arita man migawo mar arita bende dhi nyime kanyo kod twak ma kamano. Bende wasewinjo kacha ka gintiere ikruok ne penj kaluo to gwengewa to koro gichal nade. Iwinjo kanyo ka nitiere pi oula ma ponono nyalo chwe e kinde ma penjgo timore. Ndek kalapapla inyalo ti godo, helikopta inyalo ti go mondo mi otergi kumoro amora ma gintiere, koro kik ubed gi kibaji. Osewach ni bobedo e yo makare. Wamedo luwo siganano kete mana Ramogi TV, weche manyien mag Mingago ibiro yude. Joyce, wachopo kidieny moro makoro kama dong' ka dakika 10 ni. Sa dhi karumo. Oganda wa mantiere kar ka jotwak ma bende watwak godo are okinyi ma saa 3 nyaka sani dakika 10 modong' mondo mi watiekgi, wayud weche mogik e wigi gi wach minyalo bedo ka ida somo ne jogo bende mantiere oko mondo mi ang' watiek koro chenro gi kanyo ka wadhi nyime. Nation, kapok ne wadhi Kisumu, nitiere wach moro mane ili. Yeah, in fact, moro kanokelo mupenjo medic. Kinyalo mana tiyo gi mic. Yeah. Koro ka ng'ato nitiere intiere ohala to samoro ok in assured ni kipo ibro wuok ibro timo nang'o. Koro gima nyalo sundo ji ni mondo otim, one, ibedo disciplined financially. Pesa kopo ni maybe samoro maybe ohala dhi maber, kik mor wang'i ni pesa mang'eny koro itiyo godo kaka idwaro. Koro wakungi, then inyalo take this money invest in other areas. Koro kata mana mariyo bende gima inyalo tiyo godo ng'eni aim mar ohala moro amora ma ng'ato chako en ni mondo mi o make profit. To profit ni inyalo kawe to i put it into other areas. Machiel kuom even kata nitiere riwruoge mang'eny tinde mantiere manyalo miyo i save kodgi kata kapo ni in ng'ama ondikori kino owuon. Koro inyalo save maybe nitie awinjo nitiere Stima Sacco, inyalo kata join even if you are not self employed. Koro areas ng'eny minyalo tiyo godo mondo mi at least mondo mi ka chieng' moro i retire tibedo gi pension mari. Koro yore tinde ng'eny. Koro ng'ato kik wuondwa niya ni sani koro indikori owuon, onge kaka inyalo dhi bedo gi pesa mar ang'owa mabe idhi go retire bang'e. Yeah. Kamano kimedo mana gi wach mari mogik bende ne jogo makoro bende ginya bedo kata ni ote mag kwayo tich nitiere kar ka kendo wayudo gi pile ka pile, kendo magi oganda madwaro kumoro mondo mi giso e wigi. Mane kinde ma girango kacha ochako ohala koso many kumoro ma indike, kama indike kata ka onge ochom kama chalo nade. Gima nyalo kono nyikwa Ramogi Ajwang' ni sani tinde piny olokore ma gimoro ni nyalo bedo ni piny ni koro ondiki no, one en gima tek nikech mokwongo nitie ji mang'eny mose graduate, koro matiende ni competition mar andika ng'eny. Mar ariyo nyaka ibed ing'e ng'ato. Mano gima kik wawuondre ni ok nyal ndiki from nowhere. Nyaka itim gimoro ma bende samoro ng'ato nyalo dwaro pesa to ionge pesa no. Koro mar adek bende tinde bende garama mar ngima ng'eny. Samoro maybe in kata e odi kanyo ji 10, 5 depend kuomi to pesa mantiere bende tin. Koro we have no choice but mondo mi ringa ringa mondo mi yud yore moko minyalo bedo godo ng'owa e ohandi. Mogik ne joma nyalo gombo ni mondo donj e ohala. Donjo e ohala anyalo wacho ni ok otek bende ok oyot. Koro en gima nyalo bedo ni donjo e gino ka in gi paro mar ni idhi ni idhi tiyo mondo mi at least ang'owa ilok hali mari. Inyalo bedo ni maybe inyalo paro ni maybe inyalo odhi maber ne ng'ato to anyalo koni kibed gi chuny mar ni an idani mondo mi pesa oduogi, mi iyud pesa mondo mi atim ang'owa, itim godo giri moro okelni pesa, en gima ber. Koro maybe ing'e ni mana kaka atemo wacho ni e ohala kae nitie joma nyalo donjo gi nitie tije minyalo donje maonge pesa ma maybe anyalo I'll share my number later for those who may need guidance. An gi body moro ma mentor ji iluongo ni changing perceptions na I do mentor people mondo mi ere kaka inyalo timo gimoro from nowhere. Nikech ok wadhi duogo wacha wacha na mano sani kamera ero ni kanyo mbeleni. Yeah, koro anyalo medo have a group manyalo keto ng'ato mondo mi a mentor i how you can start without a zero income or zero capital. 07 08 40 50 75. Koro it is never difficult mondo mi ng'ato chako ohala, kendo it is also never easy, but en ana kapo ni ng'ato mi proper guidance, kata wan joma wantiere gi kinyalo compare maybe joma osebedo ohala mose advance masani billionaires, ginya koni ne gichako from zero, kata nitie joma nochako gi guidance mar ng'ato, then through that one ne gidhi ma gi sani koro gintiere kama gintiere. Koro apani wanyalo sumore paro e group mana kaka sani wadano wada paro mar matis jodala mar Nyanza walogi mondo mi watim pur, watim uru ohala, kendo maybe wa source a lot of areas monyalo yudo income. Erokamano ahinya, Joyce. Ilero kanyo makare ahinya. To pile ka pile bende jofwambo magwa adwa ni wadhi e kaunti ma Mombasa. Kia kwaseyudo jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa, kata kamano nyisa ni pod iloso weche mag tudruok kod joja oko ka entiere e kaunti ma Mombasa mondo winj ane ni jopiny paro nang'o kotudore kod thuon wach ma watwake. Veronica, in korka kori thuon wach ma watwake aneno kwadong' mana kod thuolo mar dakika 5 kende to watieko twak marwa. Mi mana thuolo ichiw wachni mogik. Okay. E wachna mogik, gima anyalo wacho ni e yore ma kaka ng'ato nyalo yudo capital mar chako ohala. Ng'eny ji seche moko ipenjori ni chak nade nikech samoro ok ondiki. Koro nitie government programs, I think kata king'iyo Ajira Digital ma gichiwo gande grants mag inyalo kawo grants go ichak godo ohala. To ng'ama nigi savings be nitiere gimiluongo ga ni 50 30 20 rules. Koro okoni oguide kaka onego isave pesa mari, onego dhi emergency fund. Koro ka in ja ohala, ka in gi emergency fund ni, ing'e ni kata ka ohala odhi marach, emergency fund onego kaka onego wak onego oti kodi for the next 6 months. Kamano e kaka emergency fund tiyo. Koro apani ji onego bed gi emergency fund, alafu onego be invest e gik moko kaka insurance, to gi nitie government bonds be. Koro government bonds to kawo pesa mang'eny, but nitiere T-bills, gik ma kamago ka i-invest. Koro kata in ja ohala, nitiere gande returns ma gikelo, iluongo ni coupons, ma gikelo in terms of 3 months kata 6 months. Ageno ni abo yudo chieng' moro ma ber wachak walosi mang'eny. Mano nyaka wamanyi e kinde mabiro e jalony weche omenda, kendo wadhi yude kanyo e yo makare. Agwero kamano ahinya Veronica Okola oyudo thuolo mar bedo kar kanyo. Aoko pok oikore. Aoko pod inyisa ni iloso weche mag tudruok. Dennis, Aya, Dennis. Wachni mogik ka watieko twak mondo wadong' kod thuolo matin kende to wawuok ka. Okay, my parting shot en ni an anyalo nyiso jok ma dwa donjo e biashara ni gigi ichako achaka, to sama idwa chako nyaka ibed gi work plan mari kaka idwa chako, lakini kik iluor kiamua ni donjo e biashara, kik iluor donja donja, just take that risk king'eyo maber ni at the end of the day this is what I'm going to achieve. To gima important en ni discover yourself, what you want to be. Kiseng'eyo gimidwaro, then I'm very sure that gik midwaro te biro chopo kare. Mar ariyo, an akono jok mabe manyo tich mabe ok inyalo, ok ochuno ni nyaka idonj e ohala bende nidwa uso gimoro, inyalo dhi itim kata pur. Pur ema sani nigi pesa. Pur inyalo timo pur to iuso ne jo ohala e puothi kanyo. Sama jo KRA biro fuati bende onge, in itiekori kocha. Jok madhi timo value addition wa odhi timo value addition mondo KRA ofuatgi kocha. So kik wabed ni tich kende ma wadwa manyo, and yet there are other things we can do. Yeah, and I'm very open, anyalo share my number. Sani amanyo jok monyalo dhi purogo Tana River. Sani ji mang'eny puro kata okuche gi puro to duogo usonwa ka. Koro nyaka ji yaw wigi kiketo ni tich emidwaro. Tich tin to tich go be dwaro connection. Pur ok dwar connection. Pur en idhi manyo puodho titimori nade, ikaw kata low Narok ka en mana Mana gi one title acre is deed. just 6000. Kiyudo low, chak kata gi 1 acre, kipimo season, ing'i ane to dhi kodi nang'o. Kineno kodhi kodi maber, med another acre. Kamano eka ji timo sana. Yeah. Erokamano ahinya. Cleophas, inyisa ni joja oko sani koro oseikore. Wadhi ane achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa, watude kod jafwambo marwa Joja oko mar mondo mi onyiswa ni to jo Mombasa neno nang'o kotudore koda tij andika kata chako tiji iwuon. Aoko. Erokamano ahinya awinjo maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kawuono be e watemo ng'iyane ni to rowere ang'o wacho ang'o korka weche mag thuolo mag tije to chutho mago mosetieko skul nikech achiel kuom midhieche ma gikone gibedo godo en ni manyo thuolo mag tije samoro bedo mapek omiyo koro gikone moko kuom gikone onego bed ni gichako tije giwegi moko bende rito tije andika. Kata kamano kaendi antiere gi achiel kuom rowere ma en owuon okoni ochako tije nimar okoni osetemo menyo ma koro gino noneno kobare ndasi. Wawuone kode kaendi mondo onyisa ni to eto otimo ang'o to ang'o omiyo noamua mar timo tijni. Chak achaka gi nyingi. Okay, an giluonga ni Dan Omuya, wuod Ugenya. To waneno ka piny mar Kenya ka osebiro barua. Koro ne wago kwan waneno ni to yawa, ma wabro chandre nyaka chieng' karang'o nikech waneno ka no jogo promise wa heaven to waneno mana hell nikech onge tije kijende wadhi wayudo wasomo to onge tije koro waneno mondo wachak ohandwa matin ka mondo wago mondo wati lakini pod wan matek kata kimenyo iye ka ineno ka onge customer wa struggle customer achiel emobiro to uneno ka gik moko tek rent en gimo around dhi 50,000 koro wayudo ka gik moko tek sana ma ok nyalre koro client achiel ni kobiro kama ok onyal chulo bills mekwa koro yudo go wayudo wan matek iyudo kata kowadwa ni obedo ka onge tich nyaminwa iye kacha onge tich koro wabedo ka wang'ang'ana tu to sirkandwa ni nong'iso wan gibiro timonwa nang'o gibiro miwa tije gibiro yawonwa sectors mag kibarua jua kali koro tamowa onge gima dwatim koro waneno at least watim matin mwan go ni manyalo kelonwa ang'o mogo e mesa mondo kik wakwech kech ja oganda nyara oganda joramogi wan wang'iyo gi marwa kata tin ok wang'iyo gi kwecho koro wang'iyo ni kwatimo marwa ni to biro kelonwa mogo lakini wa struggle oganda kwajwang' wa struggle kech onge tije. Iparo nang'o nikech piny owacho osebedo ka kone achiel kuom agendas mwaseneno ka piny owacho tayo en ni wadwa make sure ni vijende oyudo thuolo mag tije to kwang'iyo kwan atamalo maduong' mag jopuonjre ma bende nie mbalariany mathoth gin bende gisomo asoma mondo mi ka ber to chieng' moro giyudie tije iparo ni ang'o matimore kata ang'o ma samoro dhi ma ok ber ahinya? An gima anyalo wacho mok ber ahinya ka wuoyo matin gima dhi mbele Kenya ka en ukabila. Ukabila emoketho sekta moro amora mar tich e Kenya ka. Nikech jatelo manyien kobiro to opromise wa gik mabeyo. Owacho ni obiro timo magi to waneno ka kijende wasomo e university ka gin gi interest ni ka gisomo mondo ginwang' tije. Lakini ka gitieko moko bende chunygi tho nikech tije onge. Nikech kokadonjo ting'eyo ni onge dhano kodonjo e ofis cha koro tich onge nikech koro adhi keto kabila machielo kabinda cha ema dhi keto. Mae moketho sekta moro amora ma nyalo yudrego tije Kenya ka emomiyo nyithindwa gi kasomo tinwang'o ka nyithindwa gisomo ka giketo interest koro sani kaka koro ineno tijwa ni wanyalo puonjo kijendewa matindo liedo loso kogno ineno kaka kacha en ka loso pedikiwa tineno ka onge customer mantie lakini wan gi interest mondo wapuonj nyithindwa moko obi otim kata na tich mar somo ang'o tije mar lwedo waket geno kuom tije mag lwetwa wawe keto geno ahinya e somo mamalo ni nyaka wadhi e university nyaka wayud tich nikech sirkal bende oseketo ka giwero sani ni koro kijende nikech anyalo paro kedwa nyocha owuok e loch nyocha owacho ni oseneno kaka piny dhi wawe geno kuom somo kende wagenuru kuom somo gik jua kali we keto geno ni ibiro yanyi ni ng'ane ni oyawo tij kinyozi oyawo saloon sijui en oyawo mana hotel tim mari matin no kaka koro ineno atimo mara matin ni atimo mara matin ni mondo abende anwang'ie kaka anyalo chulo bills nyithinda anyalo chulo school fee nyithinda ka bende sani koro kaka life obiro ni adhi napuonjogi ni kik ugen kuom somo kende genuru kuom somo gik moko mag lwedo. To kwang'iyo waneno ka bende piny owacho koni nitiere hola moko mawuok ma onego bed ni rowere kawo madhi timogo tije mag lwedo kata nyalo timo godo ohelni mopogore opogore. Bineno ka rowere wuok oko mar kawo pesa ma kamagi mondo mi chieng' moro giduog gichul bang'e. Oyo, ok anyal wuondi. Gima dhi mbele ka ni wan waseneno gik moko kaka gik moko dhi. Ohala mineno mi jogi wacho ni wan pesa mar rowere miholo ni wasetemogi. To kitemogi kiudhi umakre kata na ji 10 kudhi to ka nying Kamau onge nying Rotich onge kanyo to ok unyal yudo pesa gi. Pesa gi dwaro mana ka koro un achiel to jatelo manie ofis cha mondo ung'e ni corruption mondo rumi ofis kacha mondo wayud loan kech wadwaro mondo wa invest wadwaro mondo kinyozi ni obed kata Kisumu obed Nairobi to hola go ma ema kelo magi hola ni ok nyal kelo magi nikech ukabila okete Kenya. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mano mana achiel kuom rowere makoni en owuon otimo tije lwedo bang' manyo tije mag andika, otemo kaka onyalo mar yudo tije andika lakini notame, koro neno ni ochakie mare mar lwete ma en mar kinyozi. Kowuok e kaunti ma Mombasa ka ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Haya, George Aoko lere yo makare Joyce. Winjo kanyo kamano kaka ilielo ga chuo. Koselieli tiketo iketo ni gimoro e wi kanyo. Mago timore Mombasa, onego yawe Nairobi ka. Gimoro Mondo wang'i ane kaka eh, itime e yo makare. Wakadhe weekend ka kendo. En ok nyawe weekend mana kama nitie kanyo. Koro ne wachopo kama ne watieko chenro gi weche mogik mantiere kar ka Beli an kuomi ka wach mogik ote mari ne rowere mago ma pimo gik moko ariyo gi ohala koso tij andika inyalo kone wach mane kod wach mari mogik bende koro kwatieko sani mane bwo dakika achiel ka kodhi ahinya seconds 45. Aya, koro kawuono nwawuoye kuom tij andika koso ohala. An gima anya wacho ni onge maber maloyo nyawadgi. Ka ng'ato ka ng'ato onego ng'e gima tiyone nikech ji te ok nyal timo ohala to ji te be ok nyal ndiki. Koro kiyudo ni ohala ema tiyoni, mak gi lweti ariyo. Kiyudo ni tij andika ema tiyoni, mak gi lweti ariyo. Nikech ng'ato ka ng'ato Nyasaye ogwedhowa mopogore. Koro many gima tiyoni to kanyo ema imaki miti godo. Mogik, onge ng'ama biro konyi, nyaka ipuonjri ni inya konyori in iwuon. Koro talanta ma Nyasaye omiyi, nyaka iyaw pachi tichak tiyo godo. Ne jogo manenowa, fans ga meke Julian's Collection, erouru kamano, Madam CEO mosou, asanteni. Ber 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 mdosi maparo jogo. Onyiew negi chai kawuono. Eh, par gie kawuono be. Gidhi e party chieng' tich abich. Brenda, wach mari mogik. Koro an parting shot na adwa wacho gik moko ariyo mok wawacho e discussion ni. Mokwongo, ohala kata tich dwaro lemo. Lemne ohandi, kata kapok ichako, lemne Nyasaye mondo omiyi ideas gi wisdom kaka ibiro run business no. Nikech gimoro amora moket e lwet Nyasaye ok dhi nono. To mogik, mibadhi. Mibadhi kik iket e ohala. Ok ni inyiew gimoro 100 tidwa dhi uso ne ji 10,000. Bed abeda ng'ama straight forward. Weri gi overpricing tibro excel. Kamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Robert, wach mari mogik. Erokamano. An gi wach achiel ma daher miyo ojende mani oko kucho gi jowa te ma e joluo ni gimo kaka ne Beli owacho, gimoro amora mitimo an dawach ni time gi mijiwo te mari. Ka in ng'ama ondiki, bed ng'ama ondiki matimo tich maber mogik. Ka in ng'ama timo ohande, tim tijini gi tekoni te mondo ibed ng'ama okuongo e tijni. Koro wajoluo, wajiwre uru, watiuru matek mondo wambe washine, wabed jomotelo kamoro amora. Koro tiuru matek mogik joluo, wabro dhi mbele. Erouru kamano ne jogo te mag Stitch by Wash. Unyalo fuatowa wan e social media pages, Stitch by Wash, Facebook, X, Instagram, kamoro amora. Ujiwwa kendo umed dhirowa mbele. Erokamano maduong'. Erokamano ahinya Robert, Brenda, Beli, Dennis, Veronica kaachiel kod Nation kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi watwag, wabed kod twak machalo kamae. Wageno ni jogo manenowa odiochieng' ma kawuono oyudo puonjruok mopogore opogore. To dagomb mar somo ote achiel moro kae Cleophas, mano mar Aduba wuod Olango. Owacho ni according to my opinion, one should seek employment first to generate some income to be used as the starting capital for self-employment. Otherwise, generating the capital isn't a joke. Nyakwar Ramogi Ajwang', mano mana moko kuom paro ma bende janeno marwa ne chwalonwa odiochieng' ma kawuono. In bende intiere kod pachi to maduong' ka iyiero tij andika to time gi chunyi te. Kapo nono idwaro ni ibed kod tiji ma indikori iwuon kata ohala mari, tim mana kinda ichake e yo makare. Oriti masani nyaka kendo warom juma manyien. Nyinga Joyce Oduor. Nyakwar Ramogi Ajwang' en chieng' tich abich. Tim gino ma chunyi ohero gi chunyi duto. Iwacho ni ka idhi lemo, dhi adhi lemo alema maber. Kidhi metho, meth tiwe wang'i, madh chak mang'eny ahinya odiochieng' ma kawuono. Ka chieng' tich abich, chieng' Swag Law Members Day, kama intiere kar kacha, Nyasaye mondo oriti. Oriti masani. Anyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo ka nyakwar mokew nyaka Sango. Waweyi kod pado manyien. Kaeto bang'e, ang' nitie ka kod chenro mamoko mag Ramogi TV. DJ Kolo gi Lange ang' bed kar ka e mbak ndalo. Oriti masani, Nyasaye ogwedhi med neno Ramogi TV. Nilikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stori yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Thoth ranyisi mane oyud seche ma ipimo tuo mar kansa ne ofwenyore ni ok gikel tuo mar kansa. Kik iluor dhi e pim kata timo screening. Dhi e pim nyalo reso ngimani. Bed ni in kod tuo mar kansa, ok onyiso ni ong'adni buch tho. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Give me my money. Ing'e ni katiba marwa ma Kenya oyie ni ng'ato nyalo andamana seche modwaro. Kadwari tabomanyi e simu, iwinjo? Jaluo ok osechi. Do not try me, please. Yuda kanade. Adwa manyo ne Enure nyako. My husband. Wuok oko. In ga kwaja ma personal kwaja. Be in serious adier? Shame on you. Shame on you and them. Be ing'eyo ni PrEP en mar ng'ato ang'ata maonge midhusi mar HIV to dwaro rito ngimane? Mondo ichak tiyo gi yedhe mag PrEP, lim kar thieth mantie machiegni kodi. Gibiro tayi e chenro kanyakla kod chano limbe mag kar thieth mondo irit ngimani. Ne ni oteni ochopo ne anyuolani, osiepeni to kod oganda duto. Kanyakla, watiek luoro to gi ohinga moro amora motenore gi ritruok ne HIV. PrEP ok en mana yath, en singo mar ngima makare kinde mabiro. Yud mathoth ewi PrEP kowuok kuom jathieth mari kata ywa tol maonge chudo e namba mar 0800 724 848. Oteni okelni kod National Syndemic Diseases Control Council NSDCC. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا. Bonyeza star 811 star 383 hash kupata Twala Al-Badr. Wang' jowi mari ma ihero kendo igeno. Ramogi TV yango higni 2 e yamo. Kuom mano, wan kod chenro mar arieya mar duoko erokamano kendo riwore kod johera magwa e kaunti ma Siaya kod Homa Bay. Nikech e Ramogi TV kae, wan gi adiera ni ngima en mwandu. Wabo bedo kod nyasi mar chiwo thieth ne joneno magwa. Kendo wabiro bago budho mar atipo. Kaeto, watieko kod alam mar goyo erokamano ni Nyasaye kuom tayowa e higni gi duto. Jolendo magwa muhero kaka Lynn Ramogi, Stella Brenda Nyathi Ochieng, DJ Kolo, DJ Vic, Nginja the Entertainer, Min Jake, Ruth Nyajemo, to kod mamoko biro bedo kodwa e wuodhni. To mondo nyasi odhi makare, ka wakelo mor kod ilo ne jonenowa. Ka in jawala, riwruok mok mar piny owacho, kata kar tiegruok, inyalo riwri kodwa ka ioro ote e ramogisales@royalmedia.co.ke. Bi wariwre kanyakla ka wakelo ber, mor to kod puonj ne oganda Luo. How did you participate na Jipange? Nilidial star 487 star 3 hash, alafu nikaweka points ya 60. Na ukapigiwa kama mshindi. Eh. Ido, unapanga kufanyia nini? Nataka ni expand biashara yangu. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye hawajacheza hii game bado? Wacheze hii game ya Viusasa juu ni real. Asante sana Phyllis. Thank you. Ushinde na